ODM bende oyango ni nyasi mag hingo higni 20 biro bedo ka dhi nyime dwe manyien ma bende gidhi dhialie mane en ogai mar duond od burano mosenindo Raila Odinga. En romo mane ochakore kar saa 5 mar onyango, romo mane irito gi liyo kaka mano ma okwongo makuku mar tend ODM obago nyaka nyocha iki mane en ogai mar duond burano mosenindo Raila Odinga. Bang' twak kuom thuolo mar seche madirom 4, jotend ODM ne onyiedhore oko mar chiwo ripodgi ma isomo gi jagoro maduong' Edwin Sifuna. This being the first official party communication since the passing of our leader, the Right Honorable Raila Amolo Odinga. Ka ema oyange ni giketo winjruok kaka komiti ni ODM dhi medo chiwo sir ne sirikal mar William Ruto nyaka chop higa mar 2027 makoro gibiro ng'ade okang' machielo. We reiterate the commitment of the party to the broad-based government until 2027, a relationship guided by the 10-point agenda entered into for the sake of peace and stability of the country. Bende olero ni Seneta ma Siaya Dr. Oburu Oginga ema gipuodho ni omak lemo mar ogai mar Kojolo mar ODM. We endorse Honorable Dr. Oburu Oginga as the new acting party leader and urge the party rank and file to accord him all the necessary support and cooperation to enable him guide the party through this difficult time. Kuku mar tend ODM bende oramo ni nyaka gidhi nyime gi chenro mar bago nyasi mar dhialo higni 20 kendo tiyo gi thuolono mar dhialo mosenindo Raila Odinga, nyasi ma idhi bagi Mombasa chakre tarik 14 nyaka tarik 16 dwe mar 11. In view of the passing of the Right Honorable Odinga, the 20th anniversary of the party now takes a heavier meaning. As a party, as partly a celebration of the legacy and life of the late party leader, we are indeed alive to the fact that the longevity of the party as a major political institution was borrowed directly from the consistency of the Right Honorable Raila Odinga as a liberation icon who never wavered and never surrendered. Motelo ne nyasino, ODM chano bago romo mar rapar mar Raila Amolo Odinga e moko kuom gwenge ma pacho ka kaka Homa Bay, Migori kod Kilifi. To enable those many admirers interact with and with his sudden departure. Memorial venues or the memorials are planned for the following areas. We will start with Kilifi County, will be in Magarini on 2nd and 3rd of next month. Then we will do Homa Bay and Migori on the 5th and 6th respectively. But given the love Right Honorable Raila had for ODM, we believe he has joined the nearest branch of ODM in heaven. E thuolono, bende ODM osingo jiwo mahino margi e kampen motelo ne yiero madundo mabiro ka gimedo jiwo achiel mar jokanyo maggi kod neno ni lwenje ok obedo e duond burano. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. E juma mar ariyo tok ik maneno ogai mar ODM Raila Odinga, boma ma Bondo pod medo rwako welo mopogore opogore machopo mar kuyo gi familia mar Odinga. Kaka Steve Biko lero, mane jatend migawo mar arita Dr. Fred Matiang'i notelo ne oganda mawuok e dhood Abagusi kod jotelo mamoko ma bende nochopo e ywago mano mosenindo migosi Raila Amolo Odinga. Kuom thuolo machielo, jotelo, jodolo kod oganda mawuok e dhoudi mopogore odonjo e juma mar ariyo mar limo Kang'o ka Jaramogi kanyo manyocha oike mane en ogai mar ODM Raila Odinga. Kawuono, jotelo moting'o mane en jatend arita maiye Dr. Fred Matiang'i, Tim Wanyonyi mar Westlands, Mark Nyamita mar Uriri e kind jotelo mamoko noriwre gi anyuola mar Odinga. Kindeno, Laktar Matiang'i nojiwo josiasa mondo oti kanyakla e riwo oganda kowacho ni mano e gima Odinga nochung'ne. A big actor across this region, big actor in the country, in the affairs of our nation, and he interacted with a lot of us. And that is why we came. Matiang'i nomedo ni sirikal owinjore ochuogi kar tiegruok moro motiso gi nying Odinga kaka rapar mosiko. Library, but a much bigger institution that will capture the reality of his large contribution to our life. And Mama and Junior say they are thinking about things, and we said, fair enough, when that time comes, as they think through, we will very gladly be part of that journey as members of the family of this region, members of the family of Kenya, because Prime Minister Raila Odinga was focused on Project Kenya, not Project Nyanza or Project Corner of some kind. Korka kore, Raila Junior manorwako welogo nopuoyo osiep ma wuon-gi ne nigodo gi jo Mugusi nyaka e thone. Junior bende nomedo ni ji duto ni thuolo mar limo liendno ma ok odewo chung' margi mar siasa. Kisii had a very special part in Baba's heart. People from Kisii loved Baba. I really want to reiterate it again. Please, this shrine, this grave of my late father is open for everyone. It doesn't matter what the politics you had. It doesn't matter what relationship you had. It is open for everyone. Moko kuom jodolo kod jotend dinde mawuok South Nyanza manolimo liend Odinga bende nolando injili mar kwe ka giwacho ni ma e kinde ma oganda Luo owinjore oriwre mondo kik fuok moro amora nen e kindgi ka gidhi nyime gi chopo lek mar Odinga. Wahore uru mos. E higa mar 94 kane wuon Raila nonindo, joluo noywak ni wadong' e mudho. To Nyasachwa ma ok nindi kano okawo Raila Amolo Odinga, wawene Nyasaye thuolo maber mondo miwa jatelo mabiro rito piny Luo kendo biro riwo jo Kenya mana kaka Raila ne temo riwo jo Kenya kendo noriwo makata sama koro nonindo nowe ka Kenya oriwo ma weche mane nitie matek mag ng'anyo nochung' kokalo kuome. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Kopogore gi mane ni kanyakla mar duond buche matindo tindo ogolo ywakgi e wi kaka itayo kamiti moyiedhi ne tudo duond buche mag siasa mong'ere kaka Political Parties Liaison Committee. Giywak ni kamiti no oserem chopo kare ting' mare ka koro gisiro Dr. Augustus Chalo Muli ne lemo mar jakom komiti no. Instead of supporting political parties, they are actually out to destroy parties. Instead of supporting democracy, multi-party democracy, they are showing that they are out to destroy political parties. They are out to close political parties. There is no funding from the government for 50%, 54 parties out of the 91 registered political parties. So as chairman of PPLC, I will fight for funding, I will fight for autonomy of PPLC, and I will fight for political space, for the recognition of all political parties in this country. Change in life, change in PPLC, change in Kenya. Nyakoro Mgajwang' jodak ma Mai Mahiu nochiewo gi buok okinyi manyoro bang' jago moro nego nyithinde ariyo kendo kawo ngimane oko owuon. Jalno ma hike nitiere diere wachore ni nomiyo nyithindogo nyuka mokete sum kaeto en owuon ne odere gi tol bang' weruok kod jaode. Dan Olonde lerono mathoth. Alwora ma duka moja manitie Mai Mahiu Naivasha pod nigi buok kod luoro bang' jal moro ma hike nie diere nego nyithinde kendo bang'e dere gi tol bang' koso bedo gi winjruok gi jaode. Wachore ni jalni noketo ne nyithinde ariyogo ma johigni 4 kod 6 kwiri e nyuka mane gimadho kendo mane ochwe okelo tho margi. Mi ni mama mwenye watoto wake waliuawa na baba yao, na baba yao kisha akajinyonga. So mimi mahali nimefikia sina uwezo wowote, mahali niko mwisho. Ningeomba watu wema tu wakuje tu wanisaidie niweze kuzika watoto wangu, niweze kuwapumzisha. Kaluwore gi jaode Mary Karuku, jalno nochopo ot e kinde mane oonge kendo kawo nyithindo ma owacho ni notero kama ok ong'ere. Gino mane oolo koyo ne miyono kendo nomiyo chopo wach e tesend obila ma Mai Mahiu. Aliweza kunipigia simu kuniambia baba yao ameenda na watoto na hajawarudisha. Nikamwambia kama ameenda kuripoti asikuwe na wasiwasi, pengine atawarudisha asubuhi yeye alale. Sasa ndio kuamkia akanipigia simu akaniambia ameenda kutafuta watoto kwenye baba yake alikuwa anaishi. Akapata watoto wake washapikiwa uji na wakaekewa dawa ya panya, watoto wakakufa. Na huyo mzee akajihang. Sasa kutoka hiyo siku tumekaa hapa, hatuna mbele wala nyuma, tunashindwa tutaanza nini. Mary yango ni notemo gocho ne jaode, kata kamano simu ne ok donji, kendo nochune chopo dala. Kama noyudo ka nosekawe ngimane kod mag nyithindgi ariyo. Mane en MCA machon Eunice Mureithe kane loso, olero ni lwenje mag kit chwech moloyo to e familia medore kono e okang'no mamalo kendo kokwayo ji mondo onywak lwedo e kedo gi lwenjego. Kwa sasa hivi akijaibainika wazi kwamba nini ilifanyika hadi baba yao akafanyia watoto hivyo. Manake inasemekana aliwaekea dawa ya panya, lakini vile vile lazima ibainike katika postmortem, na hizo fedha hatuna. Iendapo mtu amepata stress ya aina fulani, tafadhali ongea na mmoja ama mwingine, ndio tuweze kutatua hizi shida ambazo ziko za kifamilia. Alafu kama wewe unaweza kuwa unafunza watu kuhusu depression ambayo imeingia watu wengi sana, tunaomba tu juu hili jambo limefanyika juu ya kitu tunaita depression ama mawazo mengi, so tunaomba usaidizi na ili hawa watoto waweze kupumzishwa. Ringre adekgo noseter kar kano ringre ma Narok e kinde ma anyuola ikore ne kowo joggi. Diana Olonde, Ramogi TV. Kopogore gi Manyakwar Mgajwang', jodak e gwenge ma Nyamlori kaunti mano ma Kisumu koro kwayo obila e kaunti no mondo orid arita e alworano bang' jamaundu moro monjogi okinyi manyoro. Jafwamb marwa Purity Ruhama kelonwa mathoth. En bwok ma pod omako jodak kod jo ohala ma Nyamlori boma ma Kisumu. Bwok ma omakogi bang' jamahundu moro monjogi ei okinyi. Kulikuwa na kelele. Sasa mshike huyo, mshike huyo. Sasa nikashindwa, nikaassume ni hizi kelele za watu kwa sababu tuko hapa kwa barabara, ni watu wanapita. Nikaassume ni walevi wenye wametoka hivi wanavutana. Kisha ndio kidogo nikasikia mlio wa bunduki. Sasa nikasema ni paruti ama, lakini hiyo ni mlio wa bunduki, hiyo si paruti. Ndio sasa venye bado najiwazia kujiuliza, ndio nikasikia mtu ameruka. Ni kijana mdogo tu, si mkubwa, akaruka na alikuwa na hiyo bunduki. Sasa hivyo ndio akanionyesha bunduki, ndio nikakuwa. Lakini kwa mwendo wa saa 12 na dakika 15 ndio watu sasa wakaanza kuja, wakiingia na polisi wakimtafuta, wakasema ni mtu mwenye walikuwa wanatafuta. Kisha nikawaonyesha penye ameenda. Ndio hivyo wakampata kule na wakamalizana naye kule. Jo ohala ma kanyo lero ni achich mane otimo timno ok en jadak kata ja ohala ma ging'eyo. Koro kowuok kanyo to lori apiko. Ka lori apiko to ogolo bo. Ogolo bonde ne be ing'e ni anyalo negi japi. Bas ema mob ya kucho to ringo kodonjo iye ka, to ka kodonjo iye ka to donjo kopondo kacha. To ringo lal iye kanyo kwa manye ma ji obiro mang'eny to duogo koni. Koro koduogo koni to wanene koidho wi chumbe malo kucho kodonjo te ei temple kocha. Yudre nowuok kod polis no e stage bus park. Kaka owuok kode bus park to gibiro mabe polis cha aparo no atake kok ong'eyo. Polis cha nolidho neno bunde. Ne en kod AK-47. Polis cha kaka oneno bunde to chako mana atake kaka polis. Dwachgi maduong' en mondo ted arita ma Kisumu omed kwan obila machiwo arita e gwenge ma Nyamlori kaka achiel kuom yore mag duoko chien masiche ma kamago. Mamano to waduoko ni polise wa matimo patrol e chuny town ma CBD, waduoko ni gi erokamano kuom timo gima chal kamano. Koz jokuoye gi gichandowa kama lich. Gima watemo kwayo, wakwayo mana security mondo otem bedo e chiro ka, wabed gi polis gimoro achiel. Tend obila lero ni achichno mane otweyo kendo omayo chuk dar ma kanyo simbe kod wuoche ne oyudi gi bunde kido mar AK-47 kendo osemake. Our officers who were on patrol saw three men. One of them had a plastic bag. Upon spotting the officers, the man with the bag drew an assault rifle and started shooting at the officers. Our officers responded and they managed to corner him to the Patel Samaj temple. The suspect in custody is one Kevin Oduor, aka Kevo. He's aged about 21 years old. Obila oyango ni pod itimo apedha ne achije mamoko ariyo mane oringo. And I'm appealing to the public to be very vigilant and give useful information that can lead to the arrest of the other two suspects. Purity Ruhama, Ramogi TV, Kisumu. Nyakorongo jwangi report mar Purity bende makelo e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono dakika osekadho 32 tok saa 12 mar okinyi. Nyaudo Joyce Oduor osekre mar keloni nonro mano mar gazeta ka yo matin. Ne to koro iwinjo, kik awinj kuchako luonga ni mbabas nikech koro uneno ka an gi pesa moro matin. Viusasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Komedi za kuvunja mbavu, telenovela bora zaidi kwa lugha yako. An aheri ahinya Prita, to kendo gimoro amora e wiyi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na Viusasa. Shinda 50,000 kila siku, half a million kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa Viusasa sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viusasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende ukawa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa Viusasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Icha gweno to ichawo gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura e wi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Haikuwa rahisi kufika hapa, ni nguvu zake. Isingekuwa rahisi kufika hapa, ni mkono wake. Haikuwa rahisi kufika hapa, ni nguvu zake. Isingekuwa rahisi kufika hapa, ni mkono wake. Bila Mungu mimi siwezi, mimi siwezi. Hello viewers all over the world, this is Obi Alpha, a gospel artist from East Africa, Tanzania. Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako, dial star 811 star 343 hash. Kumbuka, Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. You're blessed and have a blessed time. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Kachopo tich ang'wen nyaka Jwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Jwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni Best Yawa. I have a theory, and my theory is that one cannot be one's best self by themselves. I do think the internal work is one that you have to do for yourself, of believing and deciding that you will take all you've got, your lived experiences, the good, the bad, the ugly, you'll take your natural proclivities and you will hone it to the advantage so that you can be useful. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi en kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fware kama, mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe. Now Wigo. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Duto te ka un usiyie gi wachno? To an ok abi bet kae kinyuome. To kata e arus mare an ok abi biro. Ere kaka in inyalo timri gosiepna malich kamae? Koso iparo ni ne en mana kende ka? An kamoro achiel kode. To joma ni kae te bende ni kode. En chunje adek, osiep, hera, koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arusni nyalo timore. Maye yawa. Ikri ne wuodh Parineti, sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo, kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti, wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno, mana e Ramogi TV. Nyakwara Ramogi Ajwang' dakika en 39 tok saa 12 mar okinyi machiegni e nonro mar gazet matayi nyinga Joyce Oduor. Wantiere kae kod gazet mano ma Daily Nation kaachiel kod The Standard. Weche ma gazede omiyo pek waseng'isi ni opogore. The Standard omiyo pek mago weche mago mag jotelo kata jotend migepe moko man omako lemo madito e sirikal moko winjo ber ni gidonjore e weche mag siasa. Kata kamano osebed ka ineno ka gitemo soko tiendgi e weche mag siasa e pacho kae. The Standard koro okete kae ni keep off politics. Geto picha mano mar jatend jotend migepe Musalia Mudavadi, jatend migawo mochung' ne wechego mag arita Kipchumba Murkomen, jatend migawo mar thieth Aden Duale kaachiel kod ogai mar obila Douglas Kanja. Daily Nation to koro omiyo pek weche mopogore opogore, weche mag thieth, weche matimore e pinje maoko kaachiel kod wechego mag siasa. Nitiere kae kod Sharon Ong'ao mar mondo mi walith gazet. Sharon, machiegni nonro mar gazet. Erokamano ahinya Joyce Oduor. Gazet okinyi ma kawuono, adwa ni wachak kod gazedno mano ma Daily Nation mar mondo mi wang'i ane weche mopogore opogore ma gimiyo pek. Aneno ka gimulo weche matimore e pinje maoko kanyo, mano kotudore kod jatend piny Cameroon mano manyien Biya. Miwacho kanyo ni ojahigni 92, sani koro yombo e tielo mano mar 8 kaka jatend piny mano mar Cameroon. Okete kanyo ni Biya 92 wins 8th term in Cameroon, sparking riots. Kopogore kod mago, okwach kiche bende nyaka sani koro oseyudo simbe mag ong'we yamo makoro itudo godo jomoko makoro ne otudore kod yedhe mamero ji mayando oyudi e gwengego mago mag Mombasa. Kopogore kod mano, nitiere weche mag thieth mano kotudore kod kaka telo mano mar pinyno mar Amerka kokalo e jatend piny margi manyien mano Donald Trump nyaka ne ochung konya mano mabiro e pacho kae mano mar USAID. Sani koro liekore ni wach makamano nyalo thiro ondamo ma piny Kenya osebedo ka goyo ahinya ahinya to e kedo kod landruok mag kute mag ayaki. Aneno ka wach makamano gazet mar Daily Nation omenye kaluwore ni gin moko kuom weche mamulo oganda nikech wang'eyo ni nitiere oganda mathoth e pacho kae manitiere kod kute mag ayaki. Aneno ka wach makamano entiere it gazet ma iye mano mar Healthy Nation Magazine. Mano e wach madwa nachak godo Sharon. En wach moro mamako dhok nikech inyalo paro Joyce, aparo ni sigana ma kama bende wasetimo e kind thuolo mar dwe mokalo. Inyalo neno ka oganda ma bende nitiere koda kute mag ayaki nowuok oko mar ng'anyo ne okumba mano mar SHA. Nikech giwacho ni kane gitiyo kod okumba mar NHIF, pim mano mar timo viral load testing nok chulga sani koro idwaro mar mondo mi gichul siling 3,000. Bende gima mako dhok en ni kaluwore kod mag ayaki e pacho ka, wang'e ni kinde machon bende yudo yedhe niyudo mana mayot. Idhi kanyo kata mana e dispensary, kata mana iwacho ni e clinics mopogore opogore. Yedhe ma kamago nayudore e yo mayot. Sani iwacho ni yedhe koro nok e pacho ka. Ginok nyakwar Mgajwang' machal ka gima nikech iwacho ni nyaka sani iwacho ni previously chon nagiyudo yedhe maromo gi kata mana dweche 6. Sani koro yedhe ma kamago koro medo bedo matin. To bende iwacho ni kisiko idhi bende e osiptal kinde ka kinde, wang'ino omenda mitiyo godo bende odhuro. Wach ma kamano omeny e ite mar 4 gi mano mar 5, e ite ma iye mano mar Healthy Nation. Aneno ka odadho oganda mopogore opogore pacho ka ma bende odak koda kute mago mag ayaki. Ginyiso midhiero mopogore opogore ma bende gisebedo ka gikadhe. Ondik kanyo ni fighting to stay alive, HIV patients grapple with new costs and fewer drugs. New costs gi en ni seche ma bende idhi tim kipimo viral load mar neno ni midhiero kata mana midhusi ma kamano ong'eny koso tin e del. Koro moko bende ok pim nikech pim ipimo gi siling 3000. En achiedh nade ma koni kod kocha koro Joyce? Nyaka sani nyakwar Ramogi Ajwang' inyalo somo wach ma kamano e ite ma iye mano mar Healthy Nation, mano mar it gazet mar 4 kaachiel kod mar 5 mar gazet mar Daily Nation. Aneno koket tipo mago mag jo Kenya mopogore opogore mano yie mar chwalo sigana margi ahinya ahinya kokale midhiero ma sani gikale mar koso yudo thieth makare kokale okumba mar thieth mano mar SHA. Kata obedo ni nyaka sani noyang ni okumba mar thieth mar SHA biro bedo ka konyogi makare, to wachno mano mar pim mar viral load e achiel kuom gigo ma riwruoge mopogore opogore makedo ne ratiro mag jogo ma nitiere kod kute mag ayaki e pacho ka osebedo ka temo chwalo mar mondo mi SHA okava kata one kaka nyalo kawo ting' mano mar pim mar viral load. Wach ma kamano nyakwar Ramogi Ajwang' inyalo somo e Healthy Nation e ite mar 4 kaachiel kod mar 5. Aneno ka Healthy Nation kanyo bende gimenyo tuoche mopogore opogore ma nyakwar Ramogi Ajwang' bende nyalo somo. Sharon, kwadhi mana mbele mapiyo piyo, nitiere weche ma bende pod otudore kod wechego mag somo. Kata kamano adwa ni wadhi it gazet mar 2 mano mar gazetni mar Daily Nation kapok wang'iyo weche mamoko manitiere e gazet. Aneno ka it gazet mar 2 kanyo omeny kaka wanyalo wacho ni kaka jogo manitiere e boma ma Nairobi kae osebedo ka temo mar mondo mi one ni giyudo chiemo margi ma pile ka pile. Okete kae ni bread from the jam, Nairobi's hawkers risk it all for a living. E kinde manitiere jam e wang' apaya, aneno kochiw ranyisi mano mar Thika Road bore Nairobi kae. Ineno ka e kinde ma koro nitiere jam kata nitiere dhugruok mag nyamburko e wang' apaya kacha, to kinde mathoth wajaneno jogo ma gin jo ohand aswekra kata hawkers ka koro giwuok oko gitemo mar mondo mi gine kaka giriyore e dier nyamburko ma kamago mar mondo mi gine kaka giuso. Ochiw ranyisi mar kit omenda ma moko kuom giyudo, chiw ranyisi mano mar Jennifer Nakuhalo ma nyaka sani koro wacho ni en achiel kuom jogo ma en ouso e bath ndara Mathare kocha, ok en hawker. Owacho ni omenda ma seche moko yudo en 1000. Wantiere kod Alex Okumu, en ouso Thika Road, en ja ohand aswekra. Odiochieng' makare wacho ni onyalo loso omenda madirom 5000 kaachiel kod sigana mamoko ma bende omeny kanyo. Sigana mamoko ma bende aneno komenyo oriwo nyaka mano mar jal mawuok e piny Burundi mong'ere kaka Desea ma bende wacho ni kanyo ne en jahiga 35. En bende osebedo kotimo ohand aswekra mano mar uso football, wacho ni mpira mago ma bende nyithindo gweyo. To kata kamano wacho ni ochiwo saa 11:30 mar okinyi mar mondo mi ochop e apaya. Osebedo ka entiere apaya ma Muthaiga Square mano e gwenge mago mag Mathare National Hospital kar saa 12 mar okinyi. Sigana ma kama kotim gi Jackson Ngari kanyakla kod Michael Ochieng. Menyo kaka jo ohand aswekra osebedo ka keto ngimagi e kind akuru gi asumbi mano e boma ma Nairobi mar mondo mi giyud iwacho ni mkate ma pile ka pile kata mana mar mondo mi giyud omenda. Kata kamano Joyce, wasebedo kwaneno kinde ka kinde ka jam kata mana dhugruok mag nyamburko nitiere, nyiso ni kanye ma ginyalo use mapiyo piyo. Ting'e ni giuso mapiyo piyo, samoro bende waseneno kata mana e kind thuolo mosekalo jo ohand aswekra ma bende osebedo kata mana kituomo gi nyamburko nikech moko kuomgi ka Thika Road, ing'e ni Thika Road koro luwore gi kaka speed ma nikech ok thor wach ni traffic lights ma bende nitiere, luwore gi kaka ka jam nitiere oka ginyalo uso mapiyo piyo. Moko kuomgi bende waseneno kinde mosekadho ka gilawo omenda, samoro giseuso mwandu to jal Ng'ato dhi gi pesa. Jal ma giuso negi pok ochulogi. Kata kamano awacho ni en puoch gi pak nikech bende tije bende nitiere manok e pacho kae. Ay, kopogore kod mano it gazet mar 3 kanyo bende nyakwar Ramogi Ajwang' nyalo somo Inside the Hustle of a Matatu Driver. Ochiw ranyisi mano mar jariemb matatu bore Nairobi kae mano Peter Mushiri ma jahigni 35. Oyang kanyo kaka ojachiew saa 10 gokinyi mar mondo mi odhi e tije mano mar bedo dereva. Owacho ni e kinde ma koro gitiyo ok inyal riembo ka imera, bende kichopo kacha ok inyal ng'ado kata ok inyal ng'ado dereva wadu mano kotudore kod kaka sako margi tiyo mano mag derepe. Kopogore kod mano, Sharon, adwa ni wadhi it gazet mar 4 kaachiel kod mano mar 5. Wang'eyo ni penj mago mag KPSEA kaachiel kod KJSEA nochakore ayanga odiochieng' manyoro. Nyaka sani koro duol mochung' ne penj e pacho kae nyaka ANEC osechako temo gino miluongo kanyo ni smart locks ma giyango ni biro bedo ka dino rode mago mag kuo mag penj e pacho kae. Iwacho kae ni pilot kata tielo mokwongo mano mar temo ka smart locks ma kamago biro bedo ka tiyo e yo makare osetem ne containers 250, mano ewi containers 642 ma itiyo godo e kano penj e kuonde mopogore opogore e pacho kae. Iwacho ni smart lock ma kamano oyango e kinde ma penj biro bedo ka wuok e container kanyo achiel kachiel kitere nyaka e skul, kendo biro bedo kotrack kinde mochopo e skul kacha nyaka seche ma ang' giduoke e container kacha. Wacho ni magi mana moko kuom okenge ma migawo mochung' ne wechego mag somo kokalo e duol ma otayo penj e pacho kae KNEC temo keto piny mar mondo mi one ni kuo mag penj ok obed e pacho kae. Nikech Joyce, kinde mosekalo waseneno kwa neno achiedh nade mopogore opogore ma bende biro koda kuo mano mar piny. Nyaka gi sani e kinde ma bende koro ochak tem smart locks kata mana kifunde ma bende othedhi e yor lony manyasani mago mag yawo container. Par ni kinde ma bende iyawo containers ma kamagi gi smart locks, jonek kowuok e command center margi ng'e ni kiful ma kama to yaw sadi. Sani wang'e ni kifunde mitiyo godo gi sani iluongo ni double lock system. To double lock system ma kamano iyawo gi sub county director kanyakla kod deputy county commissioner. Mano e kaka osebed kitiyo godo gi sani. Kata kamano en mana geno marwa ni smart lock ni biro bedo ka konyo mar ng'e ni penj ni noyaw sadi. Samoro kata ka nokwale, nokwale e yo machal nade. Sani mana kaka iwacho osechak timne tem e containers 250. Wang'e ni wantiere koda containers 642. Magi gin chenro ma bende duol mar KNEC obiro godo mar gayo kuo mago mag penj e pacho kae. It gazet mar 5 kanyo bende pod aneno ka pod omeda mana menyo wechego mago mag timo penj e pacho kae, kama ondik ni jopuonjre mago mohewo 3 million sani koro timo penj maggi. Iwacho ni over 3 million learners sit national assessment. Mano ewi mag wang'eyo ni nitiere jopuonjre mago maderom 996 gi 78 matimo penj mano mar KCSE. Wantiere kod 1.2 million matimo penj mar KPSEA kaachiel kod 1.3 million matimo penj mano mar KJSEA. Wakwayo negi hawi maber e kinde ma gidhi mbele kod timo penj. Kwadhi mana mbele mapiyo piyo, Sharon, it gazet mar 8 mar gazeti mar Daily Nation. Ite mar 8 kanyo nyaka sani koro gikone wanyalo wacho ni migawo mochung' ne wechego mag tudruok kod pinje maoko e pacho kae oloso kotudore kod kit tije ma ok ni kare mosebedo ka liekore ni nitiere kaka jo Kenya moko osebed ka iwuondo mar mondo mi odhi oti e pinje maoko, to gikone giyudo ka gitimo tije ma ok ni kare. Ondike kae ni Kenya Russia talks to end shady jobs. Nyaka sani koro moko kuom tije ma koro iwacho, iwacho ni e kinde mane giwuok e pacho kae ni iwuondogi ni gidhi timo tije maka, mago iwacho kanyo ni high paying jobs kata tije ma ichulo omenda manitiere malo kaka tijego mago mag hospitality, logistic kata construction. Kata kamano iwacho ni jo Kenya ma kamago kosewuok e pacho kae ni mayo gi passport mag gi kaeto gikone giyudore ka gin jolweny ma koro kinde mathoth gin ema gintiere mbele kacha kata wach ni gintiere e war front e kinde ma koro ji odhi e lweny ahinya to e kind pinyno mar Russia kod Ukraine. Sharon. To magi wasebedo kwaneno e pinje mopogore opogore, Abu Dhabi, Dubai e kind mamoko. Nyaka sani koro Musalia Mudavadi ma bende en jatend migawo mochung' ne tudruok mar piny Kenya kod pinje mamoko maoko koro wacho ni gisewinjo ripode mopogore opogore ma bende ute fwambo osebedo ka chwalo kaka piny Kenya gibiro bedo ka giloso koda piny mano mar Russia mar keto girimiti makare mar neno ni ja Kenya mawuok e pacho ka kadhi e piny mar Russia otiyo tich malong'o. Ywak osebedo mana Jose mana kaka isewacho. Ilombogi gi jogo eko ma bende osebedo ka ndiko gi e tich. Ka gisechopo e piny Russia kanyo nyakwar Mgajwang', koro iterogi mar mondo mi giriwre e lweny mano mar piny Russia gi piny mano mar Ukraine. Nyaka sani nitiere oganda mopogore opogore ma bende osebedo kidawo dhogi ute fwambo bende osebedo ka menyo sigana ma kama. Ka gisechopo nyakwar Mgajwang' gin tije matek ma bende gidonjore kata mana chudo bende ok chudgi e sama owinjore e kind mamoko. Aparo ni piny Kenya koloso koda piny mano mar Russia mar neno ni lai mag tije motim ni kare biro bedo wach makare. Ang'e ni achudhe osebedo ka wuondo oganda ma pacho kae. Wacho ni agents ma bandia ma seche moko koro tiyo kod yore moko maling' ling en ni giwuondo jopiny. Kata kamano, ja migawo mochung' ne wechego mag tudruok ma oko osebedo kawacho ni chenro ma gisechako sani koro osemiyo jo Kenya mathoth oseresi kowuok mano e military bases kata e kuonde mag lweny e pinyno mar Russia, kendo oselosnegi oboke manyalo yienegi mar mondo mi giduog e pacho kae giriwre kod familia maggi mapiyo piyo. Adwa ni wadhi it gazet mar 10 piny kanyo nitiere wach ma gazet mar Daily Nation omenyo mano kotudore kod kaka obila mago mag okwach kich osebedo katimo nonro kotudore kod yedhe mamero ji ma nengone derom bilion 8.2, omenda ma kore lach ahinya. Sharon, ondiki kae ni detectives turn to 7 phones to unearth faces behind drug haul, kaluwore ni nitiere simbe moko 7 mago mag ong'we yamo ma koro noyudi kendo aneno ka oyangi kata oket moko kuom simbe ma kamago. Iwacho ni simbe ma kamago gin Redmi 2, Vocal Voco, Apoko, Realme, Thuraya satellite kaachiel kod GPS device ma bende oket serial numbers mag gi kanyo. Ka bende aneno ni ma en kotudore kod inspector mano mochung' ne wechego mag timo nonro. Nyaka sani koro giwacho ni gichiwo gikwayo mar mondo mi omigi thuolo mano mar ndalo 30 mar mondo mi gimed timo nonro. Wechego mag yedhe mamero ji ang'e ni kinde mathoth wasebedo ka wayudogi e gwengego mago mag Kadhowath Nam Chumbi. To mae en omenda ma kore lach ahinya, matiende ni yedhegi ne ging'eny ahinya ma debed ni seche moko gidonjo e lwet jopiny to nyalo ting'o malo tiyo kod yedhe mamero ji ma piny Kenya osebedo ka temo thiro. Bang' yedhe ma kamagi nomaki Joyce, mano chieng' ngeso mano mar juma ma koro nokadhoni. Gima nomako dhoga, kanang'iyo kata mana kilograms mago mag yedhe mamero ji, napenjora ni adi madonjo e pacho ka ma bende pok oyagi. Mok maki. Mok maki. To ka gisedonjo e pacho ka to ne chirni ma pacho ka ng'a gini makelogi. To jo Ukraine ma koro sani koro nomaki, ji 7 ma bende koro iseyo koda yedhe mamero ji mana biro e pacho ka. Ng'eni yath mar bilion 2, bilion 8.2 ok en yath matin. To Joyce, akeni piny Kenya ka koro walokore ni akeni en hub ma koro ikelo kata mana yedhe mamero ji. Nikech kopogore kata mana gi meli ma koro nomak godo yedhe ma kama. E kind thuolo mosekalo wasebedo kwaloso kaka paw ndeke mano mar Jomo Kenyatta International Airport. Bende yedhe mamero ji ahinya ahinya obwa buru cocaine osebedo ka kadho kadhi e pinje mamoko maoko. To kisomo e ite mar 10 malo kanyo, wacho ni detectives have noted a rise in the supply of bang ma koro nyasore mawuok e piny Tanzania, wuok e piny mar Uganda to gikadho tong' mano mar Isebania kanyakla kod Malaba kabiro e pacho kae. Koro nyisi kaka mana kata mana kaka vijende jomadongo wayudore akere keke mago mag tiyo koda yedhe mamero ji. Aparo ni en tich makare ma bende koro detectives ma jotim nonro osebedo ka timo. To ahinya ahinya jok ma bende koro dinnegi suspects achije mawuok e piny Iran onego bed ni oda dhogi malong'o mar yango ni yedhegi kana gibiro e pacho ka ng'ana kelogi e pacho ka. Yath ma bende noyudi ong'ere gi dho ngere kaka methamphetamine mar siling bilion 8.2. Kilo bende thoth, iwacho ni kilo en kilo 1035 na gin e packages 769. En wach moro mamako dhok ahinya. Ay, kata kamano wageno ni bobed ka imedo keto piny okenge mager mago mag kedo kod yedhe mamero ji madonjo e pacho kae kowuok e pinje maoko. It gazet mar 12 kanyo, odiochieng' manyoro wang'eyo ni duond bura mano mar ODM nobedo kod romo margi mokwongo nyaka ne jatelo margi ma bende ne en Prime Minister machon ma pacho kae Raila Amolo Odinga ne wit ngimane. Ondik kae ni ODM moves to stem succession fallout. King'iyo kanyo oket pichni mago mag jotelo mopogore opogore mago mag ODM moriwo jagoro mar ODM Edwin Sifuna kaachiel kod jatelo ma kojolo ma Dr. Oburu Oginga ma koro ne omi lemo mano mar kawo kar Raila Amolo Odinga tok kanosewito ngimane. Wang'e ni magi duto timore e kinde ma koro duond bura mar ODM bende koro temo mar mondo mi oket odgi kamoro achiel. Sharon. To e kinde ma bende giketo odgi kanyakla nyaka Ronga Jwang' odiochieng' manyoro kaluwore kod oboke ma bende Sifuna jagoro mar ODM nowacho. Ne giwacho okenge mopogore opogore. Mokwongo ne giwacho ni gibiro bedo ka gisiro jatend piny William Ruto nyaka chop higa mar 2027 kapok gikawo okang' moro machielo. Mar ariyo Joyce, bende ne giwacho ni gibiro bedo ka gitimo rapar mar mosenindo migosi Raila Amolo Odinga e gwenge mopogore opogore. Memorial ma kama nyaka Ronga Jwang' kaunti ma Kilifi kaluwore kod oboke mane gisomo gibiro bedo ka gitimo chieng' tarik 2 nyaka 3 mar dwe mar 11. Kaunti ma Homa Bay kanyakla kod Migori. Rapar mar ODM ODM biro bedo katimo chieng' tarik 5 nyaka chieng' tarik 6 dwe mar 11. Bende celebrations mag ODM, wang'e ni ODM higani noingo higni 20 nyaka ne chama makamano los e higa mar 2005. Giwacho ni celebrations mag ODM biro bedo kadhi nyime chakre chieng' tarik 14, chieng' tarik 15 nyaka chieng' tarik 16 dwe mar 11 mar higani. Ang'e daktari osedonjo James Nyikal biro bedo kaleronwa mathoth kaka jakanyo mano mar ODM. Ubiro bedo koda Cleophas Oluoch e twak e chal mar piny Kenya. Haya, Sharon, adwa ni wadhi mana mapiyo piyo mana kisewacho wendo osedonjo e studio ka kendo winjo bed ni wachiwo thuolo mar mondo mi twak mokwongo odonj. Adwa ni wang'i ane machinglo manitiere it gazet mar 17 nikech machinglo ma kamano kang'iye otudore koda sigana mano manitiere it gazet mar 26 mar gazedni mano ma Daily Nation. Kaluwore ni en kotudore kod wechego mag yiero mosebedo ka dhi mbele pinyno mano mar Cameroon. Ondike kae ni Biya 92 wins 8th term in Cameroon, sparking riots. To king'iyo machiglo ma kama Sharon, ineno kanyo ka an sura maneno kanyo, ochalo na mano mar jatend piny, mano ma Cameroon. To kineno kanyo, otemo mar mondo mi omak komno motegno, ok odwa mar mondo mi owe. To nitiere nyadendi moro mobedo bathe kocha, to gik mowacho bende ondik kanyo. Gi dholuo iwacho ni ochunje kom ma kata ogore godo piny pod ochunje achunja, pod omako amaka. To en gimoro mamako dhok nikech tielo mar 8 Joyce, kapod odhi mana laro to hike bende oniang'. Mano kaluwore koda Nyakorom Gajwang', piny Cameroon ne gidhi timo yiero maduong' chieng' tarik 12 mano mar dweni. Nyaka sani koro iwacho ni jaloch e okang' mar 8 Nyakorom Gajwang' en Paul Biya mantiere koda higni 92. Akia ni pinje mag Afrika en ang'o mosebedo katimore. Koso Joyce nikech an gi in pok wabedo e telo. Samoro telo ni bende mit ok weye. Makata itho e kom titho athoa kanyo. Telo mit ma ng'ato kosebedo to ineno mana ka Biya koro nyunje. Nyaka sani koro iwacho ni en the world's oldest serving ruler. En ema koro nyaka sani koro ne oyudo loch e tielo mar 8 kaka jatend piny Cameroon. Tadwaro mar mondo mi go nikech piny Cameroon gidhi e tama mano mar higni 7, piny Kenya wadhi e tama mar higni 5. Gin thuolo mar higni 5 kapok wadhi e yiero maduong'. Manyiso ni ka koro omake e tielo mar 8, igo 8 times 7 mano miyi 56. Kapod orul, iwacho ni kapod en mana e telo. Wach moro maliet ahinya. Kata kamano nyaka sani, wang'e ni opposition, kweth mapingo piny mano mar Cameroon, bende gi sani koro nokoyie koda duoko ma bende nochiw. Nyaka sani koro iwacho ni Biya ne oriombo kanyo kod kwan ombulu maderom atamalo 53.66 mano ka noyombo mano nyawadgi ma iwacho kanyo ni ne en mano Isa Chiroma Bakari mano yudo kwan atamalo 35.19 mano mar ombulu. Wach ma kamano Nyakwar Ramogi Ajwang' inyalo somo it gazet mar 26 mar gazet. Oluw kata mana Moi nikech nawe kata Daniel Moi jatend piny Kenya mar 2 mano rule for long 24 years. Ma kadonjo e term ne mar 8 manyiso ni thuolo mar term 7. Osebudho e telo. Osebudho e telo. Par ni to pod onyunje. Aya, kata kamano adwa ni wati kod gazet mano mar The Standard. Ka wang'iyo mana wach ma The Standard omiyo pek it gazet mokwongo mana mapiyo piyo kanyo. Keep off politics mano kotudore kod jotelo mopogore opogore ma nyaka sani koro osebedo ka soko tiendgi e siasa to gin jotend migepe pacho kae. Duol mochung' ne okinde pacho kae Law Society of Kenya nyaka sani bende koro osechiwo dwaro mar mondo mi ni doho mar mondo mi otamgi kik gidonj e siasa. To wach ma kamano gazet mar Daily Nation bende omenyo it gazet mar 14 kae kamokete kae ni Babu LSK Vice President wants ministers to stop politics. Mano ka otudore kod jaod bura ma Embakasi East Babu Owino kaachiel kod Law Society of Kenya mano Vice President margi mano Mwaura Kabata. Gin ema ne gidhi e doho ka koro gidwaro ni doho otam jotend migepe mar mondo mi kik gidonj e siasa. Par ni jotend migepe otelo ne migepe mopogore opogore ma jopiny thoro ng'iyo kaka owinjo bed ni gitiyo ma ok owinjo bed ni gidonjore e weche mag siasa. Pichni moket kae gin joma omako migepe madongo ahinya e pacho kae ma ka gitudore kod wechego mag siasa gichalo joma koro nindo nyabathe achiel to owinjo bed ni gibedo non-partisan matiende ni ok owinjo bed ni giyiengore e duond bura moro amora mar siasa. To bende kopogore gi mana gi jotend migepe bende ochiw tipo mano mar ogai mar obila mano mar Douglas Kanja ma bende giseyo ni en bende osebedo kodonjore e weche mag siasa ka bende ne gileko kanyo ne dwe mar 4 mano mar higani e kinde ma bende jatend piny Kenya notero kisera mare mano mar siasa e kaunti ma Nyeri. Nwaneno kanyo kogai mar ogai mano mar obila obila Douglas Kanja bende nowuok oko. Wach ma bende nyalo kata mana paro LSK bende noseyo e okang' mager. Nyaka gi sani wach ma kamano nitiere doho, wabiro bedo kwaneno kaka doho ma kamano biro bedo ka yango bura ma kamano. Machielo ma bende gidwaro mar mondo mi othich oko, iwacho ni kare mar 25 e katiba ma pacho ka, mano Conflict of Interest Act, mano mar ma bende giwacho ni it's unconstitutional. Wachni mogik Sharon ka watieko. Aparo ni kwatieko nyakwar Mgajuang', weche mopogore opogore ma bende wanono kuku margi nyakwar Mgajuang', ang'e ni Cleophas biro bedo ka donjo kodgi. Kata kamano warade chenro mar mbaka oromo, abiro bedo kataye weche motenore kod somo, ahinya ahinya penj mar KPSEA gi KJSEA ma bende koro nochako odiochieng' manyoro. Nyakwar Mgajuang' gi kanye machopo godo e giko mar nonro mar gazet. Gazet momori e kind The Standard kod Daily Nation inyalo dhi nyiewo tibedo piny isomo e yo makare. Yiena mar mondo mi akaw yo madundo gi sani, bang'e to nyawadwa Cleophas Oluoch bobedo katayi e twaka mokwongo e chenro mar Rupiny Chala mar Kenya. Kik idhi mabor. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Kotenore kod nonro, nonro wacho ni ji duto te mose survive kata jogo mosekedo kod kansa ni mar thuno dwaro sir makende. Wanyalo luongo ni emotional kata psychological support. Kaka anyuola, kaka family, kaka jogo mosebedo kod jogo mantiere kod tuoni. Temuru matek mondo mi migi chir, kik ketgi kod akweda, mondo mi giyud hera kaachiel kod sir magidwaro. Ote ni kelonwa kod Royal Media Services, we care. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Ma nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fware kama, mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Seche moko agombo nateri e dala, imos babana. Bahati mbaya kaeli onge. Samoro abedo piny e dier ndara. Awuotho kenda ka janeko e ndara. Mondo iyud thuma mar era machon kaka Skiza tune mari, dial star 860 star 416 hash. Ramogi TV e od jothumbe duto. Ero kamano. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Nyinga en Ruth Otieno. The ocean ocean breeze carries laughter, the streets of Old Town tell stories, and Mombasa welcomes you with open arms. Wander through winding alleys, sip cocktails by the beach, and let the night stretch endlessly under the stars. This low season, Mombasa is vibrant yet unhurried, the perfect escape with friends, a romantic getaway with your partner, or time just for you. From only 25,900 shillings for 3 nights via SGR, View Travel makes your coastal story easy and affordable. Book today and spread the cost with Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Chakre dho nam Lolwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar jolok ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Ka gima nyaka ikwong ing'i en location kama idwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae, kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko, kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag Luo to watiyo kodgi as decoration e ot ka. Ohala gi mwandu, gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen, saa 1:45 otieno. Kik bai. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Ok oripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro ni jopiny dwaro ni omiye strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde tok agwambo. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Tichwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riwri kod Trevor Ombija, tich adek, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Tich ang'wen ka tich ang'wen, wafwenyo teko mar pok mari. Ochalo like gima nasomo. To ok nasomo e polytechnic. Nena ena jua kali to kaka koro atimeni. Pok opogore. Keto ler e wi jogo mapile loko michgi, obedo ohala madhi maber kendo bedo yo mar yuto margi. Chigoni inspiration ayudo kuom jo Masai. Ineno. To ipuonja mondo an be, nopuonja mondo an be ang'e loso. Ochoko glass machalo kaka takataka to wachwakogi kasto waloso gik mopogore opogore opogore madhi e ute mopogore opogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi, mana e Ramogi TV. Kik bai. Nyikwa Ramogi, bed diher mar loko puothi obed ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok e yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre iko lowo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo e nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo iyud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miolne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda no kapure kota eka ni kapure maber balose tayute molo kana yudo oduma e puodho mar kota ni eka. Tudri koda an Alori Nyaka Black tich adek ka tich adek saa 1:45 to mana e Ramogi TV. Okinyi majaber nyakwar Ramogi Ajwang' machiegni chenro mar upiny kamoro amora ma intiere chenro ni chako sani okinyi ni ka wakelo ni twak mar chal mar piny Kenya warango ni piny Kenya to ochung' e yo machal nade to gin gik mage matimore ma bende osebedo kae madito mamedo mana luwo ni okinyi ni nyaka odiochieng' mangima bende odiochieng'ni ma kawuono adhi bedo kata e chenro ni nyinga Cleophas Oluoch jakisumo ka nyakwar Mokeo Nyakach Sango Karwaki ni machiegni an ka kod welo ariyo madamiyo thuolo mar mondo mi omos okinyi ma kawuono. An kae kod Kennedy Obuya. Kennedy Obuya jasiasa ma bende en jakom mar duond bura matayo piny Kenya masani, duond bura mar UDA bade ma Homa Bay County. Kennedy Obuya tudre kodwa achiel kachiel e studio marwa ma Nairobi ka. Oyawre Kennedy Obuya kendo machiegni. Mose oganda Luo. Erokamano ahinya owadwa Cleo. Ne jowinjo magwa gi joneno ma joluo gi mawinjo dholuo amosu duto ni misawa uru. Erokamano ahinya. Kendo machiegni e chenro okinyi ma kawuono kaka machielo antiere kod jaod bura ma Seme ma bende en jakom komiti mochung' ne weche mag thieth e od bura mano mamalo mano National Assembly. Kawuono antiere kae kod daktari mano Mheshimiwa James Nyikal. Okinyi ma kawuono ichiew nade daktari kendo machiegni? Achiew maber. Joseme ochiew nade? Joseme ni kare. Usebedo e wechewa manyien kae, weche mag ng'ang'a machiegni kae dho wath ma Nanga, ng'ato jalupo moro nochamo it wadgi. Gik mathoth timore Seme. Nitie jalupo bende moro mamiyo matiyo matek ahinya e dho wath mano mabiro medore e aluora mari ma Seme. Seme gik mathoth timre, iwegi nade? Seme ni kare, Seme gin jomotegno mang'iyo mbele. To mang'eny miwacho gi bende aparo ni jogazet bende oherowa matin mowuok to gigolo. Iwacho ni gichamo ng'ang'a. Kinono mos ji machamo ng'ang'a ng'eny. Nitie joma nigi timbe mag mahienglo matin. Ka ng'ato achiel otimo gimoro mowuok e gazet, ing'e ni koro dhi gi nying ji te. Mheshimiwa, chamo ng'ang'a Seme en normal. En gima en gima osebedo ka timore. Ok en normal, an pok nang'eye, pok aneno, pok arando gi ng'ama chamo nyang'ang'a, pok aneno kama otoke nyang'ang'a ni e koro ichame. To ing'e ni kaka awacho, nitie ji jomoko ma nigi timbe mahienglo nya timo gimoro. Kata ng'ama ni iwacho nochamo toyo cha, ka ninene mos ok inen ng'ama ngima. Koro timbe magalagala tae ka gazet onwang'e to odhi gi nying Seme. Wan wasebet gi nyinge mang'eny, samoro ni iwachowa ni Jokochomo. Isewinjo nying ma Jokochomo? Tiende ni wach mag dhoggi, ne wan mondo wachako chomo gik. Tuge dhok. Chomo gik moko, michomo ma koro ikia ni ma mari koso ma ok mari. To ok mano e kit Seme. Mano mana kaka nying nyalo wuok, to ok ni kidhi tinwang'o ka joseme duto obet otoko ng'ang'a chamo. Joseme duto obet ondiegi ni kanye madong' icham maromo piny duto. En jomoko ma kitgi gala matin timo gimoro chopo e it gazet. Kata mana dhawo manyo ng'ato okayo it nyawadgi no, pok anone maber to ji dhawo. Ji timo gik mang'eny ka ji dhawo. Ji nego kata jowadgi. So mago gik manitiere. Erokamano kendo machiegni. Koro ilero bende joseme osewacho ni wan e kes gi ahinya ni jofwambo wan mana Seme. Ooyo wan e piny Kenya mangima. Seme be mana achiel kuom sub counties maluwo kawuono wan ka kod jaod bura maru mano Mheshimiwa Daktari James Nyikal ka wamedo mana rango kaka piny Kenya bende ringo. Kaka piny Kenya ringo nyakora Ramogi Jwang' wadwa rang ite mokwongo gazet mano mar The Standard kama koro iwacho ka ni jotend migepe kod jogo moyier e sirkal apisas mag sirkal okone kanyo ni keep off politics. Ma en chik nyakwar Ramogi Jwang' ma bende osebedo kae katiba mar piny Kenya ma bende ne yango ni jogo moyier e apise mago mag sirkal ok onego bed ni bedo e wechegi. Mano katiba ma pacho kae mowacho ni ok onego bed ni gibedo kata partisan politics. Mano article 77 kare mar 2 kanyo e katiba mano ma pacho kae. Kowacho ni any appointed state officer shall not hold office in a political party. Mano to ni kare. To koro kama giwuok oko ma gidhi giwache. En bura momak kata kod jotelo ma bende oyier e pacho ka moko bende nitie riwruok mamoro kaka mano mar LSK, jalup ogai mar LSK. Wach ma kama kiyude, mokwongo achako kod Mheshimiwa Nyikal kata winj pacha Kennedy Obuya ewi wachni. En gima onego bed ni iparo ne oganda. Isebedo e sirkal kinde mokalo. Asebet e sirkal, asebet kanikelo katiba pend chik manyien manowacho ni jogo manie e siasa ok onego bed ni tiye e gepe madongo mag sirkal moloyo jogo marito gepe madongo waluongo ni ministers. Gimomiyo gino nowuok e wach katiba manyien nikech ne nenore ni ka gin e, ka gin e, si- ka gin e siasa kendo gitiyo e migepego koro gifungore kata ka gitiyo to gidwa ng'iyo ni itiyo ne jogo mobet gi, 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 gi chama gi ma gintiere. Ma mano to gima nong'e ma gi sani gi chik en ni ka in ka in e tijego to ok inyal telo ok inyal telo e, e, buch, e bura moro amora. Ma kata ineno eh, okawo John Mbadi ka nyocha odonjo tineno ka nene jakom mar ODM. Koro noweyo nikech mano chik ok oyie. Kendo kata ka in e, ka in e, e, e od bura bende kidonjo mibet oketi e minister bende koro nyaka iwe komno. Magi duto jogo mo, jogo mosebet kani kani e, e, e bunge koyudo tijno to weyo. Kata Aden Duale kane nitie nowe tijne kodhi. Kata chon eh, ng'ato ang'ata mane oyudo oyudo to oluongi e tijno to okwongo we mak odhiye. Gima apani chendo kae momiyo wachni wuok en ni inyalo weyo ni koro ionge kom moro mimako e, bu, e buche mag siasa kata ok in e od bura. Lakini timni gi losoni gi kaka ineno piny to pod en, en mar siasa. Kanyo ema ng'e ni tek miyo jogo maparo ni onego ong'i kaka ing'iye ni kare nikech keto chik nitie to dwaro mondo chikno oti opogore. Inya keto chik to kete moti koro onge. Miyo ineno samoro kata kineno ka kata jomotelo e migepe loso ma, ma, ma chwa wach to isewinjo kata ka wacho ni wach mar ni uonge shares no ok nowuok e wachno. Kendo ni itelo tidwa ni koro joma ni kuma ne ogoye kura emitiye. Ok nyal timore kamano nikech kata iweye e, e piny ngima kata iduoga aduoga e, e, e constituency e, e, od, e kar od bura matin koseyieri to koro wakaw kata ni udwa timo gik moko kata kaka ipogo basari ni tidwa wacho ni kuonde mane ji ogocho ni kende ema koro ipoge. Ineno ka mano ok bi ti ok bi timore. To en gima wang'iye nikech otek ne jogi moloyo jogo mosebet e siasa ae koro chako donjo e tijegi. Jogo machalo kaka jomotelo e polis gi lweny to gin to ginyalo ka gin jomoketo chunygi maber. To gima rach ni sama iyierogi to bende siasa donje kaka iyierogi. Koro ng'eyo ni tijni an go kaluwore gi kuma nyocha chu ochung'ni. To onego gitem mondo ing'e ni koseyieri nitie kuond ma koseyierie koro nyaka iti ne ji te. To wago gik gima e. Gima ok ging'eyo koyieri ni mondo iti titiyo maber ne koma nyocha ok jomoyieri nitiere kata kuma nyocha chama ok nitiere. Ikonyo chama uno nikech jogo nyocha ni kocha koro iduogo gibet kodi maber maber. Ji ok ong'eyo. Ng'ama iparo ni jasiki no kikonye samoro inyalo loko chunye mondo koro obed osiepni. Iwacho lokruok ma kama ka nyalo bedo. Kennedy Obuya, e duond bura mari ma bende intiere mar duond bura mar UDA, injili ma iyalo en mar two term maneno yier jatend piny Kenya William Ruto e yiero mabiro. Itim nyaka gi jotend migepe. Chik iketho, chik mosekete pacho kae, koso noloke, koso onego bed ni ikete e yo machal nade? Bende ipa duond bura mari nigi jok mamoko mantiere e sirkal makonye makonyo jatend piny Kenya tich, to jomoko neno ka gima ok gin e yo moro kata paro moro makare mano mar tiyo ne jopiny Kenya e yo moro maratiro. Erokamano ahinya. Owadwa Cleophas, pend chik mar Kenya en very clear. Ka ng'ato nigi ywak kuom jogo mateno sirikal mar Migosi William Ruto noketho pend chik moro to onego gi quote and quote ni minister makama PS makama odiochieng' makama nowacho gima kama ma violate pend chik makama. Otherwise nitiere jogo mogwel matiyo e sirikand Ruto ma naturally they were born politicians. Nitie jogo ma command presence ma kinene nene nene no kende to attract emotions ma, ma are very political. Ng'ato kaka Mbadi Nyang' ni koro nochung' achung'a ni dwa moso ji Kondele kacha. You know, kaka reactions mag jogo madwaro interact kode nyalo appear very political. But gima important, gima we must also accept, ni joma tiyo ne sirikal gi joma tiyo gi sirikal gin e jombetre mag sirikal kuom jopiny. And there is nothing wrong sama ng'ama ochung' ne migawo kaka koro mar arita kwe kaka Murkomen obiro lemo Kisumu to owacho agenda mar government business ni wan wan gi mpangilio wasewinjo ni insecurity rach e area ma kama wan wapango kaka sirikal ni chakre higa ni kadhi nyaka higa ni wadhi keto kwe e yo machal kama. Mano tije. Mano tije. Kamano. And onge kama through interaction government business iwinja ipass ne jopiny mana through interactions, either through public participations or any other form of engagement ma jogo mochung' ne migepe mopogore ne sirikal timo. I also agree gi gima daktari owacho ka ni it is a responsibility mar state officers mopogore at different levels, jogo mar privileged moyudo appointment, most of them they are political, onego bed ni gitiyo gi nafas momigi no mar bedo good representatives of the government that they serve by, number one, being very appealing. Nyaka ibed ng'ama very humble. Iwacho ni ibedo gi prayers words magi gin mana gik mag bolruok gima chiwo ng'uono ma represent sirikal mitiyone. Koro gima nyalo wacho, there's nothing wrong. To ka nitie ja Kenya moro ma quote and quote oseyudo jatend migawo moro mogo siasa gofise, then mano an kaka ja Kenya mo o respect the rule of law, ng'at machalo kamano koketho pend chik onego kawne okang' mowinjore. Erokamano ahinya. Koro moja mano mantie kar kacha wacho ni nitie gimiluongo ni political neutrality, kata bedo ni ok iyiengori e duond bura moro amora koseyieri e lemo mago mag tiyo e apise mago mag sirkal kaka jogo ma oyudo gwel mondo obed jotend migepe kod apisas mamoko. Ineno pichni moket kar kanyo moting'o jatend jotend migepe, jatend migawo mochung' ne weche mag arita, jatend migawo mochung' ne weche mag thieth, kaachiel koda ka ogaye mar obila mano Douglas Kanja. Wadeno waket mano motimore e gazet kanyo bathe matin. Tang'e maber ni kata ka ang' watieko e gazet mar Daily Nation wiye kanyo ka ang' iyudo iwacho ni Paul Biya jahiga 92 oyier kaka jatend piny Cameroon. Wach ni manyien koso pod odhi nyime? Odhi mana nyime ma term mare mar 8. Koro kiwinjo ka jok moko wacho one term, half term, no term, two term, nitie ng'ama osekawe eight term. Nyakwar Ramogi Jwang'. Mano matimore Cameroon. Som gazet okinyi ma kawuono. Kamano ne warang ka Nyakwar Ramogi Jwang', jopiny medo ywago ogai mar ODM. Raila Amolo Odinga. Odiochieng' manyoro jal mane ma bende geto yudo lemo mar jatend piny Kenya e yiero mabiro mane en jatend migawo mar arita machon Fred Matiang'i kod jotelo mamoko ne ochopo Kang'o ka Jaramogi kaachiel koda ka Opoda Farm mano mar ywago mano mosenindo Raila Amolo Odinga. Wawinj ane siganani molosnwa ka kowuok e kaunti ma Siaya kaeto bang'e waduog ka e twak. Kuom thuolo machielo, jotelo, jodolo kod oganda mawuok e dhoudi mopogore odonjo e juma mar 2 mar limo Kang'o ka Jaramogi kanyo manyocha oike mane en ogai mar ODM Raila Odinga. Kawuono, jotelo moting'o mane en jatend arita maiye Dr. Fred Matiang'i, Tim Wanyonyi mar Westlands, Mark Nyamita mar Uriri, e kind jotelo mamoko noriwre gi anyuola mar Odinga. Kindeno, Laktar Matiang'i nojiwo josiasa mondo oti kanyakla e riwo oganda, kowacho ni mano e gima Odinga nochung'ne. A big actor across this region, big actor in the country, in the affairs of our nation, and he interacted with a lot of us. And that is why we came. Matiang'i nomedo ni sirikal owinjore ochuogi kar tiegruok moro motis gi nying Odinga kaka rapar mosiko. Libraries, but a much bigger institution that will capture the reality of his large contribution to our life. And Mama and Junior say they are thinking about things, and we said, fair enough, when that time comes, as they think through, we will very gladly be part of that journey as members of the family of this region, members of the family of Kenya, because Prime Minister Raila Odinga was focused on Project Kenya, not Project Nyanza or Project Corner of some kind. Korka kore, Raila Junior mano orwako welogo nopuoyo osiep ma wuon-gi ne nigodo gi jo Mugusi nyaka e thone. Junior bende nomedo ni ji duto ni thuolo mar limo liendno ma ok odewo chung' margi mar siasa. Kisii had a very special part in Baba's heart. The people from Kisii loved Baba. I really want to reiterate it again. Please, this shrine, this grave of my late father is open for everyone. It doesn't matter what the politics you had, it doesn't matter what relationship you had, it is open for everyone. Moko kuom jodolo kod jotend dinde mawuok South Nyanza manolimo liend Odinga bende nolando injili mar kwe ka giwacho ni ma e kinde ma oganda Luo owinjore oriwre mondo kik fuok moro amora nen e kindgi ka gidhi nyime gi chopo lek mar Odinga. Wahore uru mos. E higa mar 94 kane wuon Raila nonindo, joluo noywak ni wadong' e mudho, to Nyasachwa ma ok nindi kane okawo Raila Amolo Odinga, wawene Nyasaye thuolo maber mondo omiwa jatelo mabiro rito piny Luo kendo biro riwo jo Kenya mana kaka Raila ne temo riwo jo Kenya kendo noriwo makata sama koro nonindo nowe ka Kenya oriwo ma weche mane nitie matek mag ng'anyo nochung' kokalo kuome. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Nyakoro Mujwang' mago matimore e kaunti ma Siaya alwora ma Bondo wawinjo kanyo ma bende obiro achiel kachiel wach mantiere kar ka en ni jopiny medo ywago mosenindo ogaye mar ODM Prime Minister machon Raila Amolo Odinga kendo sani adwa miyo welo thuolo ma mondo mi gin bende gikonwa Raila Amolo Odinga mane ging'eyo ling'any mage legacy mare gi rapar ma gintiere godo. Ang'e ni en mbaka mosego kinde mokalo, juma mokalo cha, juma moro ni nyaka kawuono pod en gino ma oganda moko pok okawo moketo e chunygi kata mowacho ni adieri gini nosetimre kendo oganda mathoth pok oyie ni notimore. An achak kod Mheshimiwa James Nyikal kaeto bang'e ang'e ni ang' ayudo paro mawuok kuom Kennedy Obuya kod wakili Joshua Nyamori ma bende osedonjo e studio kar kae mar mondo mi wawinj ane ywak ma bende kata rapar ma wantiere godo kuom Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ma en jatend duond bura mari ma bende obedo kata ka nomiyi thuolo e lemo mopogore opogore kata e od bura. Mheshimiwa. Erokamano Cleophas. Lal mar jatendwa Raila Amolo Odinga en lit mar Kenya duto te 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 te. Ok en kata lit mar ogandawa kende mar joluo, ok en kata lit mar jo ODM, chemwa mar ODM, ok en kata lit mokwako mana joma nyicha en go machiegni, en jo Kenya te. Ineno ka ji ywak, ji a tung' piny ka tung' piny dhi kuro. Gima ne Raila ochung'ne momiyo ji nohere en manyo adiera mar jopiny. Kendo mano gima osegoyo nyaka ne, lweny mosegoyo nyaka nene. Ji ne nyalo paro ni en ng'ama dwaro telo. Gima duong' mane odwaro ni jopiny yudo gima onego giyudi nikech gima nowacho ni gima duong' momiyo idwaro telo en ni mondo jopiny otinegi maber, oyud gik monego giyudi, giyud haki gi. Mar ariyo, nochung' ne wach mar onego wach mar democracy. Ji duto onego bed gi duol ke yore mag rito piny. Mano nong'iyo. Nong'iyo wach mar ni dhano ka dhano mosenyuol nigi haki ne gima iluongo ni human rights. Kendo ong'eyo ni wach mar mibadhi en gima mono piny dongo. Kendo kata ji bedi gi sirkal, kata mwandu bed mang'eny machalo nade e piny, to ka mibadhi nitie, onge gima jopiny yudo. Miyo gigi gin gima ji dwaro. Bura moro amora ma intie, kabila moro amora ma intie, sirkal moro amora ma intie, gima jopiny dwa, ok yierga ng'ato ni mondo ne koringo gi mtokni madongo dongo, en gi udi madongo. Gima jopiny dwaro en ni kose ka ng'ato obet e telo, bende wadak maber, bende arita kwe ber, bende nyithiwa dhi sikul, bende joma tuo ithiedho, bende chiemo nitie ma wadwa tim nade, madwa cham. Mano e gima ne Raila ochung'ne. Nochung' ne adiera mar jopiny, gima dhi konyo jopiny. Miyo lwenje duto mosegoyo king'iyo mos, mano en. Kendo gimoro ma ji samoro ok par kendo ka nyocha ngima to ji neno ni ah, oa ka odhi ka to nowuok e party ni oa e oa e NDP oloso LDP odonjo e KANU ka nyocha lweny gore e higa mar mar apar apar 17 18 olokre mar 2007 2008 mane ji negore olokore mo gitiyo gi Kibaki. Gima timore ga an ase kata kapok adonjo e wach mar siasa kane sirkal naseneno ka gik moko timore. Ka gimoro hinyo jopiny moloyo ka ji tho tineno ka ne litne kendo ok odwar mar ndalo lweny kapok wadhi e riwruok gi Kibaki mane ji negore an noyudo ka an, an DMS natelo e wach mar thieth kendo nawuotho e kiny ka e camps mane ji obete gi te kendo naneno naringo kapod aneno ka ji lawore wan gi helicopter to ji lawore Rift Valley. Adhi Naivasha ka ji wang' e udi mamoko pod miech wang' ji nie e mochwari. Adhi Nakuru, adhi Elbagon, adhi Burnt Forest, adhi Eldoret. Awuothe gigi aneno kaka piny chalo. Kane ji koro chuny ji oseol ema ne oyie ni koro lokre gitiyo gi Kibaki. Nikech noneno ni onge tiende laro ang'o? Laro telo to ji timre nade ji tho. Makoro nyo margi makoro gimosre go Uhuru ni koduogo ne owuok matin to koduogo aloka chieng'no ne nyithindo 28 otho kwa wuok mano koro yudo ka ne kwa wuok airport kwa chiko Uhuru Park ne wan kode city mochwari kane body go wuok naneno kolokore kama mogolo kitamba moywe pi wang'e. Bang'e kabudho kama to duogo awinjo wach mochako wuok ni en koro nitiere gin gi handshake wach ni koro mondo otim ang'o orum. Kanyoro manyo Gen Z omonjo odonjo e od bura ma ji nyotho ma ji ochako ji nyosechako tho ji nyo kendo tho malich nyithindo nyotho kendo ni neno kolokore mokoni ma mondo ji oae ji odogi mondo obed gi kwe. King'iyo mos en ng'ama gima nodwaro ni jopiny obed gi kwe kendo en manowacho ga ni teko nigi jopiny. Kendo mane teko ne kata ka ne ji ok ong'eyo. Teko ne en ni jopiny ne nigi konene to neno ni nitie ng'ato ma ka gimoro timowa to wang' nochung'nwa. Ka gimoro timowa to wang' nochung'nwa. Kendo kata ka nochopo ni kata obiro we tije mondo tich manotiyo telo mane en go no mondo odong' to weye nikech ilaro gir jopiny. Kane wach mar katiba mokwongo ing'e ni katiba ogo nyadidi nyadiriyo. Achiel mogo 2005 mobare. Ne en minister. To neno ni kuma katiba midwaro ni chiko kodwa onge ma katiba mok tim ang'o ok kadhi. Owacho no. Owacho ni gini ok kadhi. Ma koro ipogruok e gin koro margi ne machungwa to jokocha maneno katiba kadhi ne nigi rabolo. Mogore lwenyno ma katiba otimre nadi orem. Nikech idwaro katiba manyien. Ae ogole ang'o? Ogole e bet minister. Ji matin manyalo weyo tich motimo mosemiye maduong' mondo ogore ne gimoro. Ema koro bang'e no tineno ka wach mar machungwa ne obet Orange Democratic Movement. So en ng'ama nochung' ne adiera mar jopiny gi konyruok mar jopiny matelo ni idwaro mondo telo kony jopiny. Ma kuma ichung'e onge ni in koni in koni. An mane kaka nene e kaka ng'eye e kaka otho kang'eyo. Emomiyo ji ywage sani ma ok kata jo ODM kende ok kata jo oganda wa kende to pinje duto iwinjo ni pinje te. Bende king'iyo kata pinje Luo ok ni Kenya ka kende gin Sudan gin Uganda kuondegi duto ne to kata kuma joluo nitie kende kata pinje maoko iwinjo ka ji leme ji oketo lemo kuro nikech mani adiera ma piny duto dwaro en manonene emomiyo ji ne luwe pod ji biro luwe kata sani kata ODM wadong' go ni ka wadhi gi chuny mar Raila kaka noneno piny mawako ni ODM luwo gik manodwaro to pod ODM biro bet gi teko. Ma ng'ama otelo e ODM koni onego wapenjre ni gima koro timre ni da Raila bedie dodwaro ni mondo time nang'o? Kwadwoko penjono to wadhi mana maber. Erokamano. Ang'e nang'a aduogo e wach mar ODM kapok ang' waweyi mondo mi idhi mondo mi ang' imiwa paro e wiye kanyo achiel kachiel mana kama wantiere kar kae. Kennedy Obuya, adani miya rapar mari bende ne Raila Odinga. Ang'e ni wadhi yudo thuolo mar miyo wakili Joshua Nyamori bende mosedonjo e studio bang' ka ang' isemiwa rapar mari mar Odinga. Erokamano ahinya. Yiena akaw thuolo makende ni mondo ago mos ne mama Aida Odinga, Nyamera Rose, Raila Junior kod Winnie kaachiel gi the jok Odinga te kod joluo kod jo Kenya kuom wito wuod Kenya, wuod Afrika man gi mbi, mane nigi vision. Naneno ng'ato ndiko e gazet ni most politicians have ideas to Raila himself is an idea. Akon ka gi jandiko no. Owadwa, an I was privileged mar tiyo gi Raila at personal level for many years. Raila ne nigi kido mopogore. Ne en gi personalities mopogore. To joma nong'eye kaka an gi joma obeto go ka gi nikech at one way or the other we worked closely with him. Gima ne nyaka ing'e mokwongo ni sama idwa address to ni iwuoyo gi ng'a. To there's one personality in him ma miyo ga juka kwe seche moko apo ka agogo koko ni Amolo. Amolo ne en personality moro kanyo mane jang'uono kendo nojaratiro. To nyinge moko ne nitie manowuok Nagwambo ma bende kendo ne nigi juok piny. Ne o evoke personalities mopogore kendo ne en ng'at ma ne en no nonsense. Ne iwinjo ka jaduong' Oburu nowacho ni lwete moro ma koracham ne nitie machiegni ma ka nitie gik moko nikech ne en ng'ama nok tolerance oyuma. Koro mago ne evoke personalities machalo kaka Gwambo. Koro kane ing'iye personalities gi ang'wen mopogore godo go, the most important one madwaro pare godo nyaka chieng' en mar Amolo. King'iyo Amolo, Amolo ne ng'ama ng'uon. Ong'uon in the sense ni Raila ohewo ji mang'eny, josiasa ma sani gi machien kacha. Yudo ng'ama ne nyalo bet, sand mano sand go Raila gi sirikal mar loch gweno nok en sand maber. To ka Raila ne nyalo wuok higni 4 6 bang' wuok moyiere MP diriyo ma Lang'ata kowuok e jela. To higa mar 1998 odhi motimo handshake ne mokwongo kod jaduong' Moi mano osebedo ka en the biggest critic mar administration mare. Modhi momaj chama mare mar NDP kod KANU ma giform New KANU mobedo secretary general mar New KANU. Mano nyiso ni ne en ng'ama ni tolerant. En ng'ama mokwongo jang'uono. Kiduogo ing'iyo sirikand Raila kod Kibaki ma 2008, it was as a result, waduto wang'eyo ni Raila noma kod sirikal mar Kibaki 2007. To king'iyo mos gi joma no violate MOU mar NARC coalition ma 2002. Nwaneno ka Raila omi kwed kuom MOU mane gin go mane onego bed nobedo prime minister. Gibedo gi ywaruok mochopo nyaka election mar 2007. Waduto wang'eyo gima notimore e Kenya ma omiyo wabedo gi kes maduong' kabisa e doho mar ICC. To mano nokomono Raila dok piny kaka Dr. Nyikal nowacho ni ka nodhi e mochari. And I was privileged nikech ne an achiel kuom security marito Raila. Nawuotho gi Raila e mochari kaneno kaka joluo kod nyithi Kenya oneg malich gi kod lisasi. Joma nowang' Naivasha ne wan privileged mar daro joluo ka wuok Ruiru gi mana Naivasha kwawuok gi buses kane wakelo gi neutral grounds. Ne en masira malich manotimore ne jo Kenya. To Raila nong'iyo mago te nikech both sides of the political divide ne nitiere hardliners. Kibaki ne nigi Martha Karua gini kocha. Kata Kalonzo gini mano neno a window of opportunity mane gi capitalize on mar yudo power. Ne they became hardliners. Kane waneno the preliminaries meetings mar mar arrangement mar coalition government mar Kibaki kane itime Serena. Ni neno ywaruok the first 1 month, first 2 weeks mane ker mar John Kufuor mar Ghana nobiro manotemo riwo wigi manotamo wang'e manodok. Kofi Annan obiro mokwongo motemo riwo wigi manotamo. The second one ema nobire ema ne koro ne nitiere a level of tolerance. Nochuno Raila mar make an independent decision ma it is on record ka nitiere including jatenda ma party leader mara masani ma en Ker William Ruto. Ne Raila make a very unpopular decision mar ceding grounds on kaka arrangement mar sirikal mar barwa bar noketi ne chalo. To that tells you about Raila. Ni Raila no value the peace mar Kenya, unity mar Kenya as a nation. Koro king'iyo the burial tho mar Raila. Tho mar Raila chien kacha ncha wacho e TV moro chien ka ni Raila kaluwore gi statement mar governor ma ma ose apologize ma Nyeri kowacho wachno. To nawacho gimoro to pod anuo sani ni Raila is more dangerous dead than when he's alive. Nikech ang'o? Raila no build a near fanatical following. En gi joma iluongo, I would term them disciples mag Raila. Raila no create a movement ma gin jogi ka gin jok moko ma ng'a the only the movement mar Raila, the vision mane en go gi joka and the loyalty is not transferable to anyone. Onge ng'at mangima sani e ODM or outside ODM ma loyalty mar disciples mag Raila nyalo bedo transferred to. Mano emomiyo moving forward nyaka wakwong wang'e ni Raila kotho ere kaka wadwa rito chuny jogo ma Raila ri johera mage. Nikech jogi it could be a time bomb. Onya bedo time bomb ni nyaka wa avoid gik manyalo provoke emotions maggi. Nikech the only person mane nyalo kwero johera mage to osenindo. King'iyo the history mar piny, iyudo ni joma ne nigi mbi machalo Raila, iyudo ka kuonde mane ikogi, iwinja, sana sana ne ipando ne oganda kod johera. King'iyo kata mana tho mar Dedan Kimathi. Dedan Kimathi nopand kar ik mare. Nikech ang'o? Jo wabeberu ne temo avoid a situation moro ma tho mar Dedan Kimathi ne nyalo with ma bind, no unite jogo mane kedo ne Mau Mau maloyo kane opudo ngima. Na king'iyo kata dindwa mar mwageno mar Lejo Maria, tiyudo ka tho mar Messiah Ondeto o unite jolejo maloyo kane pod ngima. Mane wayudo ka pilgrimage ma jolejo timo every year ka gidhi e liende. To mago kwang'iyo sani waneno kata liend Raila sani osechakore achaka. Tho Raila ni dhi unite joluo across the political divide. Kendo gino oriwowa sani maloyo kata kane Raila ngima. How I pray nomedo ariwa to riwa in the right sense. Number one, wawe bedo joluo mago korgi nikech wan gi privileges mag leadership. Wa unite joluo, wa unite jo Kenya for the greater good mar the community. Erokamano ahinya Ken Obuya, ilere yo makare mano rapar makende. Arwake twak wakili Joshua Nyamori, ini donjo ka oserango matimore e gazet. Osewacho ni jotend migepe moko keep off politics, ok moko gite mane kwayo mantiere. E kind mamoko mantie makoro sani wachopo kama jopiny medo ywago Raila Amolo Odinga. Wach minyalo keto kar ka, ang'e ni isewache kinde mathoth ahinya, ma dakika ma mokwongo mwanyalo yudo kar ka kapok warango twak mano mar ODM mabiro. Yeah, Cleophas, Kenya ywak. To Kenya pod bro ywak kuom dweche kendo higni mabiro mang'eny. Nikech ng'ama jo Kenya nyocha owito ok en aena dhano. Chon ne jothum wero, to ok apar ni ne wang'eyo gima jothumgo ne wero. Masani eka wawinjo, katemo winjo thumego, taneno ka ne gisendonwa message ka giwacho ni Raila Amolo igalagala. Eh, Raila Amolo chuny piny. Nok wa understand ni to chuny piny ni en ang'o. To Raila Amolo igalagala ni to en ang'o. Kanyo chineno ka Raila Amolo tho. Nyo chal mana gima juok piny owuok, juok piny otuk. To ka juok piny otuk momako piny te. Mineno ka jo Kenya ywak kamoro amora irrespective of tribe, irrespective of siasa ma gin go. Mineno ka nyo o send a very big message. Ni e Kenya ka wanyalo bedo ni ne wan gi jatelo. To ne wan gi jatelo achiel kende mane nigi gima kisungu wacho ni moral compass. Moral compass cha kenda nyalo wacho gi dholuo ni luongo nang'o. En e ng'ama ne nigi juok piny manyiso piny kama piny onego dhiye. Omiyo iyudo ni sama ne jo Kenya thagore, ma jo Kenya hinyore, ma jo Kenya tho, tiyudo ni ng'ama kuongo ywak ne en Raila Amolo Odinga. To kane jo Kenya oluor, ma kuma jo Kenya dhiye otamogi, to wuoyi mane wuok koting'o tong' gokumba ma jo Kenya luwo bang'e ne en Raila Amolo Odinga. Omiyo kanyo otho to owe jo Kenya e position ma jo Kenya kia ni gia chieng' ne wadhi kure. Ineno ka jo Kenya ywak ni chieng' ne wadhi kure. Emomiyo nya nyiso ji osiepna monyo penja mokanda sani to wuoth madhi opoda gine kang'o ka Jaramogi ni. En ok orum, tanyise ni wuodhni ni kore kochakore nikech kacha mana kaka Dr. Nyikal to gi Obuya mosiepna Kennedy owacho, chairman Obuya, en ni kacha nyo waiko juok mar piny. Kacha nyo waiko jatelo ma ji pod biro bidhiga mondo one ni ei, mae kama noikie Raila Amolo Odinga, to mae kama oikie juok piny. Kanyo e kama ji pod biro dhiye ma kidwaro siasa tidhi yude inspiration, idhi dware juogi. Kanyo e kama pod wabiro dhiye ni kwadwa lemo ne piny to walemo ne juogi mane Nyasaye omiyo Raila Amolo Odinga mondo omak piny mondo onyiswa direction. So gima adwa nyisi en ni gima Kenya oluso ok apar ni wase understand. But amor ni ka nyo gini otimore to ker mar Kenya nyo oriwo jo Kenya. Seche ma kamagi lweny nyaga wuok ma ji gore, ma ji hinyre, ka ji ywago jatelo motho, ma ji tho mang'eny. To ker nyo oriwo jo Kenya moketo ne jo Kenya the state funeral. Ma okelo all the instruments mag the state, including the military, to nyiso ni ok waik dhano adhana, to waiko dhano mo represent kama waaye to gi kama onego wadhiye. To state funeral no, mokwongo nyo pass message ne joluo, nikech mana kaka the now leader manyien mar ODM nyo wacho, ni gima kamano pok notimore ga thurwa. But at the same time, gino nyo pass message ma sirikal mar Kenya kotelnegi gi ker William Ruto nyiso oganda maluo no oganda maluo waywak kaka jo Kenya, but waneno kuywak ahinya to wanyisou ni wan kaka sirikal mar Kenya, wan kaka jo Kenya wanenou, warwakou, wabiro tiyo kodu kendo Kenya recognize u. Gimomiyo awacho ma katieko en ni ing'eyo ni police, military over the years osega represent gima kisungu wacho ni subjugation for jothurwa. Ni en gima ni thirogo jothurwa, migogo jothurwa, minego jothurwa. To for the first time jaluo nyo neno ka military mar Kenya obiro salute ne jatendgi sama giiko jatendgi, to kendo biro salute ne jopiny. So wagone ker erokamano. Thank you. Erokamano ahinya mar rapar makare mar Raila Amolo Odinga. Iwacho ni gi thuolono wadarango kamachielo. Iwacho ni ka indiko historia mar piny Kenya kata e weche mag siasa kama gisebedo kae achiel kachiel. E thuoloni ang'e ni onego warangi ka waloko tanga kowuok e mag jopiny mosebedo ka ywago Raila Amolo Odinga mar mondo mi warang ane duond bura mar ODM. Sigana ni olosnwa ka kod jafwambo wadwa Cynthia. Cynthia Onyango, kendo sani nitie romono ma otimore odiochieng' manyoro, kendo ne gibiro kod weche mopogore opogore mago manyalo kelo lokruok e duond bura mar ODM ka gidhi nyime. ka gionge kod ogaye margi machon Raila Amolo Odinga. Wawinj ane kaeto bang'e ang' duogo kuom Mheshimiwa James Nyikal ka ang' wawinjie wachni in kaka jakanyo mar ODM ang' wamiyi thuolo koro kata mar wuok koro koromo kanyo saa ariyo mana kaka nisekwayo kacha mokwongo. Wawinj ane siganani. En romo mane ochakore kar saa abich mar onyango, romo mane irito gi liyo kaka mano ma okwongo makuku mar tend ODM obago nyaka nyocha iki mane en ogai mar duond burano mosenindo Raila Odinga. Bang' twak kuom thuolo mar seche madirom ang'wen, jotend ODM ne onyiedhore oko mar chiwo ripodgi ma isomo gi jagoro maduong' Edwin Sifuna. This being the first official party communication since the passing of our leader, the Right Honorable Raila Amolo Odinga. Ka ema oyange ni giketo winjruok kaka komiti ni ODM dhi medo chiwo sir ne sirikal mar William Ruto nyaka chop higa mar 2027 ma koro gibiro ng'ade okang' machielo. We reiterate the commitment of the party to the broad-based government until 2027, a relationship guided by the 10-point agenda entered into for the sake of peace and stability of the country. Bende olero ni seneta ma Siaya Dr. Oburu Oginga ema gipuodho ni omak lemo mar ogai mar Kojolo mar ODM. We endorse Honorable Dr. Oburu Oginga as the new acting party leader and urge the party rank and file to accord him all the necessary support and cooperation to enable him guide the party through this difficult time. Kuku mar tend ODM bende oramo ni nyaka gidhi nyime gi chenro mar bago nyasi mar dhialo higni 20 kendo tiyo gi thuolono mar dhialo mosenindo Raila Odinga, nyasi ma idhi bagi Mombasa chakre tarik 14 nyaka tarik 16 dwe mar 11. In view of the passing of the Right Honorable Odinga, the 20th anniversary of the party now takes a heavier meaning. As a party, as partly a celebration of the legacy and life of the late party leader, we are indeed alive to the fact that the longevity of the party as a major political institution was borrowed directly from the consistency of the Right Honorable Raila Odinga as a liberation icon who never wavered and never surrendered. Motelo ne nyasino, ODM chano bago romo mar rapar mar Raila Amolo Odinga e moko kuom gwenge ma pacho ka kaka Homa Bay, Migori kod Kilifi. To enable those many admirers interact with and with his sudden departure. Memorial venues or the memorials are planned for the following areas. We will start with Kilifi County, will be in Magarini on 2nd and 3rd of next month. Then we will do Homa Bay and Migori on the 5th and 6th respectively. But given the love Right Honorable Raila had for ODM, we believe he has joined the nearest branch of ODM in heaven. E thuolono, bende ODM osingo jiwo mahino margi e kampen motelo ne yiero madundo mabiro ka gimedo jiwo achiel mar jokanyo maggi kod neno ni lwenje ok obedo e duond burano. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano Cynthia Onyango. Mheshimiwa Dr. Nyikal, ODM siro sirkal. Wacho ni wan wabiro siro sirkal. Wasiro sirkal masani tiyo nyaka 2027. Mano gima ne jagoro maduong' mano mar ODM Edwin Sifuna olando mano tok romo mano bagi odiochieng' manyoro. Bende giyudo jotelo manyien, mano ogai manyien mano mar ODM makoro sani en Oburu Oginga. Nyaka sani kama ODM ochopo gi rapar mar Raila Odinga. Ikete kama chal nade? En e lai mane Raila Odinga bed mamor kode kama intie sani? Ichake kama weye ni ODM en party mane Raila Odinga ochako. To ok ni en Raila Odinga kaka dhano, pache manokete ODM, gik manonego ODM, gik ma ODM ochung'ne kaluwore gi rito piny kendo jopiny mondo one ber mar telo. Mano e gima wachakogo. Miyo gima nosetimore ni kane jatelo wewa, nyaka ne party dhi piyo piyo mondo nwang' ok nyal we gimoro. ODM nyocha en bura mochanre manigi structures ka sirkal. Ok ne nyal wewe ni koro jatelo Nyasaye osekawo koro kanyo ni nono. Gimowe nono kelo ga koko. Miyo jo National Executive Committee NEC nokoni giyiero Dr. Oburu Odinga mondo omak kanyo. To ka giseyiere kamano, ODM nigi structures gi offices gi positions ma make decision, decision making organs. Koro the Central Management Committee bende ochako koni en ma koro mako ka kanyo. Ang'e ni pod odong' biro bet e National Delegates Co Conference. Ko gi sani wang'eyo ni kanyo nitiere Oburu Odinga. So mokwongo en ni ODM bet nadi? ODM en kaka en obiro bet kaka ne Raila dware gik ma ODM ochung'ne ma mano riwowa e ODM. Daktari, nitie weche mathoth ahinya maluoro kar kae. ODM nigi weche mopogore. E jotelo kanyo pok osebedo ka giwacho weche moko achiel. Jotendu koro mantiere e duond bura mar ODM. Usiro sirkal nyaka 2027 ko usiro sirkal nyaka mokalo 2027? So emomiyo achako, nitie weche ariyo mopogore. ODM kaka ODM kaka ochung' kaka otiyo mano ema asewachoni ni en gi jatende en gi structures ge modhigo mbele. Koro namba ariyo en ni to koro ODM nye ni e broad based government kod, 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 kod sirkal. Mano dhi mbele koso ok dhi mbele. To achakoni maler ni ng'ama notelonwa kwa otimo gimoro to nyaka wapenjre ni da jatelo bedie dodwaro ni gini mondo otim nang'o. Gi sani gima nyocha odwaro wang'eyo. Nosewacho. Wan e broad based government nyaka 2027. Mano nowacho. Mowacho ni kochopo 2027 abiro nyisou kuma wa wadhiye. Ma joma nyocha loso mang'eny mang'eny okoni ng'ama osewachonu ni 2027 ODM ok nyal bet gi candidate. Mano ing'e magi wacho weche mogik. Ka wadwa luwore gi party wa kendo wadwa luwore gi kaka jatendwa nowacho kanye ma mondo wachung'e wan e broad based government until 2027 to koro na wabiro rito ni obi owachnwa to koro timre nadi oonge koro wach manitie koro party gi jomotelo e party gi sani nyaka chak paro ni ah, wan sani watiyo gi sirkal wan ODM wan e sirkal ka koro biro dhi mbele kuma jatelo nyocha pok owachonwa pache cha to wabiro timo nang'o bende ok onego rit nochop 2027 en gima jopati jotend party jopati giwegi onego chak paro nikech jatelo koro timre nadi onge to nokonwa ni sani beduru ka koro wabiro dhi kanye kaluwore gi kaka parone en ng'ama nohero ni telo kidwaro tidwaro mondo jopiny oyud konyruok an chunya kaka nene koro asenyisi ni wachopo 2027 kaka ne jopiny dwaro kachakore kanyo jotelo ma wantiego koro nyaka wachak ng'iyo kaka party ni wabiro wuotho nang'o to an pacha ma to koro pacha mar ariyo to koro pacha obete kaka watiyo sani gi kind 2027 biro miyo sama waketo paro to wakete ni ah ODM nochung' nang'o ODM nochung' nadier ODM nochung' ni jopiny nyaka yud haki gi gik moko nyaka timre maber ma actually ne wadonje iluongo ni te, 10 point yeah, MOU mane wayiere go no mago wabiro ng'iyo king'iyo gi apargo gima ji ok oneno king'iyo the MOU mane gi weche apargo kinono mos tinwang'o ni gin kata gik mane nie e BBI nikech mokwongo inyalo ng'iyo kata wach mar kijende maonge tich ni kanyo wach mar mibadhi mondo orum ni kanyo wach mondo mwandu mondo pog ma ji duto oyudi ni kanyo so ka tich koro gima biro ng'eyo ni to gik mane wahero kaka ODM gik mwadwa notim kuma wadwa ni piny odhiye kuma jatendwa nowewa kadwa ni piny odhiye bende kaka wawuotho nyaka kama wantie ni bende waneno kodhi maber nikech jakom nowacho nawacho kama ler ni kata watiyo gi sirkal wan e sirkal to nyaka wane gik moko tim maber kik wabukre ni kata ka koro gimoro rach to koro waweyo aweya nikech wan e sirkal nikech mano ok ODM kwachako we gik maricho nikech wan e sirkal mano koro ing'e ni ok wan ODM koro an anene ni kaka nowachonwa wantie koro sama onge ni wachak paro to sani to wati gi sirkal to wang'i ni to watiyo bende oluwore gi kaka ne ODM gi kaka nowachonwa mane ma wang' nomiwa paro ni wadhi wuotho nang'o Agoniyo kama Mheshimiwa Daktari James Nyikal. Mano ema kelo e giko mar tielo mokwongo romo sa ariyo ang' inong'o miyi thuolo mar mondo mi iwuogi to jal moro wacho ka ni Manuko Jacob Manuko Jacob Manuko mano mar Uyawi mos Daktari Nyikal wacho ni mago e thuond luo masani waneno kendo wiye ler aduwa Ng'ang'a kod moko fuko to dhi mbele seme. Erokamano daktari. Wakawo yo masani nyokoro mag jogo duogo bang' seme machuok. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial star 487 star 2 hash and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Jarikni jamuod nyoyo gi kuoyo. Ma tiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Ah, baite bwana, baite mrume. We wacha bwana. Unanipigia simu saa hii? Si utafanya ni nyongo bwana. Unataka mira yangu ikatike? Ai bwana, mrume hufai kunipeleka na hiyo ongea. Ah, mrume unanipeleka na ngea ya gari ni kama imeibiwa bwana. Dial star 811 star 415 hash to get Vite as your skiza tune. Magi tang'o matimregi? Ji ariyo mahero ni mana machiegni koda. To ok ginena to bende ok ginyal resa. Nyasacha, timane gimoro. The euphoria around town is crazy. Koro kwa kila mtu. Guys, Koro wanna sort all types of people. Mama mboga, Koro. Nduthi guy, Koro. Office lady, Koro. I just received my cash from Koro. Just quick and easy. Nuka. Download Koro and say hello to easy lending. Ne to koro iwinjo kik awinj kuchako luonga ni mbabas nikech koro uneno ka an gi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. An aheri ahinya Prita, to kendo gimoro amora e wiyi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View Sasa. Shinda 50,000 kila siku, half a million kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View Sasa sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende ukawa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View Sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. This festive season, begin a story. Qatar invites you to experience a different kind of magic, where every moment feels new, every sunset feels personal, and every traveler is welcomed with warmth. Discover Doha with our festive Qatar getaway from the 23rd to the 28th of December from just $1,385 US dollars per person sharing. Explore the dunes and the inland sea on a thrilling desert drive with a barbecue dinner under the stars and wander through the charm of Souk Waqif, where tradition meets the modern pulse of Doha. View Travel, moments that matter, memories that last. Machiegni kendo nyakora moge jwang' ma en tielo mar ariyo e chenro mar Upiny Okinyi ma kawuono ka warango chal mar piny Kenya. Waserango kanyo weche matimore e gazet, twak mokwongo wa, ma wabedogo kar kanyo warango Limbe ma pod ji chopo kang'o ka Jaramogi ka jopiny medo ywago Raila Amolo Odinga ka oganda mamoko bende waloso kar ka wawinjo sigana mano mag jo ODM wacho ni Central Committee kod gino ma bende giwuok godo ka giwacho e achiel kachiel yo ma ODM dhi bedo kakawo. Nantiere ka kod jakanyo ma duond bura mar ODM ma en jaod bura ma Seme Daktari James Nyikal osewuok oringo e chenro mamoko mago mag od bura wamiye thuolo mar ringo oko kaeto bang'e ka koro adong' gi welo ariyo ma bende kawuono gin jo UDA to ang' gimiya paro e weche mag ODM nikech iwacho ni e yo achiel kata machielo gisetudore gi duond burani mano mar ODM to sani koro oloso duond oloso sirkal mano mar broad based ni tiende nang'o Kennedy Obuya antiere iri kar kae iwinjo kanyo sigana molos kanyo kod kama ODM osewache ODM wacho ni wan wasiro sirkal kendo wantiere iye ka kendo ok gidhi wuok nyaka 2027 tok 2027 jomoko nigi paro mopogore e duond bura achiel ni bende isewinjogi kata kinde mokalo statement ma ODM ogolo ka osom kanyo kod jagoro mongiro Edwin Sifuna ikawe e yo machal nade kaka ja UDA bende gi ng'ama rango ODM machiegni ahinya ma koro owadu e broad based. Yes, erokamano ahinya. Owadwa king'iyo twak mara kata ka before broad based wan kaka jogo matiyo gi sirikal gi jogo matiyo ne sirikal ma William Ruto gi jochama ma ruling party ma joluo wasebedo ka wawuoyo kwasero oganda mar luo ni mondo odonji e sirikal nikech no joluo nogo ngero ni rawo ing'ondo ne ng'ama nie dho wath. Kama ing'onde rawo bende en kama bet ywak ema dwaro mana joma thuondi, joma jochir ema nyalo chope. Awacho kama nikech sirikal en gima ing'ondo. Ting'onde ne joma jochir, joma jo adieri, to joma nitie ok joma nie tok chiel. Mano emomiyo ago erokamano posthumously ne jakom kendo kuom nyiso joluo kod johera mage mag ODM wang'ayo. Gima adwa nyiso joluo ni gisom kabisa gima Oburu Odinga wacho ma en party leader margi ni jakom ne nigi pendekezo mar weyo oganda mage e sirikal kik owegi kiye. Can you imagine a situation ni jakom nonindo to onge broad based? To can you imagine ni Rigathi Gachagua ema pod ni en deputy president? Ni kato ni johera mag Amolo dwa dhi romo ne airport. Ni kato gikalo gichiel kaka ne gikalo ma gidonjo e runway cha. Ni Rigiji ni ema pod deputy. To Amolo onge broad based. Iparo ni oganda wa dowinjo malit machal nade? Dobedo ywak nyadiriyo. Mano emomiyo joluo bende nogo ngero ni ng'ama oywagi ema iywago. William Ruto oywagowa kaka oganda, kaka joluo kendo odhialo wuodwa e sama yath maduong' ogore kuome kendo ogore kuomwa kaka oganda. On that strength, akwayo ogandawa ma jo ODM ni William Ruto ni sani ne moloro kod minwa dhoot kaka wuonwa. Wuonwa nosesiemonwa owadgi ma koonge to wanyalo dhi penjo wach, waporgo wach kendo nyalo nyisowa kama waluwo. Wamak William Ruto mondo watene. Nyawo to nitie kamoro amora. To kwaneno nyawo moro e sirikand William Ruto ni, wan gi joluo motegno matiyo ne William Ruto gi mane nitie tiyo ne Raila manyalo bet kod William Ruto makwer wang'e makoni oyo ruoth kaendi tikier rot ni ka wadin rodni mondo mi joluo oyud kaka mi support mondo wayud kaka jo Kenya medo mi support. Joluo pile wa joma jombola kendo wa joma joratiro. An akwaya akwaya jo ODM ni joma nigi paro mopogore to kik bed Trojan house from within. Kik gibed jomoko madwa bedo ni gin Trojan ni gidwa wreck the boat from within mar ODM. Ka in gi paro mopogore to wuo awuoga ayanga mondo iwach pachino nikech Raila ne en ng'ama ne kawo paro mopogore kendo nokawo positive criticism. An oseyiera gi ODM there's a time ma decision mar ODM based on Nairobi leadership. Nasepingo kendo abe bet piny kod Amolo makone ni gini ok anene kama. To kone in mana right. However, decision mari no gi pachino wabiro shelve aside nikech reason ma kama and I will later accept. En bende onge odiochieng' mane osedhulumowa nikech napingo the popular decision mar party. Mano emomiyo akwayo kabolora ni jo ODM go oganda ma joluo ni jakom no osesiemonwa mana kaka Dr. Nyikal owacho kawuok ka ni broad base is the way to go. Jakom nowacho it is on record ni jo ODM ng'ama nowacho ni ODM will not field a candidate in 2027. An bende awacho kaka Obuya ni to ng'ama nonyisi ni Raila nokomin ni samoro ODM nyalo field mana William Ruto kaka presidential candidate flag bearer margi kaka chama. Koro wabedi e broad based ka wan gi hera kendo ka wan gi chir to wariwre uru fully jo ODM. I call upon chairman, chairperson mar ODM, governor mar Homa Bay, Gladys Wanga. Sani koro nyaka igo abanda taro mondo iten Oburu kaka party leader. In pod itin, inyalo ringo migo koni gi koni. Riw joluo, riw jo ODM. Bed ng'ama obolore, reach out to jo ODM mokwongo mondo iket ot obed kamoro achiel. Then reach out to joluo ma ok jo ODM mondo mi iriw oganda nikech position momino polo omiyi godo piny bende omiyi. Ti kode maber mondo chieng' moro iwe legacy kaka Raila Amolo oweyo. Oburu Odinga bed abeda kama intie no gi chir. Wan jo UDA ma joluo wami wariwi lwedo gi teko mathoth e tok William Ruto ka kendo kaka oganda ni in e ogai mar joluo gi mar ODM mwanyalo winjo duonde sani. Erokamano. Erokamano ahinya. Ageno ni mano ote ma gavana Mama Gladys Nyasuna Wanga owinjo. Oneno Ramogi TV okinyi ma kawuono. Nyaka party leader koro mar ODM Oburu Oginga giwinjo ote mano mar jakom mar UDA mano Kennedy Obuya. Wakili Joshua Nyamori kama ODM obedo kae ka ochomo bang' statement manyoro depo ni en thuolo ma gikawo mar kelo paro mopogore opogore kamoro achiel nikech nitie statement ma ogol kod Simba Arati ka en Kisii, nitie machielo mane ogol Kisumu gi gavana Gladys Wanga, nitie ma nok gin kumoro achiel giduto kama gintiere kar ka dhok ma giwacho kata kama gichung'e sani nyalo bedo kiwacho ni ero dipo ni oseyud yo kata direction ma ODM nyalo kawo. Macha ne romo gi mokwongo mar kuku mar tend ODM tok nindo mar Raila Amolo Odinga. Cleophas, mokwongo adwa ni mondo akowne Daktari Oburu Odinga mos makende mamara kuom wito osiepne to kod owadgi ma gisedago kuom higni 80 ma Raila Amolo Odinga. And mar ariyo adwa ni mondo akone puoch gi pak ni kanyo jo oganda mar ODM nyo obet piny to nyo neno ni en ema nyalo kawo kom mar party leader mondo odhi kodgi mbele kaka jatelo mar party bang' tho mar Raila Amolo Odinga. Gima nyaka ma ng'eny ji ok ong'eyo en ni an ing'e ni all of us mana kaka jakom Obuya wacho wase serve around jaduong' Raila Amolo Odinga. To gima ne wang'eyo ni jaduong' Raila Amolo Odinga ne nya winjo ji mang'eny to ka ang' pok odhi nindo ng'ama ang' owinj mogik to ma pache ok obi kalo en Dr. Oburu. So nitie joma asebedo ka asewinjo ka penjo ni to Dr. Oburu no ere gimomiyo en mokawo over the party leadership mar ODM. Adwa nyisogi ni onge ng'ama ong'eyo gi kama ne Amolo oaye gi lweny ni mochope malo Dr. Oburu. At the same time, onge ng'ama ne advisor mar Raila Amolo Odinga mane lo Dr. Oburu in all the ways nyaka wachopo kama wachopo ni. Dr. Oburu ne chalo ing'e ni ka winyo ka winyo fuyo to obro dhi mabor kaluwore gi yamo makale e buombe. Dr. Oburu ne chalo yamo mane, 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 mane kale bumb, bumb Raila ka pushe mondo odhi malo. Emomiyo Raila nochopo kama Raila ochopo. So I believe ni Dr. Oburu nigi history to kendo nigi vision kama noparo ni wuon gi Jaramogi Oginga Odinga to kata owadgi ma Raila Amolo Odinga nyoparo ni joluo onego dhiye kuma onego wa, kuma waaye gi kama wadhiye. So that's one. Two, en ni to koro wadhi kanye kaka oganda ma Luo. Ing'e ni an ok an e ODM but an oganda ma Luo. So kanyo wariwore wate. But at the same time oganda ma Luo ema oform gima iluongo ni Balkwak. En, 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 en e foundation mar ODM ni. ODM ni kane bedo launch to an ema na mobilize rally manobede manobede launch Kisumu in 2006. So wang'e history mare. En ni chama ni e chama wa. Ford Kenya ni neno kane owe mano kengore matindo tindo. Matindo dong chama mar village moro mar Bungoma. To chama mar ODM ni Raila nyosegere mobedo maduong'. To it is important mondo jo jowa manie ODM mondo o ensure ni chama no ok okete lwet joma nyalo miyo kethre kata otere direction mok bi konye. Israel ne nigi jatend army ma ndalo moko obedo minister mar defense mane iluongo ni Moshe Dayan. Kane gichopo Golan Heights kama ne gigore ka gilaro gi jo Palestine or the Arab world, to nochung' to wacho ni we have reached the holiest of our holy places, never to depart again. Ni wachopo kama holy cha iluongo nang'o gi dholuo? Kama ler. Kama ler moloyo kuonde maler te duto marwa. Ok ne wawuog kendo. Okay? So jaluo in 1963 ema nogoyo dala mar Kenya. Emomiyo king'iyo coat of arms tiyudo mana koting'o tong' to ting'o kumba to ting'o gweno mane jaluo ne goga go dala. To jotelo mane otelo ne en Tom Mboya to kod Jaramogi Oginga Odinga. Jomodong' gi ne luwogi aluwa, kata jaduong' Kenyatta ne giomo mana e jela ma gikete kom. What am I saying? Ni bang' 1963 no to Jaramogi nochun mowuok e sirikal 1966. And bang'e no to Tom Mboya nonegi in 1969. 69. And within 2 months later, ka president obiro, President Kenyatta obiro Kenya, gine, obiro Kisumu on 25th of October 1969, just anniversary was just the other day. To joluo chiegni 400, gazet ne ndiko na 10, but kiloso gi jo Kisumu to wacho ni joluo chiegni mang'eny nonegi nyaka hero. Ma presidential motorcade kalo tinega nega ji. Bang'e no Jaramogi nokete house arrest, to bang'e no nogolwa e sirikal ma kone nying mar O to ok iyud tich, ok iyud opportunity e sirikal. Development ne wa miss. Man bang'e no Raila nobedo detained for 9 years. To wasebedo kwa struggle ma wakelo Multi Party. Ma wakelo under Raila Amolo Odinga ni wakelo the 2010 constitution. Ma devolution obiro. Ma to donje sirikal wasebede matin to wawuok. Wasebede matin to wawuok. Tineno ogendni mosebede sirikal gi osebedo ka develop throughout. Omiyo joluo nyo jaduong' Raila Amolo Odinga ka ing'e ni jaduong' ka ndalo ne chiegni. Samoro ok onyisu ni ndalo ne chiegni to ung'iyo gik motimo. Ineno ka Raila Amolo Odinga ka ndalo ne koro nyo chiegni. Nyo kawo oganda mar Luo moduoke sirikal. Monyisogi ni ka ema adwa ni ubede. Wabro wabet ka nyaka 2027, wabro ng'iyo kaka wanyalo, what we will do thereafter. But even kata nowacho 2027, kanoiko mama manohero kendo manogeno mane iluongo ni Phoebe Asiyo. To nopenjogi ni ng'ama onyisou ni ok wabi bedo kanyo, ok wabi bedo ka in 2028. Wabro prove nu ni pod wabro bet kendo wabro loyo. Ubi wach mana maru. Manyiso ni e vision mar Raila Amolo Odinga, nok en gi vision ni joluo biro wuok e sirikal. To owewa e sirikal kanyo. Adwa nyiso jothurwa ni Raila Amolo Odinga owewa in the holiest of holy places, never to depart again. Oganda moko nyalo wewa mana kata kaka Kalenjin wuok e sirikal, to nyalo wuok to jaluo ok wuok e sirikal. Jaluo biro dong' gi William Ruto ka nyaka 2032. Hopefully by 2032 wabiro bede gi wuoyi moro kata nyako moro motegno moromo manyalo donjo makaw telo mondo lead Kenya to the next, because vision wa en ni wakonyre, but at the same time wang'i ane ka chieng' moro wanyalo yudo jaluo mane chieng' moro take over the presidency. Erokamano ahinya wakili Joshua Nyamori. Ken Obuya, ting' mane ma ogaye manyien mar ODM Oburu Oginga nitiere godo ahinya mar tayo ODM e kinde mabiro, ahinya sama koro sani nitie duol mopogore opogore mane wuok kane kata Raila Amolo Odinga pok onindo, mane osechako iwacho ni ne gichalo wings mopogore opogore mag ODM. Nitie moro mar Edwin Sifuna jagoro maduong' mar ODM, moko bende ne nitiere bathe koni mane mane nigi Babu Owino, Edwin Sifuna kod jood bura moko bende ma matindo wanyalo wacho kata ma rowere mantiere e duond bura, to moko bende nitiere kar kocha mane otenore kod gigo mane duond bura mar ODM wacho ni gintie gin to gintiere e sirkal. Ting' mane ma intiere godo ahinya mar riwo duond bura ni sani kosudo? Erokamano ahinya wadwa Cleo. Gima ada wacho authoritatively. Namba achiel, it is on record Koburu Odinga ne wacho ni oduong' ne Raila kuom nyuol. To Raila noweyo bedo maduong'ne kuom siasa kod leadership. Manyiso ni Oburu Odinga osebedo ka en japuonjre mar Raila Odinga's School of Politics higni mang'eny. Oburu Odinga oneno siasa mar wuon mare gi leadership mar independence mar Kenyatta, oneno mar babane kod Moi, to oneno mar Raila kod Moi, Kibaki, Uhuru kod koro sani Ruto. Oburu Odinga sani en ng'ama koro osebudho e piny nyaming'a. And being ni ng'ama no mana kaka wakili Nyamori nowacho ni Oburu no ne ochalo ng'ama ne en part and parcel of who Raila was. To be iwacho ni ni birds of the same feather flocks together. Jogi ong'ade yien achiel. En mani thuonde ariyo ok nyal bedo thuond pacho at the same time. Achiel ema nyaka be bed thuond pacho. To jogi te gin koth thuond mowuok e lemo kodhi adi achiel. Mano emomiyo adwa wacho ni Oburu one age ne favor e. Nikech age ne cha ok en age moro ma is jumpy. And I strongly believe ni Oburu has been around ODM and Raila ka issues ma emerge machalo ma divergent opinions, they have been there. Paro mopogore gi ne iwacho chien kama Sifuna wacho mare koni, to osiepa mahero Babu Owino wacho mare koni, to, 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 to Oburu bende wacho koni, Junet be wacho koni. But Raila ne guide gi to noko gag the freedom of speech kuom oganda mage. I believe ni from that knowledge, Oburu Odinga biro steer the ship mar ODM. Gima onyalo miye, one, en a benefit of doubt. Gima bende adwa wacho ne jowinjo marwa. Nyamuri wacho gimoro ni Kenya nogo ko ligala mare kod mbi mar Luo. King'iyo kata mana signatures mag leader, mag, mag national emblems magwa, nitiere kod ranyisi mar kitwa kod timbewa kaka oganda. To king'iyo mano, gino en very spiritual. And adwa nyisi ni politics is very spiritual. Leadership is equally very spiritual. King'iyo leadership mar joluo, Luo thuon marito oganda mar Luo, juogi ema yiero. To king'iyo kaka juogni no opie kuom Raila, it took him time. Raila ne nitiere chien moro kama joluo ne winjo bang' tho wuon-gi. Joluo ne bet ne dwa winjo Orengo. King'iyo osiepna ni ong'eyo wuod Kisumo ni, ne nitie ng'ato Kisumo ka niluongo ni Oile. Ka osiepa Madui Nyang' ne gin yudhe Oile. Jogi noketo matek mar Raila ne ng'ado ma Muhoroni kadhi Bondo. You understand? Ne en gocho motimo kachien Kisumo. It took time mondo mi Raila bed accepted, mondo juok Luo cha obed kuome ma koro inyalo luwe fanatically ma ok penji. His word became law. Mano omiyo adwa nyiso johera mag Luo kod mag Raila Odinga ni sani as we speak, Oburu Odinga hold gicha nikech wakil ong'eyo ni leadership onge gima iluongo ni lacuna, onge vacuum. Space ok nyal bedo, somebody must hold in brief. Mar steer oganda mondo confusion kik bedi. As we speak, Oburu Odinga ni godo en kod consent across the political divide kata mana e ODM ka as much as nitie joma nigi divergent views but they have a soft spot on Oburu. Mano emomiyo adwa wacho ni sama juok Luo pod tenge nam obiro yiero jaluo mabiro kawo kar Raila but not now. At the right time juok Luo biro por kuom wuod Luo moro. Sani juok Luo ni mana e kind nam kod got Ramogi. Iwinja? Orito. But period ni wabedu joma are tolerant kaka oganda. Oburu gi nyawne gi berne watene. Iwinja? Mondo mi o steer the leadership mar ODM nikech an a ja UDA. But I'm a founder member wan gi William Ruto mar ODM. You understand? We are still stakeholders kaka oganda. Mano chama mar joluo ma wan godo gi geno. Kendo wan gi nyadhi moro at the back of our hearts ni gini to gi girwa kaka oganda. So leadership ma ODM oseyudo sani ma en mar Oburu Odinga. Watene kod hera, watene kod alam, watede kod bolruok, kod puonjruok. Erokamano. Erokamano ahinya. Ageni thuolo ni kae nitie gik mathoth ahinya monego bed ni wamulo kotenore kod duond bura mar ODM. To kawuono abedo gi jo UDA ariyo emodong' e studio ka. Iwacho ni kama untiere ka bende kachaka asaso ahinya gi wach ODM. Ng'ato nyalo penjo ka koso uloko tanga kama untiere. Weche thoth ahinya kuom Ramogi mana kaka iwinjo kanyo kowuok e statement moor kanyo kod duond bura mar ODM. Gin gi chenro mopogore opogore moting'o kaka gidhi bedo ka gichiwo rapar margi ne Raila Amolo Odinga mano kochakre chieng' tarik 2 kod mano tarik 3 mano nyaka chieng' tarik 6 mano dwe manyien kama gidhi bedo kacha Kilifi County, gidhi bedo Homa Bay, gidhi bedo Migori mano ka gintiere kanyo mar chiwo luor margi mogik bende ne Raila Amolo Odinga mano gae mar ODM mosenindo. Weche thoth ahinya mapod nitiere kar ka, wang'e ni pod ang' waduogo kodgi to twak ma ng'aduogo godo bang' yueyo makawo sani wakili kaachiel koda ka jakom mar UDA county ma Homa Bay en mar apaya mano mar Rironi Mau Summit Road kama ochiegni gi Naivasha gi kama ochiegni gi Nakuru. Apaya ni kama oromo ka kilomita 175 ka dipo ni olose motieke odhi yawo thuolo mag wuoth mag ohala e yo machal nade. Iwacho ni en a super highway to kanyo bende mondo mi ti kode nyaka ibi chul. Ka gigi duto donjo nitie weche mag private public partnerships PPP mantiere kae madhi bedo katayo chenro machalo kama. Jatend piny Kenya noloso e wi apaya ni. Waduogo ka mondo mi warange ni paro mantiere kar kae kaka odhi bero chenro mar uchumi kod mago bende mag tudruok mag kuonde mopogore opogore e pacho kae ahinya e boma ma Nairobi kane jogo madonjo e hoho mar Okaka kalo Naivasha, Nakuru. Wakawo yweyo masani, waduogo gi mathoth, kik idhi mabor. Machiegni nyakoro manga jwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo Reggae Owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu tich adek nyakoro manga jwang' akelo ni mana yani ng'eni mbaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii. Nyakoro manga jwang' Friday supu zo wake. Saa apar gi dakika apar gabich nyaka saa apar gariyo kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Ich lach nonego okal tako. Ma tiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod duot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga, tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Magi tang'o matimre gi? Ji ariyo mahero ni mana machiegni koda, to ok ginena to bende ok ginyal resa. Nyasacha, timane gimoro. Hera maduong' manie kindu ji ariyo kawuono biro miyo pari obed mana jaoda. Tang'o momiyo an kabiro machiegni gi gari ni awinjo ka nitie tudruok moro. Ang'o momiyo an awinjo kamano? Machiegni kendo nyakoro moge jwang' en mor mara ni pod ikete kar kae chenro ni mar piny wadhi nyime kod rango chal mar piny Kenya ka wanono achiel kachiel. Waloko tanga wawuok e siasa mano mar ODM wadano warangane chenro gi mag apaya. Nyakoro moge jwang' e sigana ni ang'e ni ka ang' wayudo thuolo mar winjo gino mane jatend piny Kenya owacho e chenro ni mar bero apaya ni mano mar Rironi Mau Summit Highway iwacho ni en apaya mano mar A08. Bor mare romo kilomita 175 ka bende odhi bedo kae obedo kae ka en gi thuolo mano mar nywando jo sirkal gi jogo bende mantiere kembe mag ji giwegi mar mondo mi one ni adieri ogere kendo chopo e yo moro makare. Kae odhi bedo kacha ka otudo kuonde mopogore opogore kendo en geno ni odhi bedo koduoko piny masichego mag apaya ma ponono otimore e black spots mago ma Kinungi kaachiel koda Kamacha Masalga. Kama entiere kar ka igeno ni omenda madhi bedo ka gini muonyo en omenda maromo bilion 160, mano dola bilion 1.2. Kama entiere kar kae project ni ka sani chopo sani ero wadhi ka watieko higa mar 2025 en geno ni en gimoro madhi bedo kachakre. Nitie gino ma jatend piny Kenya owacho mano kane nitiere alwora mano ma Naivasha odiochieng'no manyoro. Akia ni ka wanyalo yude, ka wanyalo yudo thuolo mano mar winjo kata mar neno gigo mane jatend piny Kenya William Ruto olando e chenro mar yawo apaya mano ma Nairobi Nakuru Mau Summit mondo mi ochop e tong'no nyaka mano ma Malaba mano kanoloso Nakuru mano kanotimo limbe kata e chak limbe mare mano mar ndalo 3. Ruto dok ne yo ma sirkal bende oketo godo ne loso apayano ka okalo e kete lwet mano mar jaket mwandu mar mondo mi okonye neno ni gedo mare ok bi bedo gi pek moro amora. Owacho ni bende apayano biro yawo thuolo mano mar ohala e gwenge mag Imbo mar piny Kenya. Bende omedo siro chenro mago mag pidho yien e pacho kae. Wanya winjo ne William Ruto kaka ne nitiere sigana ni en nuts up koso wadhi yudo nuts kende koso adhi yudo machal nade? Aya koro kanyo winjo ne duond William Ruto kanoloso nyoro. Barabara ya dualing tunaanzisha mwezi ujao, na tunaanzisha mwezi ujao kwa sababu tumeweka mpango maalum ambayo inaleta private sector katika ujenzi wa barabara. Kwa hivyo we have to think outside the box if we have to build enough roads in the Republic of Kenya. We are putting together a consortium including National Youth Service to work with Kenya Forest Service so that we can re-establish 300 nurseries around Kenya and 17 mega nurseries so that we can generate a billion trees every year or a billion seedlings every year for plantations around Kenya. Pale nyuma tulikuwa na matatizo, wananchi wanataka kupanda lakini hakuna miche ama hakuna seedlings ya kutosha. Ka apeni kaachiel koda ka pith mag yiende. Wakili Joshua Nyamori, lek ma jatend piny Kenya nitiere godo William Ruto e gedo mag apeni ahinya ndarani ma wacho ni kodhi chopo nyaka Malaba yawo chenro ni mar ohala en paro moro mowacho ni kapok otieko telo mare kaka jatend piny Kenya ni gimoro moket e yo makare. Jo ohala ahinya jogo mantie kod nyamburko matiyo kod apaya no osechako kelo ywak margi. Yeah, awinjo ka nitie joma pingo wach mar gero ndarani. To ng'enyne joma aneno ka pingo gero ndarani nokopingo kane wagero Thika Road. Okay? To bang' Thika Road to nitie ndeche mawuok e Thika Road kadonjo e gwenge ma Mount Kenya. Nokopingo. To sani to ka gini dwa biro yo thurwa koni to ni ok nyalre. Pesa dhi wuok kanye? Ang'o midhi charge jopiny? Sama giwacho ni ang'o midhi charge jopiny to gipenj gimomiyo ichajo jopiny e ndara mar expressway ma Mlolongo nyaka tie Westlands ka. Okay? Chon kani idwa dhi airport to nyaka i plan for 2 hours. Kok i plan for 2 hours to ndege nyalo weyi. Nya chopo tineno ka ndeke ifuyo dhi. To sani chakre ta e CBD ka nyaka airport you plan for about 15 minutes tichopo. Okay? What am I saying? Ndara ok onego wang'e ni en aena infrastructure. Kineno kama ndara ochiko mogere ndara to mano en kama sirikal gi society wacho ni ka jomodak kanyo wadwaro ni mondo udhi e sikul, wadwaro ni mondo mwandu mondo ochop e chiro, wadwaro ni mondo mon madhi nyuol madhi konyore kata joma tuo nyalo chopo e osiptal. But at the same time king'iyo chon wuok Kisumo kane ibiro Nairobi ninya tiyo kata seche 4. To tinde kidwa plan biro under normal day nyaka i plan for 7-8 hours. To ndalo ma jowa dhi dala kata ndalo ma jowa duogo koa dala especially December tiyudo ka jomoko tieko 2 days mondo ochop dala. Sama utieko 2 days mondo ochop dala no joma dhi mokawo Thika Road to chopo dala gi within 2 hours nikech ndara oyawre. Sama idwa kawo rech moa Uyoma mondo ochop Nairobi after 2 days to kofi kata gimoa Nyeri to biro chopo Nairobi within 2 hours nikech ndara. Okay? So ndara en gima biro open up economy. So the other thing en ni ndara ni en ndara ma ok riw Kenya kende, oriwo Kenya gi Uganda gi the other countries in the region. And so what then happens en ni koyaw ndara ni to wabiro bedo go ohala mang'eny e kind Kenya to gi pinje moko go. So economically there is a basis, a very firm ground for ndara ni. Ndara ni en aluonge ni en ndara mar justice, en mar ratiro. En manyisowa ni un be ratichu kaka joma Western Kenya, Rift Valley, Western Province machon, Nyanza, wabe ube un gi ratiro mar timo ohala, un gi ratiro mar wuotho e yo maber, un gi ratiro mondo uyud development, nikech ndara kelo development. Now, question ma jomoko penjo ni to ang'o miyo wabiro chulo pesa ni kosegol pesa mar NSSF? Adwa nanyisgi ni pesa mar NSSF ok en pesa ni moro mikano kamoro ma inyalo golo titiyogo to ok ichul. Pesa mar NSSF en pesa ma jotich osebedo ka king'ado over the years tikano negi mondo ka koro gi retire timiyogi pesa no nyalo ritogi ndalo ma gi retire. To pesa ni all over the world Retirement benefits gi migepe machalo NSSF invest gi ga mondo workers ka chieng' moro retire to iyudo ni pesa ne cha osenyuolore. To emomiyo ineno ka NSSF gedo to uso udi. Okay? And gitimo other investment kata e National Nairobi Stock Exchange. So sirikal nigi options ariyo mar gero ndara kata kelo development. Option mokwongo en ni mondo gi tax jopiny mondo gimed osuru. To jo Kenya oseywak ni osuru wa osechopo kama ok wadwa ni mondo osuru omedre kendo. Option mar ariyo en ni mondo gikaw gowi. To gowi ka gidhi kawo gowi, ka gikawo gowi e bank e Kenya ka, to wacho ni o sirikal kokawo gowi to koro banks ok miwa gowi, koro banks tero interest malo. At the same time gowi no en expensive. To ka gikawe oko to interest rates mag gope ma oko be osedhi malo, wan gi gope oko, sirikende mokalo gi nokawo gope mochopo e ng'utwa. Omiyo ka wamedo kawo gowi to sikowa e gowi ma oko gi. To interest rate gi be ok wanyal control because gibedo control gi dollar. Okay? Ka dollar odok odhi malo, to gine pesa monego wachul dhi malo. So sirikal mar William Ruto nyo obiro gi rieko modhi oloso gi jotich through an representative mane NSSF ni why don't you lend umi sirikal pesa u mane NSSF ni oger go ndara ni mondo sirikal obi ochulu to chulou gi interest. To mondo sirikal ochulu, sirikal wacho ni ng'ama biro tiyo gi ndarano ema biro chule over the years. Again, wach ni biro chule after how many years cha? Is it 30? Omiyo, owach ni biro charge siling 8 per kilometer. And ma ok owacho ni ndara mapile ok bi bet. Ndara mapile pod biro bet ma mok ichudi mana kaka expressway pod nitie ndara manie bwoye no. To ndara, so that ng'ama ok nyal chudo pod nyalo tiyo gi ndara moro cha, but at the same time ng'ama nigi haraka madwa ni mondo ochop Kisumo mondo odhi otim ohala to chulo mondo ochop otim ohala mondo oring oduog Nairobi ochak otim ohala mo Nairobi. To bende iparo ni gini koro pogore gi gino mane jatend piny Kenya William Ruto owacho kapok abiro ir Obuya e kinde mane nitiere e campaign higa mar 2022. Kendo jatend piny Kenya William Ruto kane ni campaign Nakuru mane nitiere odiochieng' manyoro mane en April 2022 nowacho ni abo miyo jo Kenya ka chieng' waloso sirkal wabo golo toll fees mano ma ichulo expressway owacho mbele odhi mbele kanyo so that everyone can use it for free. Mae noduogo oyudo ka opogore kosedonjo e sirkal. Owacho ni ka nitiere more pragmatic approach kata minya bedo kacha iyudo kacha ni ida loko gini chik tweyi ok inyal loke nitie gik moko mantie ka deals mag PPPs nitiere iye ka matweyi ma ok inyal loko gigi depo ni en lokruok kaluwore kod kaka oseyudo kaka sirkal itayo ma koro oseyiere ni ero gini ok debed free ma koro owacho ni ero wakaw akawa ma wasuda suda kode kaka entie nikech en pogruok gi gino manosingo kanogo campaign ero noyudo kura kaluwore kod mano pono ni kotenore kod weche mamoko bende e kanyo wakili. Ing'e ni jatelo nyaka bed jatelo monyalo bedo gi pache to bang'e onyalo bedo gi joma advisors mondo ing'e ni pachi ni kata ne ober to waneno kok onyal timore, but at the same time obed ni onyalo winjo jopiny. So ng'at moro niluongo ni Winston Churchill nowacho ni loko pachi ok gima rach. Omiyo ka President William Ruto noparo ni ne wanyalo golo toll fees e expressway to kodonjo e telo to oyudo ni pesa mane oparo ni nitie cha onge. Okay, kama wanyalo gole pesa. At the same time ka koro go kwano to oyudo ka mondo ichak oyud pesa biro chune ni nyaka omed tax. Ema ne gibiro gi wach mar fuel levy mar mede cha kendo. Exactly. So to jo Kenya wacho ni gigo ok wanyal kawo any additional tax. So wacho ni kara wawe mano wang'i ane alternative. Temo dwaro alternative ni mokelo. So I feel ni this is the right way to go. Erokamano ahinya Erokamano. wakili. Ken Obuya, ayudo e paro kawuok kuomi e wach mar ndara nikech ochalo mana abila ma Nairobi ni ma pod dhi bedo ka ichule. Iwacho ni ng'ama nigi thuolo, ng'ama nigi pesa no oti kode. Erokamano ahinya. Owadwa Cleo. Joma are privileged mosewuotho e piny kaka an gi odwa Nyamori, wasebayo e pinje madongo, all nearly all developed nations, China kende ma pok anyono. Pinje madongo gi te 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 mogerore, number one agenda magero piny en road infrastructure. Kane wang'iyo, I remember well, kane wan e KICC in the year 2007, ka Jakom ne launch presidential campaign mare, nowacho ni, "My number one agenda, infrastructure. My number second agenda, infrastructure. My number three agenda, infrastructure." Raila, having been an engineer and having schooled in Europe, nong'eyo ni gima yawo piny maduong', economy mar piny, en barabara. Barabara ma wan go sani madhi Western Kenya region en overdue. Dualling mare is overdue. Ma gima donego nosetim. King'iyo barabara man Thika Super Highway, ma ineno kobedo classified as A 08. A08. Ma barabara ma connect East and Central Africa. Mae barabara madhi nyaka Congo, madhi nyaka Rwanda. Barabara ni dhi medo revenue collection mar Kenya. Nikech nitiere jomoko ma sani nitiere perishable goods ma e pinje machiek machalo kaka Uganda, ma seche moko would want to export in bulk, ma ndege ok nyal ting'o, inyalo mana ting' gi meli. To perishable goods kada wuok Central Africa kod the other parts of East Africa mondo chop, because one privileged ni wan e East Africa ka wan gi the best entrepreneur, wan gi port maduong' maloyo neighbors magwa, mondo wa capitalize on revenue enhancement mar port marwa, nyaka watie our port to a proper road infrastructure ma connect wa gi our neighboring countries. Ma biro mana timore kotime extension mar SGR mawuog Nairobi machop e border marwa ma connect wa gi Uganda. Ma biro mana timore ka movement of people oketi by dualling barabara ma is long overdue mawuok Naivasha madhi nyaka Mau Summit. My prayer en ni barabara ni kama ochakore to chopnwa godo Malaba via Eldoret, chopnwa godo Busia via Kisumu. King'iyo developed nations, giluongo gi ni motorways. E Kenya ka, the first motorway nwachako ni Nairobi Expressway. The other one en Thika Super Highway. But Thika Super Highway was intended, king'iyo from the infrastructure design, it was intended mondo mi timne tax collection. But at some point, aparo ni nyalo bedo nikech favors of government of the day, that was not implemented. Nikech tax mar recovery mar pesa manogere godo was spread all over the country ne jomoko manok kata benefit e gini. Ruto miyo mana kaka Nyamuri wakili owacho. Odwa miyo jo Kenya tich mayot. Nikech either way we must have the dualling mar this road. Sama osetim dualling ni, the major towns chakre Naivasha, kibiro Gilgil, kibiro Nakuru, nyaka area mar Salga. Odhi open up a number of towns. Nikech onge dualling matimore, a motorway matimore maonge exits. It will come with exits and entrances. Odhi biro gi belt, ma jo Amerika wacho ni belt. Ma ok en roundabout to bochalo roundabout. Nitie kaka iidhe, to kalo malo, to nitiere exits ma inyalo wuok godo kidhiye. Odhi ease, for example, ka an gi family mara jaoda nyalo bet ni jaoda kata dalawa en Nakuru. Ang'iewo lo Nakuru. Kaka joluo neno ohero nyiewo kuchege. To no ng'ato ng'iewo lo molo. Iwinja, ogedo kuno. To otiyo Nairobi. There would be no point mar chulo rent Nairobi tidak e kendi to family mari gi nyithindi somo Nakuru, jaodi tiyo Nakuru. You would easily mondo i save pesa mar drive chula toll station on 8 shillings per kilometer. Idaringo kilo mano seche 4 pile ka pile kiduogo. Developed nations ji ringo up to 500 kilometers kadhi tich to duogo pile. Nikech ang'o? Gin gi efficiency. Efficiency and proper, more arranged motorways. To Kenya koro wan developing. We are developing, but we have dreams. Dreams gi, they could be very unpopular. They could be very painful for now. But my brother, ka Nyasaye nyalo miyo William Ruto nafas ma implement infrastructure gi, mobed re-elected kaka waneno ni. Kochopo 2028, joma go koko gi, kiyud ni nyalo go koko ma push Kenya nodhi e referendum ni William Ruto gini mit walok katiba imednwa kendo higni moko 5 i extend nwa term mari. Kia wakok ne ka jo Kenya mago koko gi owacho ni omera gini ni mit ahinya wa extend ni term limit walok katiba. Aya, paro maliw ahinya wacho ni gin paro mathoth ahinya mapod donjo kar kae. Yiena mondo mi akaw ote moko kagi madonjonwa e mbui magwa kae to bang'e aduog kae mondo mi warang ane achiel kachiel ni paro mage mapod wanya yudo mogik kawuok kuom welo mabende osechopo e studio mwabedo godo e studio kinyi ma kawuono. Aduogo ka mondo ayud wach margi mogik mana kama wantiere kar kae. En ote mopogore gi twak mabende watieko godo sani, to yiena mondo mi asome kaka thuolo maduoke ang' oduoki. Fredrick Osuru wacho ni oyawre Cleo Musa jatelo mane studio kar kanyo, chuny baba mondo mi omed nindo kama okwe. An asiro wach ma Ken Obuya owacho, an kaka ja ODM abiro mana luwo kama jakom ne owewae. Penj na jotelo mane studio kanyo ni welo mag migepe duoge ber ka jatend piny Kenya gwelo e jolony ma ok josiasa. Puoch gi pak ne Dr. Oburu kuom mako kar baba e party marwa mar ODM. Alfred Osuru kan Dandora Phase 2. Erokamano ahinya. Jaote Millicent mawuok Meru Panda wacho ni an kodwa e twak kaachiel kachiel mano kama an une chenro. Erokamano. Opiya Jachuma ma Nyamasare Kisumu neno maler kendo makare ka wan Nyamasare Kisumu kae piny na shuma mane studio. Aya, ma ote mane oorne Nyikal to osedhi. Kata kamano akia ka Nyamori bo ong'eyo wachgi. Owacho ni ero joseme osechamo owacho ni Nyamori ja Kisumu nyaduoko. Ng'ang'a sani koro gichamo it dhano. Ang'o matimore? Gichamo it dhano. Mano wach moro kar kanyo. Mano Pija Jachuma. Joseph Achieng' neno owacho ni Cleophas ng'ato owuo owuoge e kuche gi ode to wan bende wan mana joluo. Ngima ni tek oko kae. Owacho ni ng'ato dak adaka e kuche kanyo. Erokamano ahinya. Wach machielo makawo mogik kata ka wach mogik en mar Reagan Omondi Owiti. Asedonjo kaka pile ka nitiere Mathare 4B. Adier makende en ni Raila ne juok piny. Ne en gi tak. Wach ne en gi tactics mano mar siasa kendo nong'eyo riwo ji kendo mano onge ng'ama nyalo romo kode e piny mangima. Omiyo jakom pok ayie ni ne otho. Jakom yueyo kendo spirit mare ngima e kindwa ok wiwa ne wil kode nyaka Yesu duogi. Adaka wach mogik kawuok kuom wakili Joshua Nyamori kod Ken Obuya ka wantiere kar ka en ka watieko koro sani achiel kachiel. Erokamano. An anya tieko kanyiso jothurwa ni Raila Amolo Odinga ne chalo polo mamuoch ka koth pok ochwe. To Raila Amolo Odinga be ne chalo nam ma ochete donje. Nami naore. To nam ok tuo. Omiyo nikech wan aoche mang'eny mane nam oseyienwa mwadonje e iye. Raila, spirit mar Raila pod biro kwako Kenya. ma pod watem dwaro gik ma Raila dwaro. Raila nyo dwaro ni mondo jo Kenya oriwore under broad based government. Wa protect broad based government ni wang'i ane olemo ma pod wanya kawo water thurwa to sama wakawo olemo watero thurwa ni be wa assure jatelo manitie mana kaka jaduong' Raila Amolo Odinga no assure ni biro stabilize. Ineno ka jatelo ni be nyo nyo timonwa tim mar mar luor ma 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 mitimo ne ng'ama iluoro kendo ng'ama ihero kuom miyo jaduong' Raila Amolo Odinga state funeral. And ang'eyo ni mochako o dedicate Mashujaa Day the following day ne Raila Amolo Odinga. At the same time, I am sure ni mochako miye gine national honor, the highest ever mar CGH. Okay? And at the same time, I am sure ni kata ndalo mabiro gi pod obiro timo ranyisi moko mar nyis mar keto ranyisi ma kata ogendni mabiro biro bang'e ka kata wan ndalowa oserumo pod ne par Raila Amolo Odinga gi tich mane Raila Amolo Odinga medo timo. Watem mondo wa live up to the dreams mag Raila Amolo Odinga ni wager infrastructure mar Kenya to gima biro thurwa wariw jo Kenya kendo joluo kik wuog e sirikal. Erokamano. Iwacho makare, iwacho mana kama ni ilieke mokwongo, iwacho ni kama wachopo en pali patakatifu. To kik wawuogi. Wachopo e the holiest of the holy places, never to depart. Erokamano. Wach mangima kotieko godo twak okinyi makono. Pod wantie chal mar piny Kenya wach mogik mwayudo kuom Ken Mbuya sani. Erokamano ahinya odwa Cleo. Yiena mondo apuonjra, ahero puonjruok kod oganda. Ne oganda ma joluo across the political divide nikech wa subscribe to different political divides. Nitie seche moko ma we must start learning as Luos to be very selfish gi priorities magwa kaka oganda. Nyaka wabed jomo oherore, mohero gima konyo jaluo kabisa. Our space mwase earn and the favors ma wan godo e sirikand William Ruto ni kik wakawe for granted. Wan gi joluo matiyo gi sirikal kod matiyo ne sirikand William Ruto. Mano wuok e Kenya Kwanza gi UDA. Wan gi mane obedo ma jo-UDA mawinjo wacho ni jolony, the experts mobedo donated ne William Ruto. Wariw jogwa mantie sirikal mar William Ruto gi lwedo mondo watengi, mondo wabed selfish, mondo wakel dongruok thurwa. Adwa mana jiwo joluo matiyo e sirikal manotelo mbele gima nyiche Raila okelo ni beduru reachable, beduru jomoko mawinjo pach jopiny, beduru accessible, beduru joma miyo jopiny audience mondo ukaw, nikech kata nowacho ni wiye ariyo lo wich achiel. Kaw views mag oganda mag joluo, bedu jogo mator mondo uwinj pach joluo kaka Raila ne en very accessible ne joluo, ng'ama ni piny, ng'ama ni diere gi ng'ama ni piny, mondo mi wakony William Ruto tayo sirikande mondo bang' higni mabirogi wabede gi gimoro mwanyalo siemo kaka oganda mar Luo ni e sirikand William Ruto mane Raila owewa ni wayudo ma gi ma gi ma manyalo bedo pride marwa of the decision mane Raila oketo mar donjo e broad based government. That's my prayer ne jopiny to gi jotelo matiyo ne William Ruto. Erokamano. Erokamano ahinya jakom Kennedy Obuya kaachiel koda ka wakili Joshua Nyamori kuom bedo kod okinyi ma kawuono ka waporo wach kwarango chal mar piny Kenya kendo waloso kod ogandawa e konde duto mar piny Kenya kod mamoko bende magintiere. Sa odong' ma dakika achiel kende romo sa 3 mar okinyi ma kawuono. Ang'e ni adhi weyi e lwet chenro mar mbaka oromo madhi bedo kae ka waluwoni achiel kachiel. Sharon Ong'o dhi bedo ka kelo twak ma kamano. Jotelo ma noyudi e sirikal gi jotelo modonjo bende ma kaluo wach ma jakom mar UDA bade ma Homa Bay owacho ka ni ubeduru reachable, oyudwe mayot, obed simu kata apiseu ma untiere, joluo bende oyudwe. Machielo ubed accessible podi. Machielo bede uru sociable. Bede uru jok ma ng'ato nyalo gogo mbaka. Samoro ng'ato agoni mbaka to entiere yo wath ong'er. Kata wuotho gik Migori, kata oda chako kodi dhogoyo osieko. To ok onya yudi. Nikech iloro simu, namba ok imaki. Ang'e ni namba to nyalo bedo mathoth ahinya to ng'ama jamanyi kata gi jogi mane ote mantiere kar kae. Mondo mi chieng' moro ka telo olokore, oyude gimoro minyalo siemo. Kanyo makelo giko mar chenro. Nyinga Cleophas Oluoch, jakisumo kanyo kwar mokiewo nyaka Sango. Meneno chenro mamoko mabiro Ramogi TV, orit masani. Ne to koro iwinjo kik awinj kuchako luonga ni mbabas nikech koro uneno ka an gi pesa moro matin. Viusasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. An aheri ahinya Prita, to kendo gimoro amora e wiyi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na Viusasa. Shinda 50,000 kila siku, 500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa Viusasa sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viusasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende ukawa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa Viusasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Mamilioni, mamilioni. Icha gweno to ichawo gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura e wi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Where mountains meet the sea, Cape Town is a city like no other. Wake up to Table Mountains rising above the clouds. Explore a full-day hop-on, hop-off tour. Follow the peninsula where the ocean roars and taste the magic of the winelands. And the best part? For Kenyans, Cape Town is visa-free. Enjoy 4 unforgettable nights for only $1,410 per person sharing, including tours, tasting, and memories to last a lifetime. South Africa is calling. To book, visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod Biwott nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga. Tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Siku njema huonekana asubuhi. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijizee. Leteni porojo sasa. Kwa Habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La, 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number one. Radio number one. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Nyinga en Ruth Otieno. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Ma nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo godhi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fware kama, mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Unaona vile unajituma, unajikaza, form saa zingine hazivani, una feel ku give up, una try other ways, at least uone kama uta make it. Unapata yani njia zote ni kazi imefungwa. Wacha ni kushow my friend, usi give up, jaribu tu kujikaza, jitume kabisa. You never know, day itakucha na everything will pay. Utaona kama ni dream tu ulikuwa nayo, lakini itakuwa reality ya kuwa siku yako imefika. God na yeye haizi kuachilia. Ikifunguka, imefunguka. Man, trust the process. Dial star 811 star 707 hash to get Trust the Process as your skiza tip. Nyikwa Ramogi, be diher mar loko puothi obed ohala madhi maber kendo med yuto mari? Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok e yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre iko lowo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo e nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo iyud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miolne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabuonda no kapure kota eka ni kapure maber balose tayute molo kana yudo oduma e puodho mar kota ni eka. Tudri koda an Alori nyaka Black tich adek ka tich adek saa 1:45 to mana e Ramogi TV. Nyakwara Ramogi Ajwang' dakika en 9 tok saa 3 mar okinyi machiegni e chenro mar Mbaka Oromo machakore sani nyaka ango mol kanyo saa 5 mar onyango. Antiere kae okuongo mondi mar mondo mi ami chal mar fwambo. Mago gin weche ma jofwambo magwa luwonwa e kor gwenge duto ma pacho kae, weche minyalo bedo kod geno ni kuku kaachiel kod tiendgi ibobedo ka ineno e wechewa manyien duto mag odiochieng' ma kawuono kochakore ayanga e weche manyien mag migago. Ka wachako chal mar fwambo, Nyakwar Ramogi Ajwang' wang'eyo ni penj mano mar KPSEA kaachiel koda KJSEA odiochieng' ma kawuono en odiochieng' mar ariyo ma penj ma kamago itimo kod jopuonjre e skunde mopogore opogore. Par ni penj ma kamano nochakore ayanga odiochieng' manyoro. Nyaka sani koro nitiere jopuonjre mago maderom milion 1.29 matimo penj mano mar Kenya Primary Education Assessment KPSEA, ka nitiere jopuonjre mago maderom milion 1.1 matimo penj mano mar Kenya Junior School Education Assessment KJSEA ma itimo e tielo mokwongo e pacho kae. Mago jopuonjre manitiere grade 6 ema timo penj mar KPSEA, ka jopuonjre manitiere e grade 9 timo penjno mano mar KJSEA ka koro giikore mar dhi e grade 10 kochakore dwe mokwongo mano higa manyien. Nyaka sani koro migawo mar somo osebedo ka wacho ni giseketo piny okenge mopogore opogore maneno ni penj ma kamano otim e yo makare maonge ng'ikruok moro amora. Bende par ni nyaka sani nitiere gigo miluongo kanyo ni smart locks ma itiyo godo e neno ni kinde ma penj wuok e containers kama okan gie to nyaka gidhi e centers kata e skunde kama itimo penj ma kamago, to mano timore maonge rochruok moro amora kendo onge kuo moro amora mar penj mabobedo ka dhi mbele. Magi duto timore e kinde ma penj mano mar orals mag KCSE bende nochakore juma mokalo kendo podi gidhi mbele. To wang'eyo ni penjno mano mar KCSE mindiko kata theory to biro bedo kachakore tarik 3 dwe mar 11 mano ma higani. Nyaka sani pod wamedo mana kwayo hawi maber ne jopuonjre duto matimo penj e pacho kae, obed mago matimo KPSEA, mago matimo KJSEA kaachiel kod mago matimo penj margi mar KCSE. Wakwayo negi hawi maber mar mondo mi Nyasaye otelnegi gitim penj e yo makare. Ka wadhi mbele, wach ma bende waluwonu en kotudore kod gigo mabobedo katimore e od bura mamalo odiochieng' ma kawuono, kama kamiti mochung' ne wechego mag thieth e od bura mamalo biro bedo karomo kod migawo mar thieth. Gibobedo ka giporo wach kotudore kod weche mopogore opogore. Wach mokwongo ma kamiti ma kamano biro bedo ka poro, mano kamiti mar thieth e od bura mamalo bobedo koporo wach kod migawo mar thieth mano kotudore kod kaka okumba mar thieth mano mar Social Health Authority osebedo ka tiyo nyaka nochak tiyo ayanga dwe mar 10 higa mokalo. Par ni nyaka sani wanyalo wacho ni en higa achiel nyaka ne wachak tiyo kod okumba mar thieth mano mar SHA. Komiti mochung' ne wechego mag thieth biro dwaro mar mondo mi migawo mar thieth oyanga ne ni to gin moko kuom achiedh nade mage ma ute mag thieth yudo ahinya ahinya kotudore kod wach okumba mar thieth mano mar SHA. Kopogore kod mano bende gibiro bedo ka gitwak kotudore kod the Quality Healthcare and Patient Safety Bill ma nyaka sani en bill number kata bill number 41 manitiere e od bura mamalo mano higani mar 2025. Mage moko kuom gigo ma migawo mochung' ne wechego mag thieth biro bedo ka lero e kinde ma gibobedo ka gichopo e nyim kamiti mochung' ne wechego mag thieth e od bura mamalo. Kapod wantiere wechego ma otudore kod thieth odiochieng' ma kawuono, migawo mochung' ne wechego mag thieth e pacho kae nitiere chenro mano mar yango, iwacho kanyo kanyalo mana some kod dho ngere, en ni the Kenya Quality of Care Health Facility Assessment Report kaachiel kod Reproductive, Maternal, Newborn, Child and Adolescent Health and Nutrition Investment Case. Odiochieng' ma kawuono mano e chenro ma migawo mar thieth nitiere godo. Ka bende nyaka sani oboke ma kamago ma gibiro bedo ka giyango maneno ni jotuo oyudo arita makare e ute thieth mopogore opogore kaachiel kod neno ni ngima mar miyo kaachiel kod nyathi mayom ma kok onyuol obedo makare. Gibo bedo ka giyango oboke ma kamago odiochieng' ma kawuono mane magawa moro buore Nairobi kae, ka bende jatelo mochung' ne wechego mag thieth e pacho kae Aden Duale igeno ni ema biro bedo ka telo ne chenro mag yango oboke ma kamago. Oboke mokwongo en mar neno ni jotuo obedo kod arita makare e ute thieth mopogore opogore kaachiel kod rito ngima mar miyo kaachiel kod nyathi mayom ma korka onyuol. Kwadhi e weche mwaluonu e gwenge magwa e kaunti ma Mombasa odiochieng' ma kawuono, wach ma bende pod wamedo luonu en kotudore kod achije mag achije manoyudo kod yedhe mamero ji kadho wath nam chumbi ka odiochieng' ma kawuono jopiny 6 ma gin jopiny Iran odiochieng' ma kawuono ma itudo kod Yedhe mamero ji mago ma nengogi derom bilion 8.2 odiochieng' ma kawuono ibobed ka iterogi e doho mano ma Shanzu mayudore e kaunti ma Mombasa. Jafwambo marwa George Aoko e kaunti ma Mombasa biro bedo ka luwonwa wach ma kamano mano kotudore kod achije 6 go ma jopiny Iran ma koro yande oyudi kod yedhe mamero ji ma nengogi derom bilion 8.2. E kaunti ma Migori, nyakwara Ramogi Ajwang' waluwonu weche ma otudore koda kedo koda nyange mar nyiri. Wang'eyo ni e dwe mar 12 nitiere, wanyalo wacho ni oganda dhoudi mopogore opogore ma jabedo kod nyange mag nyiri. Mano emomiyo odiochieng' ma kawuono migepe mopogore opogore ma kedo kod wach tero nyithindo ma nyiri nyange. Ahinya ahinya to e kaunti ma Migori, wang'eyo ni kaunti ma Migori nitiere kod dhoudi mopogore opogore, ahinya to oganda dhoot mano mar Jokuria ma jathoro tero nyithindo ma nyiri nyango. Mano emomiyo odiochieng' ma kawuono grube mopogore opogore kata riwruoge mopogore opogore mago makedo kod tero nyithindo ma nyiri nyange nyaka sani koro gibobedo ka gichako tiego jopiny mar mondo mi owere kod tema mano mar tero nyithindo ma nyiri nyange ahinya ahinya to mano motelo ne nyasi mag tero mag wechego mag nyange mabobedo kanyo dwe mar 12 mano ma higani. Wach machielo mabende waluwonu e kaunti mano ma Homa Bay odiochieng' ma kawuono otudore kod odiochieng' mano mar chiemo kata mano miluongo kanyo kod dho ngere ni World Food Day ma ibobed ka iyango Kindu Bay Showground e kaunti ma Homa Bay. Jafwambo marwa Ali Abich biro bedo ka nyisowa matut ni odiochieng' ma kawuono to ibobed ka itime e yo machalo nade mar mondo mi kata obedo ni piny ngima hingo odiochieng' chiemo e pacho kae to e piny Kenya kae gin okenge mage mwanyalo keto mar mondo mi wabed kod chiemo moromo e pacho kae. Wach machielo mabende waluwonu otudore kod romo ma ogai mar obila e pacho kae mano Douglas Kanja biro bedo godo odiochieng' ma kawuono. Obobedo kod romo ma kamano winjo bed ni chakore kar saa 3 mar okinyi ma kawuono ka romo ma kamano winjo bed ni timore mano e apise mago mag National Police Leadership Academy mayudore Ngong'a buore Nairobi ka. Romo ma kamano winjo bed ni kelo kanyakla mano National Assembly Committee on Administrative and Internal Security mago jogo ma ochung' ne wechego mag arita kata komiti mochung' ne wechego mag arita e od bura mamalo gibobedo ka giromo mar mondo mi giporane weche kotudore kod chal mar arita e pacho kae. Wabobedo ka wachopo e romo ma kamano kendo matut wabobedo ka wakeloni. Ka watieko chal mar fwambo nyakwara Ramogi Ajwang' otudore kod wechego mago mag kedo kod mibadhi e pacho kae. Odiochieng' ma kawuono duol makedo kod mibadhi e pacho kae mano Ethics and Anti-Corruption Commission nyaka sani koro gigoyo ondamo maduong' kata gigoyo okang' maduong' mano mar yudo lo eka madiroma 7.11 ma en lob jopiny ma nengo nengone derom bilion 2.8 mayande oyaki mano e bungu mano ma Karura Forest. Nyaka sani koro mago apisas mawuok ka duol makedo kod mibadhi e pacho kae EACC odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gilimo lobno mayande oyaki to sani koro giduoke ne jopiny. Par ni lo mano mar Karura Forest en mar jopiny, omiyo jogo mayako lo makamano en gino ma ok ni kare. Odiochieng' ma kawuono EACC oseyudo lobno mano yaki kendo nitiere lwetgi. Gibobedo ka gilimo mano Karura Forest Gate A mayudore Limuru Road kar saa 5 mano mar okinyi ma kawuono kata mar onyango ma kawuono ka chenro ma kamano ibobed ka itayo kod apisas mawuok ka duol makedo kod mibadhi e pacho kae EACC kaachiel kod apisas mawuok ka bad migawo mochung' ne wechego mag bunge e pacho kae kata Kenya Forest Services mar mondo mi koro jofwambo bende one ane kit lo mano yaki to kaka koro osegole e lwet jogo mano yake kendo koro oduoke e lwet jopiny. Nyakwara Ramogi Ajwang' mage moko kuom weche mwaluwonu odiochieng' ma kawuono. Mokawacho inyalo bedo kod geno ni jofwambo magwa ogoyo tach e kor gwenge duto ma pacho kae maneno ni wach kotuch to wakelo ni godo achiel kachiel maonge lewo. Omiyo yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani, bang'e to nyawadwa Sharon Ong'ao biro bedo ka tayo twak e chenro mar Mbaka Oromo. Riti masani, nyinga Joyce Oduor. Ne to koro iwinjo kik awinj kuchako luonga ni mbabas nikech koro uneno ka an gi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ahinya Prita. To kendo gimoro amora e wiyi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View Sasa. Ushinde na View Sasa. Shinda 50,000 kila siku, half a million kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa Viusasa sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viusasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende ukawa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa Viusasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Shinda mamilioni, mamilioni. Ogitang'o matimre gi? Ji ariyo mahero ni mana machiegni koda. To ginena to bende ok ginyal resa. Nyasacha, timane gimoro. Hera maduong' manie kindu ji ariyo kawuono biro miyo pari obed mana jaoda. Tang'o momiyo an kabiro machiegni gi gari to awinjo ka nitie tudruok moro. Ang'o momiyo an awinjo kamano? Nyarung'rung' mokuot e bwo yuothi kata machiegni kod ng'uti nyalo bedo ranyisi ni nitiere gimoro marach e thundi kata kansa mar thuno. Kapo nono ni ineno lokruok e pien del, e pien dendi mantiere thundi machalo kaka pot machunga, kata kineno ka dho thundi nitiere kod lit kata ogolo kido mopogore opogore, tem matek mondo mi ine laktar. Oteni ikelonwa kod Royal Media Services, we care. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Teke Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now ama SMS Wigo to 20425 ndio ufike right on time. Wigo, your trusted ride. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Kachopo tich ang'wen nyaka Jwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Jwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. Haikuwa rahisi kufika hapa, ni nguvu zake. Isingekuwa rahisi kufika hapa, ni mkono wake. Haikuwa rahisi kufika hapa, ni nguvu zake. Isingekuwa rahisi kufika hapa, ni mkono wake. Bila Mungu mimi siwezi, mimi siwezi. Hello viewers all over the world, this is Obi Alpha, a gospel artist from East Africa, Tanzania. Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako, dial star 811 star 343 hash. Kumbuka, Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. You're blessed and have a blessed time. Nyakwar Gajwang' dakika en 24 tok saa 3 mar okinyi. Kamoro amora mintiere machiegni e twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo. Okinyi ma kawuono Nyakwar Gajwang' wadwaro loso kotenore kod penj ma bende piny Kenya timo. Odiochieng' manyoro nwaneno kanyo ka jopuonjre milion 2.4 nochako ayanga penj mano mar KJSEA kanyakla kod mano mar KPSEA. Bende wiwa kik wil gi penj mano mar KCSE ma bende nochak chieng' tich ariyo mano mar juma mokalo. Wang'e ni ka orom kanyo chieng' tarik 3 dwe mar 11 penj mar KCSE bende ibiro bed ka itimo mago mong'ere kaka practical. Sani orals gi practicals ema osebedo ka dhi nyime. Kata kamano rom chieng' tarik 3 dwe mar 11 Nyakwar Gajwang' penj mago mag theory ibiro bed ka itimo. Kok ma Nyakwar Gajwang' ne ikruok mag penj anyisi welo ma bende antiere godo okinyi ma kawuono. Gino mara ni neno posters ma bende nwaseke e mbui magwa mopogore opogore. Yiena mar mondo mi achak gi Hesbon Otieno. Hesbon Otieno Nyakwar Gajwang' en jalup mano mar jagoro mano mar riwruok mar jopuonj mar KNUT buore Nairobi. Otieno arwaki ni oyawre, nyalo mana kawo thuolo mar moso nyikwa Ramogi. Oyawre Sharon to kendo oyawre nyikwa Ramogi. To adwa kawo thuolo ni mar miyo mijing'o jopuonjre matimo penj mar KJSEA to gi KPSEA to gi KCSE mar higani, higa mar 2025. Walemonegi to giyud ng'uono makende mondo gitim penj e yo malong'o. Erokamano. Erokamano ahinya. Kopogore gi Otieno Nyakwar Gajwang' bende antiere ka gi George William ma bende en jalony e weche mag somo. Inyalo mana kawo thuolo mar moso nyikwa Ramogi. Erokamano ahinya Sharon. Aduoko erokamano kuom kela e studio kendo. Amoso nyikwa Ramogi Ajwang' ni oyawre uru kamoro amora ma untie ma uluwe e chenro ni. Nyasaye mondo obed kodu, uchik itu mondo uwinj mbaka, un be ukonywa gi paro. Mana kamano. Erokamano ahinya. Nyakwar Gajwang' e okang' mokwongo bende wantiere gi japuonj ka mano mar junior school mano mong'ere kaka Evans Otieno ma bende puonjo e school mar Mary Shaw mantiere county mano ma Kajiado. Japuonj arwaki ni machiegni kaw thuolo mar moso nyikwa Ramogi. Erokamano Sharon. Rwaka e studio kawuono. Amoso nyikwa Ramogi ni oyawre uru kumoro amora ma untie muluwo chenro ni. An kae mondo wawuo matin e weche mag somo mag junior school. Kendo agone Nyasaye erokamano kuom ritowa nyaka sani kendo miyo nyithindwa go nafas maber mar timo penjgo mag KPSEA gi KJSEA. Erokamano. Erokamano ahinya. Nyakwar Gajwang' ne kich penj mar KJSEA kanyakla kod mano mar KPSEA nochakre odiochieng' manyoro. Inyalo sigana ma bende nolosnwa kanyo gi Judith Omondi e chakruok mag penj ma kamagi kapok wadonjo ayanga e twak marwa. Kowuok e kaunti ma Marsabit, Garissa, Wajir, Lamu, Siaya, Kisumu nyaka Nairobi e counties duto 47 ma pacho ka. E okinyi jotelo ma opogore opogore mag migawo mar somo ne owuotho e kuonde kano penj ma opogore opogore mar pogo otese penj mag grade mar 6 kod 9. E odiochieng' ma okwongo ma otimie Kisungu, onge ng'ikruok ma oseyang ni obedie kinde penjgi. All the stakeholders, all the invigilators, center managers, everybody has been mobilized to ensure that we administer exams properly. I've allocated 2 choppers for every county. That is 2 for Garissa, 2 choppers for Wajir, and 2 choppers for Mandera. Higani nitie chike manyien ma duol matayo penj ne ko obirogo kama oriwo loko kiful ma ilorogo kama ikane otese penj e kind lokruoge mamoko. Magi gin moko kuom okang' ma igeno ni dhi duoko piny rang'iny mar kuo mar penj. This year, the Ministry of Education and KNEC have introduced several innovation and enhanced security measures to strengthen integrity and efficiency. Last year, for example, for KCSE, we introduced picking the mission twice, so that we are picking what is done in the afternoon is picked in the afternoon, what is done in the morning is picked in the morning. That was an important measure because so that we limit the time for pre-examination exposure. E gwenge ma arita kwe ok berie kaka Turkana, oket jopuonjre e kidienje mar neno ni arita gi obedo makare e kinde penj. Kuna sehemu chache ambazo zimekuwa na utovu wa usalama, upande ule wa Aro na upande ule wa Kainuk, na huu utovu wa usalama tumehakikisha kwamba tumeleta wanafunzi pamoja wafanyie mtihani kwa mahali pamoja ambapo watapewa ulinzi wa kutosha. Nonetheless, security is still round the clock because we are now doing patrols across the entire sub-county to ensure that these exams go on. So we will not see police officers in KPSEA and KJSEA centers. The students, we wish them all the best. E penjni ma jopuonjre mag grade mar 9 gin milion 1.1 gimanyo mana maksi 60 ka duoko to jokanyo mag migawo mar somo koni biro wuok kapok dwe mar 12 orumo. We have a formative assessment which is administered in grade 4, grade 5, grade 7 and grade 8. So as these learners are sitting for their summative assessment this morning, they already have their 40%. What they are looking for is only 60%. I believe that before Christmas, the Kenya National Examinations Council should be able to let us know the results. E kinde ma penj mag jo grade mar 6 kod 9 chakore ayanga odiochieng' ma kawuono, telo mar migawo mar somo ochiwo singo kendo bende ochiwo siem ne achudhe machano rocho chenrogi ni ok gibi yienegi chakre kawuono nyaka penj rum e pacho ka. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Nyakorongo jong mane ikruok mar piny ma bende ochako odiochieng' manyoro. Iwinjo kanyo kwan mag jopuonjre milion 2.4 timo penj maket kod magi. To par ni kiriwo nyaka mago mag KCSE gin jopuonjre mohewo milion 3. Mana ka ng'ikoni mana matindo, KPSEA jopuonjre milion 1.29 biro bedo katimo penj makamano kendo gidhi godo nyime. KPSEA KJSEA mano penj mar junior school Nyakorongo Jwang' jopuonjre milion 1.13. Ka penj mar KCSE ma bende nochako kanyo gi orals gi practicals chieng' tich ariyo mar juma mokalo gin jopuonjre 996 gi 78. Kata kamano penj mago mong'ere kaka theory Nyakorongo Jwang' biro bedo ka chako chakre chieng' tarik 3 dwe mar 11. To kwaloso kotenre kod penj, nitiere tipo madwaro mar mondo mi ketna kanyo. Nitiere picha moro ma bende George William biro bedo ka lose Nyakorongo Jwang' kotenre kod kaka penj osebed kitimo ahinya ahinya pinje mamoko maoko. Samoro George nyisa ni picha ni en ang'o? Ang'o matimore ka? Nikech in mane iwacho ni picha ni idwaro lose. Erokamano ahinya Sharon. Adwa ni mondo wago mbaka e picha ni gi joma wan go e studio. Japuonj Esbon Otieno to gi Evans. Kaka uneno picha ni. Picha ni na arodhno go higni 6 mokalo. En picha manogo e piny India e gweng' miluongo ni Bihar. Joma uneno ka oidho e kor ot go, magi gin jonyuol. Gima ok une en ni nitie nyithindo matimo penj e tok ot gi kocha, ei ot gi kocha. Jonyuol temo konyo nyithindo kuom miyogi otese matindo tindo ma ne waluongo ka wan e university ni Mwa Kenya kata mana Pambana. To ok atem chayo jo Bihar. Gima adwa temo nyiso ni kata e Kenya ka, e pinje mag Afrika kata piny duto, gima timore Bihar ni e gima watimo kata kawuono watime. En ni wadich gi somo. Namba 1 mwaketo nyime mogik en penj ma nyithindo timo. Masewacho kaendi nyadinuoya ni wayie ni mondo waneg ng'ato to nyathi okal penj. Wanyalo timo gimoro amora mantiere e power ma wan go. To kaluwore gi kaka jalony jatend migawo mar penj owacho e picha maneno ka nyathi ma nyako okelo cha, owacho ni nitie penj diriyo. Nitie penj miluongo ni summative assessment ma itimo sani ni ma en mana 60%. To nitiere mosebedo katimore e grade 4, 5, 7 gi 8 moseloso ne nyithindogi 40%. Koro wuon gimonego bed ni a timore gimoro maneno kacha bende manyalo bam gi jopiny sama principal secretary mar education wacho wach penjni to nitie dhok mowuoyogo apani uwinje. En owacho wach mar exam. Wasewuoyo wach exam kae nyadinwoya to gini onego bed ni waluonge gi nyinge maratiro, ok ma waparo e wiwa, nikech ing'e ni kochopo e migawo mar principal secretary kanyo en ema ji luwe, to ka dhoge opusore kendo opusore moloyo dichiel ni maendi en examination ma ok en examination. Gima nyithindo timo e KJSEA kaka Otieno biro wachonu en summative assessment, to gino onego bed ni wa define ne jopiny maler mondo mi jonyuol ong'e ni gini ok idhne tado mondo okonyne Dong wanyisgi nyathi. ni pogruok en ang'o kopogore gi penj gi assessment. Assessment en ang'o to penj en ang'o, nikech mano ji ong'iyo godo. Mano e gima onego bed ni wawacho sani. To adwa konyo wa piyo piyo mondo osiepena mamoko gi be owuoye. Ang'eyo ni penj mosetini osete ka nyithindo to ong'e gima gitimo. Ng'ama okia gima nyithindo timo kaendi modong' oko en janyuol ma pod paro ni penjni itime mar tho gi kuo, ni ka nyathini nyaka kal penj eka ang' odonj alliance. Gino ema nomiyo gino nomiyo gima nomiyo change system mar education kowuok e 844 mondo obi e CBE en ni penj ni ne negowa. Koro an drama ma osurround penj ka ok oberna gi pacha ni penj idhi yaw gi minister, idhi yawe gi principal secretary, iidho ndege, koro bedo drama, eh? Penj en odwoko penj achiel. Penj achiel ma penjni dwoko en niya, bende nyithindwa opuonjore gik mane wadwaro ni mondo gipuonjre? Emomiyo item ka item bedo analyzed. Wang'eyo ni nyithindogi opuonjore reproduction maber, nyithindogi opuonjore gini maber, mondo mi wachan ne nyithindo mabiro next year. Ok en mar rwako nyithindo e skunde maber gi skunde maricho. Mano e wach ma adwa chako go. Erokamano ahinya. Kenny Hesbon, nikech koro winjo ka koro Jojos chaka owacho ni osekwalonwa ng'wech mano kotende kaka penj osebed kata mana kitaye pacho ka. Kiwinjo mana kaka owacho weche mag assessment ma sani koro dhi nyime mano KJSEA gi KPSEA. Kenny, diwach nang'o? En wacho ni mago gin drama ka koro penj itero gi kalapapla. To ing'e ni nitie be nok mar arita kwe kuonde mamoko, koth bende sani chwe. Adwa chako gi picha ma Jojo wacho ni mondo oketnwa mondo wane to gi gima notemo wacho kaka jonyuol temo ni mondo gikwal ne nyithindo penj. Aparo ni George, kwaluwo maler gima omiyo wawuok e examination mwadhi e assessment en gik ma kamago. Nikech chon e pach jonyuol kata pach jopiny en ni penj ema nyalo determine destination ma nyathi dhiye, ma koro chuno ni nyaka kwal penj eka nyathi odhi e okang' moro. Tiyudo ni okang' no kodhiye to nikech penj nokwal, koro nyathino ok nyal cope gi ngima ma motere cha. Koro aparo ni mano ema nogolowa e weche mag examination to wadonjo e weche mag assessment. To kadwa pogo ariyo, assessment to gi examination, kaka winje to gi kaka ng'eye. Ing'e ni somo ka ng'ato odhi e skul kata kidhi e skul higni 8 mag primary mane nitie 844 machon. Ok onego ni penj achiel ema determine ni in ng'ama osomo kata ok osomo. Nikech e higni 8 go kata itimo penj to nyaka bed ni nitie gima nimako e higni 8 go mopogore gi penj mitimo ma ikalo kata irem. Emomiyo ng'ato wacho ni asomo. Somo tiende ni idhi e klas, ibed e klas e higni monego bed ni ibed e klas, iwinjo japuonj, nitie weche ming'eyo mipogori gi ng'ama ok odhi e skul. Nitie weche ming'eyo kata koro ikalo penj kata ok ikalo penj. To nitie weche ming'eyo molo ng'ama odhi e klas ma ok osomo. Mano e tie somo. Nitie lony ma in godo minyalo kata nyalo konyi e ngimani kata itimo penj kata ok itimo penj mikalo kata ok ikalo. Mano e tie somo. To chon ne waketo ni ka nyathi ok okalo KCPE kata KCSE to nyathino higni modhi e skul te ikwano ka gima otimo nono, onge kuma odhiye. Ema no wawuoge mano mowacho ni mano cutthroat competition ma ok kony piny to ok kony jo nyithindo modhi e skul. Ema ne wabiro e weche mag assessment, wawacho niya, nyathi ka nyathi nitie gimong'eyo, kodhi e skul nitie gimong'eyo, koro wapim gimong'eyo ni ema odhi okonye e ngimane. Emomiyo ne waketo ni aa koro wadwa ng'iyane ni nyathini kowuotho kode e higni ma en e klas ma en e skul ni, ang'o mong'eyo manyalo konye, minyalo tiego mondo odhi godo mbele. Kata koro bed notimo gimiluongo ni summative assessment to ok otimo maber, to wang'iyo formative ni formative cha mane director NEC nosewacho ni nigi marks 40, 40%. Nyathini nitie gimowuok godo e 40% manyalo konye e ngimane. Magi e gik mwang'iyo ni ka koro wakelo gi summative manitie ni kwariwo to nyathini, wan gi nyathi ma inyalo wacho ni nyathini owuok onyalo tiyo tij stima, onyalo tiyo tij plumber, onyalo tiyo tich mane. Koro irieye kuma onyalo dhiye. Mano ema nomiyo wakelo ma koro be golowa e weche mag ni janyuol ka janyuol nyaka rire. Kata sani iwinjo ka japuonj penjo ni, Mr. Otieno, in ang'e ni japuonj maduong' e Kenya ka kendo ing'eri, ere kaka inyalo konyo nyathina dhi Alliance kata dhi kure? Wawuok e weche ma kamago ni nyathini kama otere cha, wan gi confidence ni gidhi medo tiege ma kobiro bedo ng'ama duong' to en gi kama odhi donje e yo malong'o maonge larruok kata competition moro ma owacho ni unnecessary. To stima- Mano kanyo kama paro ne lose kane Professor Ng'ondo, kawinjo ka Professor Ng'ondo loso to wacho ni kik waket nyithiwa e environment moro ka gima koro gidwa en competition. Wamigi miye thuolo, environment maber mondo gitim atima assessment e yo maber, nikech it is not a matter of life and death. Mano ema ne giwacho. Aparo To ni mano korka paro maliw. security, korka security be ber ni wagolo weche mag ni nyaka ni examination center nyaka wabed abeda gi police chakre e classroom nyaka oko. Ah, ah, oko mano ok ochuno, nikech onge kukelo security eka ji paro ni kare kamirito cha kwelo be nyaka bede, eka ji paro weche mag kwelo. Koro an aneno ni environment mochiwni en ober mondo obed kamano. Emomiyo kata George ne wacho weche mag drama ni containers gi nyaka CS ochiwo sa 11, sa 10 nodhi yawo container. Wawe aweya thuolo kosemiyi manager kaka Otieno miya manager ni an ema chung' ne container mani kama kama, joma biro kawo penj gibi abiya to wayawo container e yo malong'o tamigi penj gidhiyo. Drama mang'eny miketegi ema miyo ji kelo kata bed ni ng'ato dwa nyiso nong'e tich otiyo, mago ok ane ka mago gin Duto te wabiro bedo kwaloso nikech wang'e nyaka sani duol mochung' ne penje pacho ka KNEC bende nobiro koda yo manyasani, iwacho ni smart padlocks, wacho ni gichako tiyo koda kiful mothedhi e yor lony manyasani nyaka rom gajwang' mago mag loro containers mag penj mar geng'o kuo mar penj. Wabiro bedo kwatwak e wi mano. Kata kamano, Evans, in japuonj mano mar junior school, ing'e ni sani nitiere moko kuom jonyuol man gin gi wasiwasi, gintiere koda kihondko. Ing'e ni chon kaka nwatimo KCPE ma bende koro noserumo, eka niwinjo ni nyara samoro dwa dhi Alliance, wuoda dwaro dhi Starehe kind mamoko. Sani ne jonyuol ma samoro koro nigi wasiwasi bende na giseyiero pathways e kind mamoko. Aparo ni kaka japuonj mar junior, in bende igol aneno dok e it jonyuol assessments kitimo nang'we ni kik gibed gi kihondko, nikech okang' ma kama biro mana juma mokalo nwaneno ka nomak rawera moro ma bende osebedo ka tiegore ochopo Meru University, ja fourth year, ma bende nosebedo ka uso ne jonyuol penj malikore ni mag KNEC. Jonyuol kik wuondi kinde ma kamagi, to bende kik gibed gi kihondko. Akia ni mathoth ma mane madinyisgi kotenore kod kaka penj mag assessments gi an ba wache mok owinjore, ok en penj, kaka assessments ma kamagi itimo. Erokamano, Sharon. Wachake gi picha ma William ooronwa cha. Picha no en picha maber kabisa. Penj ama assessment ok en tho gi kuo. Ok en tho gi kuo. Nyathi onego odhi e penj kong'eyo ni ok en tho gi kuo, ma kata kok odhi maber to ok obi tho, pod obiro dak. Koro wach mar rito penj ma jonyuol, jopuonje, jomoko dwa konyo nyithindo ama kwalo nyithindo penj ok en wach maber. Koro pichano onego bed puonj maber ne jopiny, ne joramogi kata ne Kenya mangima ni penj ok en tho gi kuo. Wawe nyithindo otim atima penj e yo mowinjore kendo gi kwe maonge wasiwasi. To koro assessment en wach maber, en wach maber mokelnwa e somo ka, ok en penj. Assessment en gima nyathi osebedo ka timo. Ma penj ni kata ka gitime en gima ong'eyo mok opandi. Gin gik ma gisebedo ka gitimo. Koro assessment ber nikech omiyowa gima nyathi osebedo ka timo, to kendo oketo nyathi kuma owinjore. Ing'e ni penj manitimo chon cha ama mitimo sani KCSE ni en penj moro mane nyaka ikale koka idag e ngima e ngimani, nyaka ikale koka oneni ni in ng'at moro ma mowinjore odag e piny ka, kendo nochikore gi weche tich ni nyaka itime koka iyud tich mo maber. But sani assessment mitimo ni en assessment, en penj moro, en assessment mamiyo nyathi donjo kuma wiye okete. Emomiyo koro jonyuol ber ka golo wasiwasi, ber ka golo wasiwasi e chunygi, giwe nyithindo tim penjni. Nyathi biro donjo kuma owinjore kode, nyathi biro yudo skills ma biro miye en owuon otimo tije kende ma kata ok ondike to obiro timo tije. Koro jonyuol kik ne ni nyithindo kok okalo assessment ni ok ginyal dak, gibiro dak kendo gibiro dak maber. Kata ko oloso ute, kata kogedo, tich moro amora motimo obiro time maber, ok ni en gimoro ma koro otimo kobahatisha. Otime maber nikech en gima osomo kendo pathway manoyiero biro kete kuma owinjore gi wiye. Erokamano. Erokamano ahinya. To bende George motelo ni seyo kaka penj osebede ka ikowo e gwenge mopogore opogore e pacho ka. Iwacho ni jatend migawo mochung' ne weche mag somo ok ochuno ni nyaka odhi kata mana e gwenge kumitimo distributions kata mana kuonde ma ike penj. Nyaka sani duol mochung' ne exams kata mana penj e pacho ka mano KNEC bende nosebiro koda yo manyasani nyaka Ramogi Ajwang' mano mar geng'o kuo mano mar penj. KNEC obiro koda kiful ma othedhi e yor lony manyasani ma bende ibiro bed kiloro godo containers. Naneno ka ne gisechako time, iwacho ni chenro ma kamano ne gisechako time containers 250. Wang'e ni wantiere koda containers 642. Ting'e ni containers ma kama nikech en a pilot initiative. Ok iteme mar neno kaka chenro ma kamano biro bedo kadhi nyime. Walosane kotenore kod mano nikech container ma kamano ka oyaw ka kiful no yaw to koro from the command center e log tich mar KNEC ging'e ni penj ma kamano oyaw to noyaw e sadi. Walosane kotenore gi mano nikech wang'e ni system modhi ti godo en mano mar double lock system miyawo koda key ariyo. Iyawe gi sub county director mar education kanyakla kod deputy county commissioner. George. Adwa we amed e duonda e wach mar kiful ni. Ing'e ni kama security nitie ma heavy, nyisore ni kanyo nitie kuo. Koro manyiso ni wan jokuoe mag penj. Just simple. Wan jokuoe mag penj emomiyo waketo KNEC gi ng'wech mar loko kiful higa ka higa. Higa cha nego kifunde ariyo miyawo gi ng'ane gi ng'ane. Higa ni koro en kiful ma digital. Lakini the underlying problem en ni wan jokuoe mag penj. To penj ok kwal akwala nikech kuo onyuolwago. Ok onyuolwa ka wan jokuoe. Penj ni ikwale nikech nitie yore adek momiyo wapuonjo jopiny. Momiyo wadhi skul. Momiyo nyathi konyuol to wachako paro ni watere e skul mane. Reason mokwongo en mar yor pesa, mar menyo. Emomiyo watero nyithindo e skul. To kaka wase riembo yore mag somo, Kenya ka wageo ni ka ok idhi skul miyudo degree to ok ibi dhi maber, ibiro chandori. To mano bende ok en Kenya ka kende, en piny mangima. Koro dhano timo gimoro amora ma ginyalo timo mondo ging'in mondo gibed gi ngima maber. Onge ng'ama dwaro ni mondo ochandre. To en mak mana ni gima wang'iyo no en gir bam. King'iyo maber, nase demonstrate ka chieng' moro ni nyathi ma sani dhi timo penj, owachnwa ni en milion adi? Mago mag KPSEA gi KJSEA gin milion 2.4. Milion To kiriwogi te gin 2.4. milion 3. Koro kidieny ka kidieny ibiro yudo ka gin nyithindo madhi milion. To ka gisetimo penj, tibiro yudo ni jomodonjo e kidieny mamalo ni matin moingo joma notimo. To timore kamano nyaka nyithindo odonje e mbalariany. Koro chal ni system mar education ma ma wach menyo emosiro en en wuoth mochakore e PP1 korie university. Iwacho gi dho ngere ni en conveyor belt. Sombwa en conveyor belt mar tero ji e university. To university, joma chopo e university en atamalo adi, adier mar Nyasaye. Joma nochako somo, iyudo ni joma donjo e university gin around gin 20%, atamalo 20, koro 80 odhi kanye. Omiyo sombwa onego bed ni isiro gi gik mopogore gi economics. Ni nyaka, nyaka watim somo masiro somo. Ni ji opuonjre. Ka ng'ato opuonjre welding, en odhi skul nodwa puonjore we welding. En gima itimo. Nikech sani dhano uso gima ginyalo timo, ok gius gima nie wigi. Mar ariyo en cultural. Cultural tiende niya, kitwa gi timbewa. Kitwa gi timbewa gin gik mwapuonjore. Wapuonjore kaka, kaka wawuoyo. Adwa miyi example. Nyathi, dong gin gi nyathi. E iwa ka dong wan gi nyithindo. To joma onge gi nyithindo oseneno nyithindo. Gi wengegi. Dong. Ng'ama oseneno kipuonjo nyathi wuoyo. Nyathini ok ipuonj wuoyo. Nyathini puonjore wuoyo. Ng'ama oseneno kipuonjo nyathi wuoth. Nyathi puonjore wuoth. Manyiso ni ei dhano onyuolwa gi innate capability to learn. Ma o, puonj system ma puonj mwaketo ni en marwa mwawinjo go mor ni wan gi system maber. Lakini nyathi kikete tijwa onego bed ni wa create environment maber mar puonj mondo mi nyathi o thrive. Kapo ni en jamiel to omiel. Kapo ni en jang'wech to ringi. To kapo ni en jatheth, jatheth chumbe to thedh chumbe. Adwa miyi example mar nyako moro manobedo jamiel maduong', choreographer maduong'. Kane en jahigni 6, skul noriembe nyathi ma jahigni 6 ni nyathini, nyathini ok obed piny, ochando japuonj. Koro min mare notere e osiptand nyithindo mag somo. To min gi gi laktar ne ni oko to en odong' e iye. To ne nitiere radio recorder moro to keto to thum ochako ywak. Koro nyathi ochako miel. To laktar nyiso miyo ni mama, nyathini ni ok tuo, nyathini ni jamiel. Tere e skund jomiel. Kaeto min mare otere e skund jomiel mobedo one of the biggest choreographers the world has ever known. Koro gima ma nyisowa ni a ber ka waduogo e philosophy mar CBE. Philosophy mar CBE en mar competencies. Gima ng'ato otegno go e gima ng'ato somo. Wawe uketo nyithindo ni somo chemistry to jamiel. Isomo kia chemistry ka bende noserwenya. Koro kineno ka nyathi jamiel, tere e skund miel. Ka nyathi ja drama, tere e skund drama. Later on abiro duogo gi wach mar drama no maber. Kawuono nachiewo gi drama. Erokamano ahinya. Nichako gi drama be mane ichako godo. Akani husband, king'iyo kata mana yo ma nyasani ma koro NEC obiro godo, mano mar geng'o kuo mar penjo, diwach nang'o? Smart padlocks gi. Adwa chako niya, ni nyathi matimo penj ok en jakuo. Nikech nyathi onge chieng' ma nyathi osepenjo japuonj ni kwalna penj kiny, nikech wadhi timo penj, dhi dwar kaka ikwalona penj ikelna. Nyithindo bedo directed kaka skul odwaro, kata kaka jonyuol gi odwaro, kaka dwarore. Nyathi somo ni mondo chieng' penj, penj okel mondo obed piny, mondo otim penj, mondo oyud duoko. Ka koro bedo ni ikwalo penj, to kare nyathino ok kwal penj. En ng'ama duong' miluongo ni janyuol, kata ng'ama duong' miluongo ni japuonj, kata ng'ama duong' miluongo ni akia ni iluong ni ema kwalo penj. Ma security mineno kiketo gine containers ok ket ne nyathi ma dhi timo penj. Security no iketo ne ng'ama duong' makwalo negi ma en e pache okel ni penj nyaka kwal. Ato secondly adwa penjora niya, kane sirikal oketo kifunde kiful achiel miyawo gi ji ariyo, to Pod giyudo ni ji ariyo gi ok oromo. Nikech parni ne iyawe clockwise gi anti clockwise. Ira oyawe gotieno to oyawe gi George kata Evans. Ong'ere ni ka penj no okwal e container cha to en Otieno to en Evans. Accountability en ni Otieno ere kaka ne penj okwal e container mane in godo ni. Evans wachane to un ema noyawo ka. Koro kochimo ni koro Otieno gi Evans be ok nyal bedo trusted ni koro wakel smart padlock. Kendo koro wapenjore niya, ka Otieno gi Evans ema ok nyal bedo trusted nikech gin gi kifungu. Smart padlock ni to ere kaka di bedo trusted? Dong smart padlock to koro ing'iyo log tich mar NEC command center malo kuche mayango. Ang'o ma ok ging'eyo ma ni Otieno gi Evans emomiyo penj okwal ma koro smart ni dhi ng'eyo moloyo. Ating'iyo gima koro wawacho ni e business ni cost benefit analysis. Ing'iyo ni koro analysis mar smart padlock ni ere gima odhi kelo mopogore to gi nengo moseti godo mondo wakel gini. An aparo ni adwa medo gi weche mane George ochakore godo ni drama. Ni gigi gin agina public shows moko modwa kelo wa build confidence moko moko onego bed ni wa invest a lot in. Gima onego bed ni wang'eyo ni penj timo ka ok Otieno ok oromo rito penj to kik kete orit penj. Ka joma yawo padlocks gi kata joma rito kama penj nitie ok oromogo ni gin gi trust deficit, gin joma untrustworthy to kik migi thuolo ni mondo koro idhi invest ni idwa medo kifuli idwa timo ang'o. Let us just develop humanly ni ng'ato ka nigi trust manyalo timo gimoro to miye thuolo mondo otim mano, to ng'ama ok nigi trust no to kik giket kanyo nikech moko magikelo gi they are just public shows. Makoro smart padlocks no bende iseyo. An ok idea mar smart padlock ni to dak aneno karwako mak mana kane giwacho niya ni smart padlock ni biro miyo koro nengo mwachulo achulo Otieno gi ng'a mondo gibed ni girito smart padlock biro kawo space magi to cost biro dok piny. Mano ema dine ginyisa ni mano nyalo timore. To Otieno ni kacha, Evans ni kacha, to smart padlock be ni kacha. Police be pod nitie. Police be ni kacha. To kare koro wakonyo ang'o? To joma dongo gi ema kwalo penj. Nyithindo matimo penj kata matimo assessment ok kwal penj. Koro nyaka wang'i ane ni to corruption en ng'ama time to ng'ama kele nikech nyathi cha is an innocent victim. In fact en picha marach kendo iyudo ka nyithindo ok yud results gi ni nikech nofweny ni skundno no penj nokwal kata nyithindo ma very innocent nikech gin ok giwacho ni kelnwa uru ginegi mondo watim. Ne gibedo assisted. Koro weche ma wa address ka which are very serious ni how do we ensure ni people work with a lot of integrity. Gin gi gine ma ka kimiye tich to ing'e ni tijni Otieno dhi tiye e yo malong'o ma ok bi bedo gi ng'ikruok moro. Aparo ni mano ema onego wa introduce to okay, higa ni gikelo smart padlock, higa mabiro gidhi kelo ang'o? To pani smart padlocks gi bende gin nengo iwacho ni ma bende onyiew gi godo. Nikech lony manyasani bende ka biro bende biro gomenda. Ka pelo okwal gi smart padlock higani to higa mabiro gidhi kwalo gang'o nikech every action there is a reaction. Ng'ama oloso smart padlock no nitie be ng'ama oloso deal kaka odhi deal gi smart padlock. Erokamano ahinya mwalimu. Kata kamano ang'eyo ni Evans bende nitiere koda paro manego bed ni ichwalo, ibiro bedo kichwalo bang' yweyo nikech kinde ma bende nikwalo penj nikwalo nikech wang'e ni skunde bende napiema. Kata jatend migawo mar somo nawuok to wacho ni skul A oyudo kama, skul B oyudo kama, to wan kaka jofwambo bende wasechako ringo. Wadhi wang'i kata mana jopuonjre, weche ma kamago bende lokore nyaka gi sani. Kok kamano nyaka rom gajwang' ote magi med oro, lai mago mag ote machuok 3 6 0 0 mbui mago mag oganda bende yudo achiel kachiel e mbui mar Facebook, kanyo wantiere YouTube, X kanyakla kod Citizen Digital. Akaw yo matin, Mwalimu Evans, ang'e ni biro bedo kiduogo koda paro kotenore kod smart padlocks ma kamagi. Kik idhi mabor. Ne to koro iwinjo, kik awinj kuchako luonga ni mbabas nikech koro uneno ka an gi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaeri ahinya Prita. To kendo gimoro amora e wiyi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View Sasa. Shinda 50,000 kila siku, half a million kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa Viusasa sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viusasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende ukawa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa Viusasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Shinda mamilioni, mamilioni. Ringreni wuoyo to be ichiko iti en aonda rem moro amora en ranyisi ni ringreni wuoyo kodi. E penj laktar walero weche ma ringreni temo nyisi ka wakeloni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mi ibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare nikech askeche gi iloso kowuok kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar ka food allergy kae to kinga mar del mar ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo, koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore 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 konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo ni nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Yeah, it's called pivoting. Pivoting. So they are pivoting to Kenya, which is a good thing. You know, it's when you have your headquarters in New York, it's extremely expensive. Or your headquarters in Switzerland, you know, it's extremely expensive. So Kenya would be, you know, comparatively cheaper. And so they want to try and grow Nairobi to the extent that it is like it can hold an assembly, a UN assembly. And I think for me, that is excellent. One, it means that there'll be more jobs created. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Ah, baite bwana, baite murume. We wacha bwana. Unanipigia simu saa hii? Si utafanya ni nyongo bwana. Unataka mira yangu ikatike? Ai bwana murume, hufai kunipeleka na hiyo ongea. Ah, murume unanipeleka na ngea ya gari ni kama imeibiwa bwana. Dial star 811 star 415 hash to get Vite as your skiza tune. Dubai, a city of endless possibilities. Marvel at the skylines from the top of Burj Khalifa, shop in world-class malls, dine under the stars, and explore the desert on an unforgettable safari. Cruise along the creek at sunset and let the rhythm of the city inspire you. Whether you're traveling solo, with a partner, or with friends, Dubai is yours to discover. Enjoy 4 unforgettable nights with View Travel from only $815 per person sharing. Book today and enjoy the ease of Lipa Pole Pole. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream, explore, discover. Nyakorongo jong machiegni okang' mar 2 dakika osekadho 3 tok saa 4 mar okinyi. Pod wanono penj ma bende dhi nyime e kor gwenge mopogore opogore pacho kod odiechieng' manyoro. Penj mar KPSEA gi KJSEA nochako, kata kamano penj mar KCSE to nochako kanyo juma mokadho, ma bende gitimo orals gi practicals. Theory biro bedo kachako chieng' tarik 3 dwe mar 11 mar higani. Kapok adhi alanda kata mana kapok awuoyo sasa, mwalimu George in bende, mwalimu Evans in bende arwaki e twak ahinya ahinya kaluwore kod kifunde manyasani makoro nek nobiro godo mar gayo kuo mano mar penj. Korka kori kaka japuonj inene machal nade? Erokamano. An gima dhiera Kenya ni gik moko timore lakini Onge action mikawo ne ji. Gima dhira ni nyaka ne chak kwal penj. Pok waneno penj miloro negi gi. Penj gi ok kwal gi e container. Penj gi iseto gi dhano. Jok ma seto penj gi ema sambaza penj gi. Koro penj chakore KNEC. Penj ok chakre container ka. To nyaka ne ji chak kwal penj sana sana ma koro kel container ni. Jok mayawo gigi komiya keys, William bomi keys to wan ema warito kendo wan ema wayawo container ni. Polis be nitie gi bunde e bathwa ka. Koro nyaka koyaw gigi, dong' nyaka penje William ni to wan ema wan gi key wan ji ariyo. E kinda kodi ng'o yawo gini? To kata kwaonge answer to nyaka dong' DCI bi ma penjwa un e ji ariyo gi, ji ariyo gi. Un emomiu keys, polis be nitie, ng'o yawo gigi? Penjo no duoko pok noyudi to kendo pok nwaneno ayanga e piny ka ka koro jok momi keys mimiyo keys e county mopogore opogore gi onge ng'ano osemaki. Ji ariyo momi county kia commissioner mar yawo gigi jok man gi keys pok nwaneno ng'ano omaki but gigi tiyawo. Koro an gima aneno ni nitie mibadhi moro madhi mbele ma sirikal oumo ne wang'e. Ngech gigi koyaw to wamako jogi kendo mwaneno serious action mokaw ne jogi. Biro rumo makata iwe ma container nono to onge ng'a kwalo gini. Koro wach smart padlocks gi ok en wach moro mowinjore. Pesa itiyogo mang'eny, itiyo gi pesa mang'eny ma itimogo gima ok owinjore. Pesa gi iyudo ka skunde onge pesa, infrastructure rach, jopuonje ichulo marach, kata jok manono penj, jok marito penj. Iyudo ka koro kuful ming'iewo gi, pesa dhi mang'eny, pesa monego tigo e yo mowinjore. Pesa monego ti okonygo nyithindo kata in terms of infrastructure, skunde and everything. Koro en aena loophole moro mantie e sirikal mantie Kenya wa ka mapok odin. Kendo ji chieme, ji chieme. To ka sirikal ne yawo wang'e madin, container go kata owegi nono, onge ng'a biro kwalo penj. Nyaka wapuonj nyithindo e yo mowinjore. Nyathi oyud gima onego oyudi. Jonyuol mayie ni gin be iuso negi penj to ging'iewo, giketho nyithindo. Wabiro wayudo ka koro wan gi nyithindo ma engineers magero ute, wan gi dakteche manego ji e osiptal, ute gi gore piny. Nang'o? Ngech wan ema waketho nyithindo gi. Iketo nyathi kuma ok owinjore. We nyathi otim penj gi wiye, oyud gima onya yudo. Oyud skill, kata kodhi weng'o, kata kodhi gero ot, togero gimoro mowinjore, kata ka en wicho rangi. To kowicho ni rangi adieri tiwacho ni, "Ei, ma fundi adieri." Emomiyo wan gi problems tinde, iyudo ka koro generation ni, timbe timore e Kenya ka miyudo ka ute rwambore piny, ji tho e osiptal, ng'ato timone, daktari otimone jatuo operation, sindano kia, pala odong' e dend jatuo, ng'ato otho. Koro en gima wan wakelo shida kendo. Kendo kuma koro wachiko ni kaka Kenya ok odhi rumo maber. Wabiro ka koro wabiro tieko jowa wan owuon, kendo jonyuol ema tieko nyithindgi gin owuon. Koro ma wach ma sirikal onego kaw matek kendo onego kaw serious through the DCI offices. Ginon jok mayawo gigi gin jomage. Dhiero wanono ka koro sani wan gi smart padlocks ma koro kia yawo gi ji adek kia ji adi. Next year ibiro tim nang'o? Ok wanyal dhi mbele ni koro gigi iloko gi pile pile. Nyaka wa find permanent solution. Ka problem nitie, shida moro nitie, nyaka wang'e ni shida ni oa kanye. Mondo koro wadin kanyo, mondo koro kik wathagre gi loko gik moko pile pile. Koro an aneno ka koro kanyo mibadhi moro nitie ma kendo sirikal nyaka ket tiende piny maber. Matiang'i notemo e wach kuo penj ni kendo notemo kabisa. Kendo ndalogo kuo penj nodok piny. Nikech nokawo action. Nokawo action ne jok matimo gigo kendo nodhi e ground mone gima timore. An apuonjo e skul mar Merisho ma kata ilwaro ma milion adi, nyathi biro omoni. Nyathi biro omoni, onge kuo. Ngech wapuonjo nyithindo ni nyaka ibed jaratiro, integrity matters. Integrity matters. Kata ilwaro mang'o to nyaka lande kendo bok bilandi. Nitie kuma itero gi e reception to gigo ibiro yudi ilando gi e parade. Iyudo kata ilwaro ma simu kata en ang'o, onge kuo e skul kanyo. Kata sani kaka watimo penj no, skul no onge japuonj kata achiel, jopuonj odhi te dala. Koro kwalo penj chakore ne okate containers. To adieri onge nyathi ma dhi kono ga japuonj ni kwalna penj watim kaka wan ema wadhi to wakwalo ne nyithindo gi penj. To waketho nyithindo gi, wamiyo nyithindo gi timo tije moko owinjore, gihinyowa kendo wan ema waduogo wahinyore kendwa. Erokamano. Erokamano ahinya. Tekni kuo mag penj ma kama kata bed ni sani koro en mana assessment ma bende itimo ahinya ahinya ne skunde mago mag KJSEA, mano ne penj mar KJSEA kanyakla kod mano mar KPSEA. KCSE bere bere wanyalo wacho ni en wach machielo kendo nikech KCSE ing'e ni koro lai mar 844 ni bedo phased out. Ma bende naneno koro ni jopuonjre aparo ni mabro bedo ka donjo form 3 next year. Aparo ni ko jopuonjre masani mantiere form 2 kodonjo form 3 next year and then 2027 gintiere form 4 koro 844 rumo kamano ka koro CBE nyithindo ma bende koro biro bedo ka donjo junior school nyaka Rom Gajwang'a mano senior mano senior school grade 10 chakre Januar koro 844 bedo phased out gi KCSE ma bende koro ibiro bed ka itimo chop kanyo higa mar 2027. Ang'e ni George kapok wiyi owil gi wach drama mane wacho ni achomni e wiye cha mar mondo mi iler gima nidwaro wacho. Erokamano Sharon. Kifund digital ni to en mana drama. En drama kaka nawacho cha. To kawuono nachiwo gi drama e wiya. Adwa chiwo analogy moro mar drama. Parane wach theatre. Donge ung'e theatre maber jowetena. Koro e theatre kacha, ere gima gik ma kigolo to theatre pod biro dhi nyime. Inya golo curtain, theatre pod dhi nyime. Inya golo the building, theatre pod dhi nyime, donge? Inya golo script, nikech nitie joma timo drama e Kenya ka ok ondiko. Dong timore? In fact, inya golo nyaka kombe ma ji bete, nyaka props, inya golo te. Nitie gik moko ariyo kende ma ok inya golo. Ok inya golo the actor, to ok inya golo the audience. Kigolo actor gi audience, to koro dong' ang'o? There is no theatre. Analogy no adwa kelo education ka. Education ka, nitie gik ji ariyo ma kigolo to koro onge education. To gin e ji ariyo kende ma ok wa focus. En japuonjre to en japuonj. Penj mano inyalo golo penj to puonjruok pod dhi nyime. Inyalo golo class to puonjruok pod dhi nyime. Koro aneno de bed ni an gi thuolo mar rieyo somo ma Kenya ka mondo mi gik mwatimo kaka penj obed ma useful, da focus kuom nyathi gi japuonj. Nyathi gi japuonj during the year, ok e giko mar higa ni sa penj korka golo opanga, korka golo mtoka, korka golo ang'o, Gima most important en gima timore chieng' ma nyathi odonjo e school first term nyaka chieng' modhi ot. Ang'o gini motimore? Kane wanyalo choko peswa te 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 mondo waket kanyo, ne nyalo bedo maber. Kendo next year de waneno ka nitiere different picture. Gima nyalo moro chunya en ni seche ma ang' ogol result mar penjni, kik drama ochak otimre kendo. Akwera akwera ang'e ni biro timore, to useneno drama mar iting'o nyithindo e gok, skunde koro ogolo mtokni lando kaka gitimo maber, all drama. Focus marwa kaka jomotelo ne somo e lony mar somo kaendi Sharon. Aneno ka wadwa dich gi drama ahinya. Emomiyo drama no chiwo go e wiya kanyo. Koro osiepena, akwayo ni kata ka udok kuonde ma untie, to ujiw ji ni yawa, waduok focus wa kuom ji ariyo ma very important. Wawego drama, erokamano. Naneno koro mana ote moro, Desmond koro mana kapok iloso. Ote ma kamano kinyalo mana ketna ote mano mar engineer Lazaro Kanyamboke. Be bed natemo somo kaka penj nosebed ka itimo mana e kind thuolo mar higni machien ma bende osekadho. Wacho kanyo ni sani aneno method ma yande oketi ne jonon penj mok go ne nyithind, wacho ni mok go nyithind candidates dhi bedo maber kabisa. Osefwenyore ni Kenya en piny ma thoth ji Ok apply professionalism e tijgi. Imedo ni jo Kenya ohero apply corruption kod nepotism. An anyalo paro during our KCPE time, ne ochuno ma jaod bura marwa o petition National Examination Council. Eka ne gi review ma giyudo ni kare ne itemo fail wa intentionally nikech politics mago mag piny. Penjwa ne onon diriyo. Ineno kata mana weche kata mana cases mane osebedo kinde mosekalo. Hesbon ang'e ni isebedo e lai mar somo ka kuom thuolo malach. Akia ni pachi kotenore mano dibed nang'o? Dibed ni piny Kenya koro waa e mudho wachomo ler koso? Aparo ni kama janeno kendo jawinjo no lose ne nitie gimoro mobiro ni penjgi kinonogi to ginyalo dhi adhiya gi enrollment number cha kata index number to onge nying ng'ato mondo koro bed ni ng'ama nono penjo kong'e ni ma kalatas Hesbon Otieno kata ma kalatas George Williams kata Evans Otieno. En aena ni en kalatas mokelni mondo non mondo konono kalatasno to koro miye fairness monego bedi nikech jomoko be wachore okelo wach nepotism ni jomoko be nono nying ni ma en Kamau, Kamau amiyo nono, ma en Mutisia, Mutisia amiyo achiel. Koro mondo kik wabed gi that unfairness, koro kalatas biro abira maonge nying tinone e yo maber to nowacho ni that's a good idea, which is actually a good idea. Lakini gima adwa wacho niya, ochopo nade mondo wachop e okang' ma kamano ni koro kata nono penj be wakete nepotism, kata nono penj be wakete tribalism, kata nono penj be wakete being skewed? Ochopo kanye? Chon be niwacho ni ka ji oyudo kalatas, for example, ma tamiya miya kaka example ni tek ni kalatas ondik ni Mangu High to assumption ni nyithindo gi nyaka kal. Ka kalatas ondik ni skul moro ma puodho moro mane dala, magi to nyithindo ma nyaka riw. Ang'o mane ochopo e pach ji ni mondo owach ni mano nyalo timore? Koro aparo ni golo parono ni nyithindo imiyo equal ground, ni kata kinono penj tinone equal ground, nyalo golo weche moko matindo mondo wabed gi fairness ka korka nono. Smartphone ma smart padlock be pod chando pacha nikech knowledge en gima onego bed ni en free, en open, en gima iyude. Knowledge kata kama wabede ni onego bed ni ka knowledge nitie to wayudo. Koro irony mabiro ni watemo design kata kiful madhi loro ne knowledge ni knowledge koro ok nyal bedo acquired. Idwa diyo kiful kata inyalo keto gi ariyo, adek, ang'wen ni mondo ilor ne knowledge. Ang'o mochopowa kama wawacho ni nyaka wadi knowledge e yo ma kamano? Aparo ni we are not being fair. Kata bed ni wadwa ng'iyo ni security, to onego wang'i yore mamoko manyalo konyowa molo ng'iewo kifunde ma nini, kifunde ma sani ma nyasani. Onego wang'i ane yore moko mwanyalo ng'iyo godo rito penj. To penj ni ne wasewacho chon ni penj ok onego bed ni en emo determine ngima ng'ato. Nitie nyithindo mose succeed e ngima ka mane ok okalo penj, to knowledge mane oa godo e skul orome bedo engineer maduong'. Nitie moko modhi adhiya to cha osomo kata mechanic e garage, to gi knowledge mane en godo mar wacho dhosungu to gi Kiswahili to gi application mar kwano omiyo obedo ja garage maduong' ma en be biro ndiko ji e garage kanyo, to gima grade mane oa godo ne ok en grade minyalo wacho ni nonyalo bedo engineer. Koro wayaw ayawa knowledge obed ni en gima ng'ato ong'eyo molony godo gi rieko to gi riekni ma ng'ato nonyuol godo to gi puonjruok manoyudo e skul koriwo to nyalo miyo ng'ani bedo ng'ama successful e ngima. Kik wakete ni waride ni koro kochopo ndalo penj kama to wabiro e studio ni wan be wadwa discuss ni koro penj ni itime. Timo penj onego bed abeda en gima common ma kawaida ikitime to kogole ok ni nyaka wakos drama mane George osewacho kanyo. Obed abeda e transition ma maber kaka nyathi be transit from bedo nyathi manopuonjore loso, manopuonjore wuoth To Hesbon, bende iparo ni nikech penj gin gigo eko ma bende nyithindo ng'iyo godo timo kinde ka kinde kata mana e sikul, bende iparo ni ka koro penj madongo ma kama mana kaka wacho ni drama ogero okel obila nitiere kanyo nono kaka otimo samoro nyalo mana miyo nyathi obed kata mana gi gi stress kama. Luoro nyathi mane nigi ng'eyo, nyathi mane nigi ng'eyo moselony ma kata kiang'i ka bang'e bang' timo penj no e klas moket ne security to ok otimo maber, bang'e ka ang' imiye amiya kalatasno e environment ma mare wuon. Eh? Be ok obi dwaro ni odwar textbook, odwar ang'o mondo ong'i. Obiro bedo abeda to gi penj mane imiye no. Mong'i ang'iya mone ni ah, ma dina ayudo, ang'o mane ochanda, ma dina atimo. To iyudo ni environment mane omiye cha ema nomiyo pache ogirido pache ma en aena gi tension ma ok onyal timo penj e yo maber. To kama nadwa ni mondo waduoge maduong' ma nikech sani to invigilators nisewacho ni wan gi almost 180,294 jomochung' ne penj gi ma ondik e orak gi Kenya National Examination Council. Chudo gi ema nonego bed ni wawacho sani ni ka, nikech magi be ema golo weche matindo tindo kama nikech ka ok ichula in time, how accountable do you want me to be? Chudo gi ema onego bed ni wang'iyo ni pesa gi cha nosebedo budgeted, en pesa manitie. Anyalo paro kane wawacho ni sirikal ochiwo zero budget on to NEC on examination matters, ne wago koko. Mowacho ni sirikal nyaka chiw pesa machung' ne assessments gi examination. Pesa no koro nitie nie budget. Jopuonj gi ok onego bed ni girito nyaka dweche 6, 7, 8 ka wadhi timo the next penj eka imiyogi pesni matindo manochik gi ni dhi migi. Ma within that range of time koro kata pesa no ne en kata 4,000 moro kata 3,000, value ne be koro onge, gima odhi konyo godo japuonj ni onge. To japuonj no struggle ma kata ka nodhi obedo e marking center obedo kata 3 weeks ma ok oneno joge. Kodok e ot to odok gi lwete li to gi pesa matin 4,000. Pesa no onego bed ni NEC chiwe in good time mondo jogi be obed gi morale nikech magi be kikore gi weche mag kuo mineno wawachogi. Ka de bed ni efficiency ni e sectors te, jopuonj ichulo in good time for invigilation, for supervision, ichulo gi e marking centers, real time, everything is prompt. Ok apar ka wadhi bedo gi weche mang'eny manitie gi. Koro an be anyiso NEC ni NEC chuluru jopuonj in good time. Ka gitieko tich to migi pesa gi gidhi giti godo. To kendo pesa ma usebedo kumiyogi bed ni tin nikech for a long time pok u review payment mimiyo jopuonj. Dhiuru review payment mondo jopuonj oyud pesa manyalo miyo pesa miduoko negi cha kata transport ok nyal chulo. Gimi jopuonj pesa maber manyalo miyo japuonj nyalo dong' kata nyalo dok e ot kata galot moro kata gi ring'o moro mondo mondo nyithindo mane owe chien kata joma ne owe chien feel impact mar miyo ni baba ne onge kata mama ne onge. Aparo ni kanyo madwaro mar mondo mwalose nikech e kind thuolo mosekalo ywak osebedo, iwacho ni ywak gi muodo lak osebedo bang' ka koro penj osetim, invigilation osetim, jonon penj bondo oseneno penj ma penj oseduogo nyaka Ronga to koro invigilators ok migi pesa makare nikech kaneno ni penj ma higa nyaka Ronga Jwang' invigilators ma bende biro bedo ka ng'iyo kaka penj mar KCSE dhi nyime gin 57,782 ma koro ng'iyo penj mar KPSEA gi KJSEA ma bende koro dhi nyime gin invigilators 125,492 kiriwo te mago gin invigilator e penj 3 madongo koro gin invigilators 180,274. Akia Evans kaka japuonj bende iseyudo thuolo mar timo invigilation mago mag penj e pacho ka to samoro kane timo kamano nodhi nade chudo e kind mamoko? Erokamano Sharon. An kaka japuonj atiegora kendo aseto penj kendo anono penj. Invigilation basetimo. But ok dhiga maber kobiro kuom chudo. Iyudo ka koro pesa japuonj osetiyo to pesa kawo dweche 4 5 koka imiyo japuonj pesa. Invigilation imiyi pesa moro matin ma iyudo ka miyi 10,000. Pesa moro matin mok kony. Tiyudo ki irite ma koro kata kobiro ok okonyi. Kata jopuonj manono penj, an anono penj. Last year nanono higa mokalo. Nwarito pesa dweche 2 3. Iyudo ka koro kata environment minone penj en aena tensed nikech itiyo to adieri ok ine pesa. Itiyo tirito pesa for a very long period of time. Seche moko kata bang' nono kata fare midok go dala ionge go pok omiu pesa. Chuni go simu dala ma kendo ichak ikwa ji pesa fare midok go dala. Ji dhier manono to midhi tich ni ang'o timore ma kata fare miduogo go ionge go. Koro sama ionge kata fare midok go dala ni, nyithindo kata jok miwe dala to koro kidonjo to dhi bedo nang'o? Kelo koko e ot, kelo koko e ot kendo ma ineni maka ng'at momok serious mokia gima odhi timo. Koro aneno ka mila moro nitie Kenya ka kabisa kendo gima kelo wachni en poor governance. Iyudo ka koro pesa moko iwito awita, adieri nwaneno ka tugo mag mipira ne nitie Kenya ka mag Harambee Stars gi mane waneno recently. Iyudo ka jatend piny ne golo pesa kendo millions ne yudore immediately. Ma ka giwin to million osewuok, ka giwin to million osewuok. Ma jomoko ngimagi nolokore from there nyaka sani. En ang'o timore e puonj ka ma pesa ok nyal mi jopuonje maber. Iyudo ka japuonj thagore ma japuonj thagore ma ngima japuonj rach ma ngima japuonj en ena rach ma ok lokre. Higa ka higa ngimane ok nyal lokore nikech japuonj en ng'at moro mocha kendo ok omiye nyadhi monego miye. Awinjo ka jatelo moro e Kenya ka ok abi luongo nyinge noseluongowa ni wan jo ABCD. Japuonj ocha, ocha dieri ocha ma kata pesa chudo ok chulgi maber. Koro mano e shida ma wan go Kenya ka. Wan gi misplaced priorities. Iyudo ka koro weche monego oket mbele kaka weche puonj, weche thieth, gik machalo kamago. Pesa oket kuno e yo maber. Ok omiye priority. Pesa iketo kumoro mok owinjore kendo pesa go ji chamo gi achama kendo pesa ng'eny e Kenya ka. Ng'eny e Kenya ka kabisa. Ng'eny e Kenya ka adieri. Kawuono ka koro abiro gokinyi koro aluwo expressway. Aneno ka ndara no ger maber. Dhiera to resources gi oa kanye? Resources gi oa kanye? Kendo iluongo ma jo China magero ndeche aila. Duoko wa kuma nwawacho ni Kenya ka kwalo penj kuo. Miyo ok wanyal gero kata gik machalo kamago nikech oketwa kuma ok owinjore. Skills onge. Koro Kenya ka wan gi misplaced priorities. Resources to ng'eny. Wakadho penj to waonge skills. Wakalo penj to waonge skills. Onge gima nitie e wiwa. Nyathi oyudo A lakini nyathi onge skills ma onge gima nyalo konye. Iketho ngima nyathini. Emomiyo koro competency based curriculum ni or education ni konyo nyithindo. Nyathi otim atima gima ober. Koweng'o to weng'. Ko en daktari to be ko ka en gero to ger agera ot maber. Mondo koro watiek weche mag kuo penj gi. Serikal be ong'iye wach jopuonj. Jopuonje hinyore. Iwacho wach motenore kod penj, wach motenore kod chudo mago mag jopuonje. Maparo ni lecturers nyaka Ronga Jwang'a. Ma iwacho ni aparo ni ma en juma mano mar 7 nikech lecturers osebedo ka ng'anyo kuom thuolo mahawo dwe achiel nyaka Ronga Jwang' ka bende pok ochulgi. Giywago reyo ni gidwaro chudo, chudo pesa onge. Aya, we wakaw yo matin nyaka Ronga Jwang'. Kata kamano kapok wakaw yo matin, nitiere ote madwaro mar mondo mi asom achiel nikech onego bed ka oyweyo koromo kanyo gi dakika 30. Eriko Ronald wacho ni oyawore Sharon, mosna jopuonj, an gi penjo ni nyithindo matimo grade 9 koro gidhi nyaka form 6. Akeni waduog gi ma kesa wacho kanyo ni kasto alafu I wish my brother Banjo gi Nyang' Primary School ka nitiere Kibgori Block 1. Aparo ni gin mana ote mago mag success. Aparo ni okaw yo matin, aneno ba umoso min ode kanyo. Kaka mana akaw yo matin, aparo ni waduog gi mano nikech aparo ni koro nitiere confusion, chochni ma bende nitiere ka. Nikech penjo ma bende koro janeno marwa ooro, ageno ni en penjo ma bende jonyuol dwaro ng'eyo ni ato form 4 koso wabro dhi nyaka form 6. Wakaw yo matin. Dhako muol ka donjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Magi tang'o matimre gi? Ji ariyo mahero ni mana machiegni koda, to ginena to bende ok ginyal resa. Nyasacha, timane gimoro. Nyakoro Mgajwang' kapok omodho kata mana pi, aneno ka kendo achako waduogo kendo e okang' mano mar ariyo. Wadong' gi matin ne dakika 25 mar mondo mi wachak tiek watiek twak marwa Nyakoro Mgajwang'. Aparo ni e okang' koro mogik di wachak ana gi ote ma bende janeno marwa nooro. Clinton mana ka nyalo ketona ote ma kamano achak asoma nena bang'e ang'e ni ubiro bedo kudwoke e yo makare. Ote ma kamano Nyakoro Mgajwang' ma bende nasomo kapok nwadhi e yueyo matin. Atamo mana manye ka to ok anene. Eriko Ronald nowacho ni Oyawore Sharon, mosna jopuonj, an gi penjo ni nyithindo matimo grade 9 koro gibiro bedo ka gidhi nyaka e form 6 koso? Aparo ni achak kodi George duoko kotenore kod mano. Mano to kendo duoko yot mapiyo piyo. System kanolokore nowuok e 844 to basic education sani en ma higni 12. En higni 12, ariyo en mar pre-primary miluongo ni PP1 and PP2, kaeto grade 1 to 3, kaeto middle school which is grade 4 to grade 6, and then junior school which is grade 7 to grade 9, and then senior school which is grade 10 nyaka grade 12. Onge form 6 to onge form 5. Kitieko grade 10 tidonjo e university. To gimotimore maber na Sharon ka waseduoko japenjo no en niya CBE dhi nyime. Wabedo gi chir ma wamako rwath gi tunge ma waloko system mar education kowuok e 844 mane e kama mibadhi mar kwalo penj notime nam. Masani koro wan gi progress matin. Ne wantiere chuny auka mar airi seche mane gini nochakore chon, ochakore kia Professor Odhiambo Commission, kia Professor Who Commission, moduogo bedo kama koro iloke system mowuok e 844 kodonjo e CBC/CBE. To ne nitie joma noyie kuom 844 mane ok gitamore completely ni 844 ok lokre. To sani olokore. Omiyo an awuon kama bete, awinjo ka chunya mor. Kaneno ka koro iwacho ni nyithindo nyalo yudo maksi 40 kapok gidonjo e od penj. Mano gima moro chunya nikech nitie nyithindo ma maksi 40 no ema giago. Ka gidonjo e od penj to ginyalo yudo 5, 6 kata 10. Koro waduoko ne Nyasaye erokamano. Lakini dhano be onego bed ni waduoko ne erokamano ka uyiena. Nitiere yawuoyi mosechung' kod CBC ka gitelo negi mokwongo. En wuod Nyakach motelo KICD kani. Iluongo ni Professor Charles Ochieng' Ong'ondo. Mosetelo ne implementation mar CBC/CBE mochopo kama ochopeni. Ok en tich mayot nyono piny biwach ni gini dhi nyime. Mar ariyo en wuoyi ma waneno ka wuoyo kae ma janek Dr. David Njeng'ere. En be nowuok e KICD seche mane wachako wacho wach mar loko system mar education. Koro nitie joma nyaka wagonegi erokamano to nitiere gik madhi nyime maber ma nyaka wawachi. Wang'eyo ni kwabiro ga e studio to ng'eny ne en ywagruok gi muodo lak. Ni ma dhi marach, ma dhi marach. Ero koro waseyie ni adier mar Nyasaye wach pesa mar chulo jopuonj to dhi marach. Kata an ayiego. To adwa duokowa mondo wane gima dhi nyime maber. Wang'eyo ni sani ka nyathi owuok e skul, janyuol moro nowachona ni o compare nyithinde motimo CBC gi motimo 844. Nyathi motimo CBC en nyathi manyalo chung' mawuo masir gimong'eyo. To ja 844 nyocha nawachonu kae ni wan kane wasomo ni iwachonwa ni waling'. Wuoyo en go koko. Manyiso ni kata ka in gi paro maber to ginyal wacho. To sani nyathi ja CBC en nyathi manyalo wuoyo ka gima en ja mbunge. Owuoyo ka Hassan Joho. Manyiso ni koro nyathi nigi future. Mano. En ratego. Akeni medi kotenore kod mano Hesbon nena. Yeah, adwa duoko jawinjo kod janeno ni form 6 kata ndalo mar 844 ne onge. Form 6 ne nitie ndalo ma joma nosomo mane wasome cha, an achiel kuom joma nosomo. Nochopo e form 6. Manotimo form 6, ne idhi e klas 7 tidonje form 1, form 2, form 3, form 4, ato kikalo tidhi e form 5, form 6. 844 ne ichope form 4 tidhi e university, idhi e mbalariany. To system ma wan godo ma sani onge weche mag form, en weche mag grade. Emomiyo wan e grade 6 KPSEA, wan e grade 9 KJSEA. Bang' grade 9 tidhi e grade 10, 11, 12, higni 3, 10, 11, 12. Koro bang' mano senior school mi idhi tim exam miluongo ni KCSEA ma S 2 mondo materi. Koro kitieko to inyalo dhi e mbalariany kaluwore gi tiegruok ma in godo, kata inyalo dhi e pathways, iluongo ni pathways mopogore. Inyalo dhi e talent moro tidhi timo, inyalo dhi e kata college moro to tidhi timo gima ilony godo. Koro mano e system ma wan godo. System machon waweyo. Mit system ma wan godo sani ni ibedo identified chon kidhi, ibedo identified be. Emomiyo George puoyo competence based education, ma an be anyalo puoyo, nikech ibedo identified chon kidhi. Opogore gi wan ma kane ichopo form 4 to ing'iyo ni subjects mage mikale ema qualify yi mondo idhi e form 5, form 6. Seche moko itimo form 5, form 6 to pod ikia ka form 5, form 6 ni idhi bedo japuonj, idhi bedo daktar, idhi bedo ang'o. Pod ikia direction midhiye malong'o. En ena somo somo to gikalo penj. Sani wan gi system ma kisebedo identified chon tidhi adhiya gi pathway ni kata ka dipo ni ok ikalo maber to pathway ni nyalo teri kata e vocational training colleges, onyalo teri kamoro ma inyalo lonye gimitimo. Emomiyo be sani sirikal dwaro ni almost constituency ka constituency nigi vocational training center moro kanyaka, kata gimiluongo ni technical training institute, ma ng'ato dhi to medore mondo ng'ato ka ng'ato lony ma en godo onyalo develop mondo obed ng'ama nyalo konyore e ngimane to be onyalo konyo dongruok mar piny. Koro aparo ni mago gik ma jonyuol onego ng'e. Kendo sani aparo ni forums oseket mang'eny e skundegi, iluongo gi kaka jonyuol. Ka gidhi e forums, onego gichik itgi maber mondo nyisgi kuma nyithindo dhiye, nikech mano be ema nyalo medo gi ng'eyo kaka ginyalo advise nyithigi seche ma nyithigi somo. It's a very important thing. Erokamano ahinya. Ka sapok ong'adwa, Evans, kaka japuonj mano mar junior school, ing'e ni kinde ma kamagi e kinde ma bende koro itimo KJSEA, mago nyithindo mantiere grade 9 timo penj, gibiro bedo ka gi transition higa manyien, gidonjo e senior school, mano grade 10. To un kaka jopuonj nukonyo jonyuol bende yiero pathways ne nyithigi. To kaloso na geno ma bende ing'e ni nitie jonyuol moko ma samoro en koro en japuonj mana konye, en kata mana kipenje ni to weche mag pathways gi kiwinjo STEM gi nigi nang'o, ing'e ni ok donjne e yo makende. Aparo ni waler negi weche mag pathways gi sani ka koro nyithindo dhi e senior gi pathways mana giyiero, expectations kata mana geno margi tok penj mar KJSEA dibed ang'o? Erokamano. Janyuol openjo penjo mar form 6. Form 6 to adieri tinde onge. Tinde wawuok e 844 wadonje 2663. Manyiso ni ka nyathi osewuok e primary modonje e senior secondary school, onego koro odhi e mbalariany. To koro bang' timo grade 9 ma en junior secondary, gidhi e senior secondary grade 10, 11 and 12. Ka koro nyathi dhi gi pathways manoyiero, wan gi three pathways, wan gi STEM, wan gi social sciences, wan gi art and sports sciences. STEM wawacho ni en science, technology, engineering and mathematics. Magi nyithindo ma koro donje direction mar bedo engineers, mag bedo daktari, gik ma kamago. Kaso wan gi social sciences, magi koro jo arts, magi koro jo arts kune ma wantie gi history, geography, CRE, mago koro jo arts, jo sigana, mago koro kuma wayude jo lawyer gini, okil kamaloka gini. Kaso koro wantie gi jo art and sport sciences. Magi koro nyithindo man gi talent. Nyithindo man gi talent ma gin koro talent ema biro konyogi e ngimagi. Koro after grade 9, bang' grade 9 ma koro gidonjo e senior school, koro gibiro dhi gi pathway ma giyiero, kaso koro gi specialize E pathway go koro nyathi somo kong'eyo ni koro ochiko kanye. Ok 844 ma nyathi somo mokia kata kuma ochiko. Okia kata gima odwa bedo. Koro mano e gima jonyuol onego expect ni koro ka gidhi e grade 10, 11 and 12 ma dhi kawo higni moko 3, nyathi dhi timo gimoyiero ma koro otiegore ka koro odonjo e university kendo koro otiegore kendo koro oyudo skills maber adieri ma kowuok e kowuok e mbalariany to koro en ng'at moro madhi konyo society. Ok ni ng'ato wuok e mbalariany kok odwa manyo gimotimo ma kata gima notimo cha koro ok konye. Erokamano. Erokamano ahinya. Kapok amiyo wach mar mondo muwach wach mogik kaluwore koda thuolo mang'adowa, bende nitiere weche matuch ka nyakwar Mgajwang'. Nitiere ndege matin kido mano mar 5YCCA ma bende noting'o ji 12. Wach ma bende koro donjo sani ni ndege ma kamano olwar ma omuoch mach e alwora ma Kwale Simba. Ma wach mochiw koda duol mochung' ne alap mar ndeke e pachoka KCAA ma bende yango ni ndege no ne owuok e gwenge mago mag Diani kochomo Kichwa Tembo. Wach ma bende donjonwa gi sani nyakwar Mgajwang' en masira mano mar ndege kido mar kalapapla ma bende iwacho ni en kido mar 5YCCA mane oting'o ji 12. Maling'ling' minyisowa kanyo ni abiria kata mana jogo eko mabende noidho ndege ma kamano niterogi e gwenge mago mag Masai Mara. Ji 12 olwar ma omuoch, ndege ma kamano omuoch mach e alwora ma Kwale Simba. Ma wach moyanga kod duol mochung' ne alap mar ndeke pachoka mano KCAA ma bende oyango ni ndege no ne owuok e gwenge mag Diani kochomo Kichwa Tembo mag e gwenge mag Masai Mara. Ma koro likore kanyo ni ji 12 duto te bende owang' e masira mar kalapapla ma kamano. Wach moro matek ahinya, mos ahinya ne wede kanyakla kod anyuola mago mag jogeko ma bende oyudo masira ma kamano. Aparo ni mwatiek godo kata bende koro watieke koro gi wach malit. Aparo ni watieki George gi wach ma bende nidwa medo ma samoro nok walosi kotenore kod penj ma bende dhi nyime gi chal mar somo. Ting'e ni chal mar somo pod ng'anyo pod nitiere mag jopuonj mag JSS ma bende ng'anyo kotenore kod autonomy ne. Wach mar ketogi e bwo head teacher ok gidwa. Gidwaro mar mondo mi gibed koda jatend jopuonj margi. Gi wach mogik George kachako kodi. Gima nyalo tiekogo kapok adhi nyime ahinya en ni adwa goyo ne jobondo ka gi jaluo gi ja Kenya mos ahinya kuom wito Amolo Nyanam, Raila Amolo manyonindo ma waywago ma duondwa oruo. Pod wan gi kuyo to adwa siemonwa ngima mar Raila Amolo Odinga. Raila nodhi Germany bosomo engineering, iwacho ni en production engineer donge? To wuon an aparo ni di nosomo political science nikech gimo engineer maduong' ahinya e Kenya ka en politics. To ang'eyo ni jonyuolne gi jodalagi ema nokase mondo odhi osom engineering, mana kaka wan be wakaso nyithindwa mondo odhi osom gik ma wang'eyo. Sani wadich gi STEM ni nyithindwa ok bi dhi e STEM schools. Mano mbaka mwagoyo kendo wanyalo kata mana nego ng'ato mondo mi warwak nyithindo. Ni iwinjo ka jonyuol osechako penjo Otieno Jakupet ni Kupet mane? Janat. Nat, en janat. En jalup jagoro mar Nat. Kik igweny. Gisechako penjo Otieno Janat, jalup ni mondo omany negi kaka gitero nyithindo kanye. Alliance ni ok gidwa dhiye ni gidhi somo ang'o, gidwa ni mondo gidhi gisom STEM. Koro kama nyathini dhiye adwa wacho ne jonyuol mondo uwinj maber. Osefwenyore. Ok en gima idhi fweny gi penj mitimo sani. Koro wawe nyithindo donji kuma otergie nikech jomoko kuomgi kaka awacho gidhi bedo jomiel. To miel no biro kelo chiemo e wi mesa. Jomoko kuomgi gidhi bedo jongum, jomoko kuomgi gidhi bedo jokwano, jomoko kuomgi dhi bedo gik mopogore opogore. Koro mondo wang'e kaka jonyuol, an janyuol, an gi nyathi mantiere madonjo e form 3 to an gi nyathi madonjo e grade 4. Koro Kaka nanyalo advice an awuon ni nyathi wataya nyithindo kochopo seche mitimo assessment kaka masani to tijwa en tedo negi chiemo gidhi gitim assessment ka giyieng'. Mopogore gi mano, onge gima watimo kendo, wawe wagol drama. To sirikal tabiro miyo mawaidha tenge, ok anyal miyo sirikal mawaidha e TV kaendi kaluwore gi kaka achung' motegno gi sirikal. Mawaidha ne koro gichuli mar mondo mi chiwnegi. Ok anyal miyo gi sani. Ka gidwaro mawaidha to ginyalo biro ira chien kod ginyisa ni gimiya gimoro aketnego nyithindo chiemo ewi ewi mesa mondo eka migi mawaidha. Erokamano. Erokamano ahinya Jojo. Otieno kwatieko gi wachni mogik. Ya, an be akawo thuolo makende mar golo kuyonwa makende, kuyowa makende ne joma oseyudo masich apaya mar ndege motimore Kwale Simba. Ng'eni lalo ji 12 ok en gima yot, kata bed ni gin joma wakia kamano, lakini gin joma koro kelo ne kuyo ne jogi. Koro mano be kuyo makende. Mar ariyo, kuyo makende ne joka Ida Odinga to gi family mar Jaramogi Oginga, nikech kwang'iyo ngima mosenindo Right Honorable Raila Amolo Odinga, nohero weche mag somo ma gik manotimo e ngimane, weche mag somo ne ni kanyo, kata debate mane wabedo godo kwadonjo e competency based education nomako chunye kabisa, kendo nodwa ni mondo wane ni somo dhi maber. Koro mano be kuyo makende wadwa chiwo. Be wachano kaka jonat mondo wadhi walim joka Ida. Ma kwasechano maber to wabiro dhi kuno kabeto chieng' Friday. Wabiro dhi Mano mar jumani. Jumani. Mondo wadhi waku kodgi. Mogik be nitie osiepna miluongo ni Salim, be owacho noneno e mbui ka. En be nyocha olalo ner mare miluongo ni Ayub mane odongo e ode. En be pod amedo orone kuyo makende. Kapod oyueyo to ohero Ramogi. Anytime ma wan ka to nyaka oorna ote ni onenowa. Koro ung'e ni un gi mashabik ma yo Yugis miluongo ni Salim. An gima damed jiwo ni weche somo to ng'eny, to assessment be koro itimo. Jonyuol okawo akawa chunygi ni nyithindogi ok onge madhi rem. Gite at the end of the day gidhi bedo winners nikech gin gi lony ma gidhi bedo ka gisebedo godo monego ojiw okang' mabiro. Koro everybody is a winner. Kata weche mag kwelo be wawe, wang'i ang'iya ni somo is an equalizer, kik wang'iew kifunde, nikech kwang'iewo kifunde we are locking up knowledge, and knowledge should be open and free for everybody. Erokamano. Erokamano ahinya. Evans, gi wachni mogik watieko de bende mane? Erokamano. An bende achak kuom gone jopinywa pole. Sana sana pinywa mar Onagi. Wawito jatelo mabe ok nene e Kenya ka kendo, Raila Amolo Odinga. Lit ndi pod wadong' kich kendo gino pok odonjo e wiwa kendo pod pok wayie ni gima kamano timore. Wakwayo mana kwe Nyasaye oritwa mondo waendelea mbele, but lit olit ndi. Kendo agone mos jok moyudo accident kawuono, moyudo masira kawuono kalapapla monego ji, ne familia no mos makende. Kwadok e wach mar penj to daher kono jonyuol ni sani piny olokore. Wach mar assessment ni okelo lokruok maber kabisa. Onge nyathi ma dhi fail, onge nyathi ma dhi gore piny e penj. Gimi nyithindo nafas otim penj maber. Nitie pathways ma nyathi ka nyathi wiye dhi kete pathway mo maber moromore gi wiye, kendo Nyasaye biro konye pathway no. Wawe kuo penj, wakony nyithindo otim gima ginyalo e ngimagi, wawe kuo penj. Penj nasewacho ni ok en tho gi kuo. Penj ber lakini, ama assessment ber lakini, wami nyithindo time mondo gitim gima ginya timo maber. Adieri kotimo to en gima owinjore ma ok kelnwa thagruok moro baadaye. Mogik abiro gone erokamano Ramogi kuom rwaka ka. Neno ka ariwo mesa gi jok madongo. Wan gi jatelo mar Kunat ka wacho ni Kupet ok odwar. Wan gi jalony mar weche somo mosetiyo e pinje madongo madongo. Kendo adieri ni Ok ni Kupet ok adwa. Gin agina wedewa mana ni atiye NAT to gin be gin Kupet. Kupet, erokamano. Erokamano ahinya, erokamano ahinya Kaso Evans. Agone success nyithindo te madhi timo penj kendo aoro success messages to Merisho School mantie Kajiado. Dakon jonyuol ni okelwa nyithindo e skul no. Merisho School offer both pathways. In bende koro umbu kelnwa pesa donge gin be gikelnwa pesa mondo Itimo walal ne- godo. Koro wakawo thuolo mar Obiro lando, kelo to gin bende pesa. ok gichul. Kaka wanyako ronga jonga tiek koda ote moko kaendi. Nitiere moko kuom ote ma bende nioro mana kanyalo mana somo mapiyo piyo ote ma kamago. Nitiere ote mano mar aparo ni Eunice ooro kanyo ni mheshimiwa mochayo jopuonjno. Ok en ni japuonj mochayono ema ema emomiyowa emomiyo en mheshimiwa. ABCD no ema nochakogo. Waweuru chayo jopuonje please, wamigi uru haki margi. Aparo ni Evans ema nokelo wach ma kamano. Jakogelo this wacho ni mar Kogelo Papo Riang Twist. Sharon, anto an koda wacho ni weche mag somo nikech sirikal. Okay. Isaac wacho ni an Isaac awuok Nyakach. Penj ikwalo gi jopuonj kod jotelo mamalo to ok nyithindo. Aya. Wan nyocha ochunwa mondo wagol ne nyithindo 4,000 ne japuonjre ka japuonjre ni imiyogi ni imiyo godo education support mana kodong' dwe achiel. Kuom students 150 en pesa adi? Kane jomoko kuomwa opingo to owach ni wakelo siasa kendo nochunowa ni ka ok wachuko kok wachoko timede fee arrears. Aya. Jano moro machielo wacho ni correction, Professor Charles Ong'ondo en jakochia, not wuod Nyakach kaka owachono. Ero jokochia bende osechopo ka mano wuod kochia ok Nyakach. Aparo ni in mane wache. En okew Nyakach, to en wuod kochia. Wuod E kaunti Nyasaye. ma Homa Bay. Erokamano ahinya. Atimo mos, kik gigura. Gin be gin kina. Gineno, gipe gineno. Agono erokamano ahinya kuom biro e twak okinyi ma kawuono. Kok manyako ronga jwang' dakika 51 tok saa 4 mar okinyi. Gi kanyo bende makelo e giko mar twak marwa okinyi ma kawuono. E lo jowetewa, mano Cleophas Oluoch gi Joyce Oduor ma bende wachako godo chenro saa 12 mar okinyi. Sani koro kwatigo e kidieny mar mbaka oromo. Akwayi ni mar mondo mi ibed kod odiochieng' makare. Nyinga Sharon Ong'awo, orituru masani.